Nyakorongo Jongo oseromo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi ma jaber kawuono en chieng' tarik 8 dwe mar 4 higa mar 2025. Geno mara ni ichako odiochiengi e yo makare. Bure ka wachiew e yo makare kata bed nitiere koyo mafuto ma koni kod kocha. Warwaki ni machiegni e chenro mar okinyi ma kawuono. Chenro kaka pile rumo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakoromo Jongo oyawore kamoro amora ma intiere. En geno mara ni ichiew e yo makare. E konde duto mag piny Kenya kod mago maneno bende ka nitiere e gwenge ma Kaluo machiegni ni chenro mar opiny kod mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokiewo nyaka Kisango. Sharon oyawore. Oyawore ahinya Cleophas, ichiew nade? Achiew maber. Kawuono kana nitiere e yo kabiro, awinjo nyakalondo mar Ramogi. Gokinyi. E VOJ chenro mar kogwen. Ng'uono mar Nyasaye kanyo oketo thum iwacho ni chung yamo. Yamo ng'eny. Iwacho ni en wer ma bende ower kuom thuolo malach. Kanyo kawinjo awinjo kochopo. To gima nitiere kar ka en ni ichungo yamo nikech nitie gik mathoth mosebedo ka timre. Kabisa. Oganda mathoth okinyi ma kawuono ywak. Nyithindo notho e apaya juma mokalo. Otieno manyoro nitie miyo gi nyathine manonegi gi trela manogweyo apiko mane gintiere. E gwenge mag Homa Bay. Kamano e gwenge ma Homa Bay. Nitie mamoko bende maotimore e counties mamoko ma Kaluo, counties mantiere e hoho mar Okak. Sani oganda nitiere e holiday. Nyithindo po nono ema dok dala, ng'weny ni wuok kanye. Taparo ni Kaluo Cleophas e masira ma bende osebedo katimore kata mana machiegni ni. Gwenge ma Kaluo aneno ka masira ma kamano medre nikech nyocha cha ne en Siaya kama ne familia cha olalo ngimagi, wuoro gi nyithinde gi jatijgi mar ot. Homa Bay kendo nwachako wanene moro. To Homa Bay kanyo bende inyalo paro nyithi Mbita ma bende nogwe e kinde ma bende ne giwuok e sikul, nyithi Ober manolalo ngimagi e kinde mamoko. En ang'o mok timre? Mano e gimomiyo wawacho ni kata wadhi adhiya nyime kod To Homa Bay lamo. nogono kata mana kok en accident, iwacho ni masira mar Nek mar apaya, obila. nek mar obila, Obila obila kawo makawo ngimane. ngimane. Kaachiel koda ka joode. Iwacho ni Nyasaye mondo ochunwa yamo. Ka dipo ni en yamo mager, yamo marach, yamo ma nigi paro mag lal kod oganda kamoro amora ma gintiere, mad yamo ni bende ochungi kata mondo mi okal ma ok okawo kendo otieko ngima ji mopogore opogore e kor lwasi kaachiel koda ka e ndara mopogore opogore gigo mag oganda tiyo godo. Kopogore gi mano, kawuono wachiewo ka iwacho ni weche mag siasa otedore bang' bedo e masawa mar piny Kenya kuom thuolo maromo ndalo 6 gi wiye, kawacho ndalo 7, jatend piny Kenya limbe mare te odu kod interview achiel. Nyoro otieno ne weche odure ma bang'e ne nitiere kar ka e gazede ariyo madongo To donge mane ni bedo duwe pile kwarango pile. kawuono. Donge iparo ni duwe pile pile nikech ing'e ni piny Kenya ka jalno ero mok wuok e piny Kenya samoro ka nintiere e pinje maoko tibiro e piny Kenya ni ibiro timo limbe. Dipakra mana ni wantiere e campaign mode Ni yiero nikech itimo juma mabiro. yiero itimo kata mana juma mabiro nikech gik matimore e piny Kenya maling'ling' michiwo mane en Attorney General dong juma mokalo nwaloso kotenore kod maling'ling' ma bende Justin Muturi nochiwo e wi jatend piny. Odiochieng' ma kawuono kata jumani bende koro waloso e wi Rigathi Gachagua. Otieno manyoro nyakwar Mgajwang'e ne achiel kuom wang' jowi e pacho ka. Koro en bende osechiwo maling'ling' kaka piny owacho itayo. Seyo ne en mana ng'at achiel, jatend piny William Ruto. Aya, nyakwar Mgajwang' weche thoth ahinya moikore odiochieng' ma kawuono wachako dweche manyien ma Sharon Ong'awo dhi bedo ka keloni kae to bang'e gigo matimore e gazet ma bende waselekoni kar ka gik ma Gachagua nowacho otieno manyoro kaachiel koda ka mamoko mantiere kar ka wadhi bedo ka ka wanonogi saa 12:30 nyaka rom saa 1 ka saa 1 nyaka saa 3 wadonjo kod twak e chal mar piny Kenya. Ma magi bende moko madhi bedo ka walose. Koko manogone Gachagua kata monj manotim e kanisa mano mar PCA mayudore Kasarani chieng' Jumapil. Dibed ni koko go Cleophas mana kaka dimos. Dibed ni koko mana masiki gone ma koro osea godo piny owacho ema en be koro chiwo secrets. Iwacho ni gik ma panda. Mok ne kora ni jopiny ng'eyo e galamoro. Mabe owacho ni gigi duto sirkal nitie gi lwete. Mokwongo nowacho ni jatend obila mano Douglas Kanja nitie gimong'eyo kotenore kod monj ma kamano. To e kinde manotwak odiochieng' manyoro nodhi nyime owacho gik moko mane tudo jatend piny Kenya masani William Ruto kod jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta. To ahinya kanoloso kotenore kod William Ruto mano kaluwore kod nek manotim Kiambaa. Owacho ni style manotime go cha gi monj manotim e kanisa ma PCA Kasarani dipo ni gichal. Owacho nitiere lwet William Ruto e koko ma kamano manotimore odiochieng'no ma Jumapil. To bende jatend migao mochung' ne weche mag arita pacho ka Kipchumba Murkomen oloso kotenore kod mago. Wadhi bedo ka kod jolony e weche mag siasa kaachiel koda ka okil mondo mi watwag achiel kachiel saa 1 nyaka orom kanyo. Sa 3 ka warango chal mar piny Kenya. Kato bang'e Awuoro mako. Kipenjo okil kata mana gi welo ma bende ibiro bedo godo ka intiere godo iwacho kata mana ka en monj monj itimo nyaka e kar lam kata mana Nyasaye ok wami luor. Kokamano nyakwar Mgajwang'a chenro mar bang' mano ang'e ni kawuono en chieng' tich ariyo twak ma kamano idhi bedo godo nyaka saa 3 mar okinyi. Kamano. Kapok adonjo gi chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajwang' machako saa 3 nyaka saa 5 okinyi ma kawuono twak mar chenro mar mbaka oromo Cleophas bende wang'e nena yiero madundo ma duond bura mar ODM osebedo katimo yiero ma bende biro bedo kadhi nyime e kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro naneno ka nitiere jal moro koso ne ji ariyo mane olalo ngimagi bende e mana kaunti nogo no ma Homa Bay e kinde yiero madundo mago mag duond bura mar ODM. Achiel ochadh lwete mochot. Iwacho ni kinde ma yiero ma kamagi bende dhi nyime en ang'o ma dibed ni timore. Mano wadhi bedo kae gi thuolo mag winjo paro mowuok kuom rowere. Gin e ground kiloso kod jogi mathoth gintiere kor gwenge matin ema nitiere buore Nairobi ka mantiere buore Nairobi ka ma wayudo thuolo mag twak kodgi kaachiel kod kaka jotelo mago mag ODM e kuonde chung' od bura kod kaunti mangima. Wadhi bedo kae kod jalup jakom mano mar ODM e kaunti ma Nairobi mano Chieng' Njera jakanyo mar ODM ma bende ka ang' itwak kode yudo ne thuolo mar penjo ni to koko kod ODM Tudruok ni kanye? Gin kanye? Giradoga kure? Koso moro yudoga moro kanye? Ng'eni mano moro madhi bedo bende kwarito kawuono ka wachoko pach jopiny bende e chenro no mar mbaka oromo. Mana kaka nyakwar Mgajwang' wenda dhi bedo jokanyo mago mag ODM. Koro mana ka pile chakre sani nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Nyiswa ni ineno Ramogi TV kintiere kanyo nyakwar Mgajwang'. Par ni kopogre gi wang' jowi inyalo luwa e mbui magwa, mano mbui magwa e Facebook, Twitter, X, Instagram, YouTube nyakwar Mgajwang' kanyakla kod Citizen Digital iyudowa gi nying mano mar Ramogi TV. Tudri kod e mbui maga, fan page mar e mbui mar Facebook iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Nyakwar Mgajwang' Facebook kacha yuda accounts gin ariyo. Awacho ni ka in e Facebook fan page mara to en Cleophas Oluoch. Nitie machielo bende mantie kanyo. Ji osebiro ka penja Sharon In ni gadier? Ni ang'o notimore. Be nitie profile gi page. Profile ane gi fwalo. Koro ng'ato osebedo ka penjre ni ng'ama wuoyogo ka ni en in koso en ng'a? En an. Chieng' maneno ma ok en an to abokonu. Ka dipo ni osechako wacho To weche. kichul mondo mi blue badge. Dong pesa cha iewo. Waborango. Waborango ane ka kinde go chopo to nyaka wane ane ka wayudo verification nyakwar Mgajwang' mondo mi kik wabed kod michanganyiko. Mano iyudo kanyo Cleophas Oluoch e mbui duto mar Facebook, X kod mano mar Instagram kod TikTok. Ka ote machuok bende ioronwa okinyi ma kawuono, SMS line wa en 2 3 6 0 0. Warwaki ni machiegni nikech ma en Rupiny. Mokwongo e thund weche. Tanyalo condemn jok mane temo kelo pogruok. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. There's no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church. Nairara engineering, though ok nang'e ni which kind of engineering. Yeah, but with time I came to realize ne en mar gedo. Ng'ama nomiya mijing'o en minwa monyuola mane oketo geno kuom nyathi manyako. Nyakwar Mgajwang' dakika en 9 tok saa 12 mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni ji ariyo wito ngimagi e masira mar apaya e kinde mane gidhi e yiero mar jotelo mago mag ODM e kor gwenge mane itimo Kabunde kar chung' od bura ma Homa Bay Town. Ka rowere moko ariyo bende dhi nyime gi yudo thieth bang' yudo hinyruok e tulo mane omuoch e moko kuom tesende mag luto ombulu e kar chung' od bura ma Ndhiwa. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, chochni ma ka gi kacha ne okwako moko kuom kuonde luto ombulu e kinde mana ODM timo yiero mano mar jotelo e wards mopogore opogore. Rowere ariyogo ma oseyang nyinggi ni Collins Opiyo gi nyawadgi Alfred Omolo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Ujo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Ujo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chud bura ma Homa Bay town. Rowerego mane oting'ore apiko ji adek ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. A van which was from Rongo to moving towards Homa Bay tried to overtake a motorcycle, and at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kaluwore gi jata tije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyogo ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni ento notho bokele kaka osenindo. Nyawadgi mane oting' chien achien ne nigi tur mag chokege, mag kiuno, mag onding'e, oguche notur, kendo sani osewuok e theatre, osekonye gi surgeons magwa. Mar adek, ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok, en notur bonje bonje kendo notho sama ne en e theatre, sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chund bura ma Ndhiwa, tulo ne omuoch e tesend luto ombulu mabuche manitie e ward ma Kanyamwa Kologi manoweyo ka rowere ariyo ohiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowerego ne ochodo oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye, ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye kod rem e ng'ute e kinde monj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhiwa, wachore ni goch moro nowuok kono, kendo achiel kuomgi nong'ad lwete ma katikati kanyo bochot lwete ma korka cham nong'ad ba lith lwete ang'wen go te nochot oko, abich ochod oko, but en sani osetwang'e kendo ober. Nyawadgi ne ong'ad toke, notong' toke kendo osetwang'e maber, obende ok orach, sani ober. Nyawadgi kokodonjo ka sani mawachore ni nong'ade ong'ade obete, to wachore ni obet part mar ng'ute, lakini ok orach ahinya. Chochni moko e yierono bende nokwako wards moko e kar chud bura ma Karachuonyo, ka jokanyo manodhi go ombulu e moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur ewi kaka nitayo chenrono. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ni yiero e kar chud bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kaluwore kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo ochore nyime ewi listi mag delegates mane dhi timo yierono. Election ma Suna West pod nochungi nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo owinji. Ka nyocha ochung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogole ang'o? Ogole screen. Ma koro nwadong' gi only seven sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal pok oduoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal ma Suna West napodi. To e kar chung' bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yierono e ward ma Woodley kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e wardno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Mgojwang' kata obedo ni chochni ne onene moko kuom gwenge, yiero mag jotelo mag ward e ODM ne odhi nyime e thoth gwenge kendo duoko ne oyudore. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler ewi kaka yiero ne otimore e moko kuom gwenge, to ahinya e gwenge ma Kaluo. Kata bed ni ywak ma koni kod kocha ne obedo yiero mar ODM mane obage Kenya mangima, moko kuom jokanyogo mag ODM mane ochopo e yieroni to ne opuoyo yo mane otimgo yieroni kaachiel kod kwe mane obedo e kuonde luto ombulu mathoth e Kenya mangima. E kuonde luto ombulu mathoth e wards, jogo ombulu ne oriede lai e tok jogo malaro kombe mopogore opogore kendo ne ikwanogi ka jaloch ilando ayanga kanyo kanyo. Erokamano ne telo maber ma baba osenyisowa e party mar ODM. Kawuono yiero mar ODM notimore maber kendo ne en free and fair. Ng'eny ne kia ni yiero itero kanye nikech wasweta tu wasebedo mana kwadhi e yiero kanye Bondo to koloke ok onyiswa nyaka dakika mogik to nikech wawero party ka wawinjo wabiro Nyamome. Wadwa wacho ni wasweta tu ok oyierie ng'at achiel ema wayiero mane en jakom the rest presiding officers odagi. Yiero ma kawuono being noseyudore kaka oyudore no ne otimore gi kwe. But yo ma presiding officer mane okelnwa obehave go obehave marach kendo en emoketho yiero. Yoni ma yiero ne otim maonge koko e kuonde mathoth mag luto ombulu. E kaunti ma Migori yiero ni ne otim maonge koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth e kaunti mangima. ODM e chama wa kendo baba e baba wa. E Migori kaunti ka en orange. Onge wach moro amora mopogore gi orange. Joma wan go noketo chuny mokwe kuoma kendo gin gi imani koda ni anyalo telonegi maber mok apogo gimoro marach. Mano. E party mar ODM ka ategno mang'eny. Ahinya. Tich matek ema kelo winjruok. Jogo mane oyier e lemo mopogore opogore ne osingo mar tiyo ne duond burani mar ODM gi tekogi duto. Biro ka ma waseyiero gi sani to wago erokamano ni joma oyier duto te mondo oti gi jopiny nikech chama mar party ni mar ODM en gi Raila Odinga to obedo ni mondo bi ji oti kanyakla. Matek mondo party wa mar ODM odhi mbele. Mine duto te wariwre uru kanyakla achiel mondo wager ODM. Amor kendo amor mang'eny gi yiero motimore odiochieng' ma kawuono maonge kata koko. Wamama oyiero gi mor, yudhi oyiero gi mor, mainstream oyiero gi mor. Ka opogore kod kaunti ma Migori, gwenge mathoth e piny Kenya mane otime yiero ni, bende yiero ni ne otimo gi koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth. Kar luto ombuluno mar Kabunde e kaunti ma Homa Bay gin moko kuom kuonde luto ombulu e kaunti ma Homa Bay ma jokanyogo mag ODM ne ochopo kar rombgi kendo luto ombulu makare nyaka giko. Ne watimo election maler kwachako yiero jokom ja mainstream botimo yiero maber, youths ema ng'ikruok obede. Koro wakwayo ma kaka ja youth osekwayo ni the election mondo ong'i the correction. Kata obedo ni rapsa rapsa moro obedo matin, to mano ema nyiso ni yiero ber timore kamoro. Kwayo jo ofis wetena duto te moyierwago nikech gini en gir party, wa support uru jotendwa mantie e party. Yiero dhi maber, motimore kamara to ok aneno. Gima akwayo mar adek ni wabed beda gi kwe kama miyiere. Koko matimore mang'eny matimore ka gi koni cha orum. E kinde ni makoro giikore ne yiero ma jotend ODM e sub counties, jokanyogo mag ODM bende koro singo mar dhi nyime kod keto kwe. George Juma, Ramogi TV. Nyakorom Gajong kopogore gi mano, amiyi chal mano mar arita kwe. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochiwo siem ne kweth jonjore masani mowuok oko mano mar monjo jopiny e kuonde mag lamo kaachiel kod chokruoge mamoko e pacho ka. Jatelo no manaloso Mombasa koni giseyango ni moko kuom kweth jonjorego gin mago mochuogi kendo isirogi gi josiasa. Ochiwo ranyisi mar jogo manyomonjo lamo e kanisa manyoyuore gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Jojaoko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ne ochako ayanga limbe mare mar ndalo 6 kadho nam chumbi e kaunti ma Mombasa. Jatelono mane okwongo romo gi jodito mag arita kwe ne okwedo rumbi ni piny owacho ema siro kweth masani wuok oko mar monjo jotelo mayuoro e ute mag alam kaka mago mane omonjo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kanisa mar PCEA mantiere Mwiki ei Kasarani e odiochieng' manyoro. That there is no place in the Republic of Kenya where we will allow any goons or gangs to invade any facility, whether it's a church, whether it is a school, whether it is a street. This country must be led by the rule of law. We do not subscribe to any political side. Ours is to make sure that everybody can exercise their right freely across the country without being hindered, as long as they are going about it peacefully. Murkomen ma bang'e ne oromo gi jogo manie sekta mar arita ne ochiwo siem ne jotelo mag siasa mokoni giseyango ni sani chuogo kweth jonjore ma gigeto tiyo godo ka giikore ne yiero mabiro. We know that there are few remaining leaders who are still entertaining gangs. Both those who are in office, but most Nimesikia sasa ni most of the aspirants wenye wanatafuta kiti. I want to tell you this. We will not stop at anything. We will do everything humanly possible to ensure that all of you who are supporting gangs and financing, bailing out, and assisting them to continue this crime, we will arrest you first before we can arrest them. Ne ojiwo ruodhi mondo mi oti kanyakla gi obila e lweny mar kedo gi yedhe mamero ji, kolero ni piny owacho bende manyo yore mag chiwo thieth ne rowere ma yedhe ma kamago onuro. I don't think there is no there is a family in the country that is not struggling with somebody who is addicted, either alcohol or drugs or anything. This is not a problem that is personal to some few people. It's also personal to me. We are all struggling as a country with at least one relative in every home who has either gone to rehabilitation center or deserves to be a patient in a rehabilitation center. So when we talk about these drugs and drug abuse, it's a serious issue. Jatelo no mane oten gi jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo ne bende okoni piny owacho biro siro ruodhi ma samoro imonjo gi kweth jonjore, ka bende oyango ni ruodhi 5 manyocha oteki e gwenge mag Mandera gi kweth jonjore mag Al-Shabab dweche 2 mosekalo ne gikone to koro owe thuolo. Tunajua machiefs wengine ambao nyumba zao zimechomwa huko Kakamega. Kuna chief ambaye nyumba yake ilichomewa the other day, na Madam Chief amesema hapa kwamba hata kwake alichomewa. Mimi nataka niseme kutoka hapa kwenda mbele, any chief who will suffer any attack of that kind, sisi kama wizara lazima tushughulikie, sio tuwachie wale walisema kwa hapa walifanya mchango na marafiki yao. Lazima pia tutatoa mkono yetu kama serikali kuhakikisha tumeprotect our chiefs. Bang' chako ayanga limbe mare kadhodh nam chumbi, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen okoni piny owacho sani wuok oko mar kedo gi jonjore mosebedo ka rocho ngima jodak. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakorongo Jonko uke kaunti ma Mombasa hatere kaunti ma Baringo. Tend arita e kaunti ma Baringo oyango ni jomaundu mosebedo ka rocho arita kendo nyayo kuo jamni sani olokore kendo geto joriembo mago mag nyamburko ahinya e apaya mawuok Marigat kadhi Chemolingot. Ma en kaluwore kod monj mosebedo ka medore e gwenge ma Loruk kama kweth jomaundu dino ne jowuoth ka bende gimonjo nyamburko moting'o osigo. E thuolo mar juma achiel, monj 3 osetimore e apayano. Ka tich abich jomahundugo ne ohinyo marach jariembo mano mar lori mating'o osigo e apayano. Komanda mar obila ma Baringo Julius Kiragu okoni gisechwalo obila mondo ojiw arita e apaya Marigat kadhi e gwenge ma Chemolingot. Tumefurahi leo venye tumeona maafisa wa usalama ni wengi, na tumekuwa na hofu siku mingi tukikuja. Hakuja kama tumeogopa sababu hatujui kutakuwa aje. Unasikia tu hali ya usalama inaenda ikizoroteka from time to time. Hii ikipita like 5 minutes ingine inashuka, ingine inapanda. Yani patrol kwa njia inatusaidia sana. Tunakaa tukionaga tuko kwa ulinzi. Lakini wakiweza ongezeka, yani at least hata kama ni wanafuatana within 2 minutes hivyo hivyo, yani tutafeel poa. Banditry that we've been witnessing imeanza kumutate na kuwa mambo ya highway robbery. Tumekuwa na incidents kwa hii soko ambaye ilifamiwa about a week ago, na wakaingia kwa M-Pesa wakaweza kuiba pesa kidogo. Last week tumekuwa na 2 incidences ambaye wameweza kushambulia magari ya biashara ambaye inafanya biashara, imebeba mboga, chakula nini kipeleka Chemolingot na area zingine. We know kwamba these are young boys ambaye labda wana take advantage of ile situation ya banditry within this area. But we can assure you kwamba the days are numbered. Kopogore gi mano en doho golo chik mondo med din ne Eric Mutinda mena chich ewi nek mar japuonjre ma mbalariany ma Multimedia Sylvia Kemunto kuom thuolo mar ndalo 21 mondo med tim nonro malong'o. Chik ma kama ogol kata obedo ni Okinde Mutinda ne odagi okang' ma kamano ka giwacho ni pok oyude kod kethono, kendo gibiro tiyo gi doho mar yudo adiera ka anyuola mar Sylvia to kwayo doho mondo tim duto ma ginyalo mondo giyud ratiro ne nyargi. Jafwambo marwa Lydia Okeyo gi mathoth. Ndalo 3 bang' chiwore e lwet obila ma Sultan Hamud, rawera ma ichich go ewi nek mar japuonjre ma mbalariany ma Multimedia Eric Mutinda nochwali e doho kawuono. Mutinda ma jahigni 19 ma bende en japuonjre ma Multimedia nochwo ondhi gi obila ka itude gi nek mar Kemunto. Doho ma Kibra ong'ado ni ibiro med dinne kuom ndalo 21 mar chiwo thuolo ne obila mondo mi omed timo nonro e wi nek ma kamano. Ataro mar dwaro mar okinde mage manolero ne doho ni okang' ma kamano rocho ratich rawerano kaluwore ni pok oyude kod ketho ma kamano. The respondent, having presented himself to the police, is well noted. However, the right to liberty is not absolute and the same can be limited. At this juncture, it will not be proper to release the respondent on bond or even on personal cognizance. Okinde familia mar Kemunto, Danstan Omari kod Shadrack Wamboi onyiso doho ni familia ni kod midhiero kaluwore ni nek ma kamano timore e mbalarianyno kama jonyuol geno ni nyithindgi owinjo bed ni nitiere kod arita mowinjore. We have seen murders committed outside the university hostels. This is the first one that has been committed within the university hostels. Where were the janitors? Where were the security of the university? Okinde Mutinda to yango ne giikore tiyo gi doho kendo riwo lwedo nonro duto madwarore ka okinde familia mar Kemunto to dwaro mondo mi doho oyar bade kendo omany jomamoko manyalo bedo ni nokonyo Mutinda e nego nyano kendo osoyo ringre ei tangi mar pi manie wi tado mar Multimedia. This girl was over 60 kgs. That is not a small person. How did this person get strangled, or how was this person killed, put in a suitcase, being ferried from a lady's hostel to a man's hostel? How was it? How did it happen? So there is really need for the investigators to get enough time to investigate whether this suspect did this offense in conjunction with others or alone. Okindego onyiso doho ni Kemunto ema ne familia no ogeno kuome, miyo gibiro timo duto ma ginyalo maneno ni giyudo ratichgi. She was the only daughter Mama Teresa had. She struggled hard to make her hands meet. She has taken care of her since she was a child up to this time, and she expected something from her. This is a daughter of a single mother, a hawker at Kawangware. This is the death of the only hope from that family. The bag that was used to carry her was the bag that was bought to carry her personal belongings from the university, because the university had become a place not safe for her. Oyangore ni Mutinda gi Kemunto ne osebedo gi osiep are higa mokalo dwe mar 9. Kemunto ne tiegore weche midusa kod tudruok ka Mutinda osebedo ka tiegre weche kwano kod kompyuta. Mutinda ibiro medi ne tesend obila ma Capitol Hill ka burano ibiro winji kendo tarik 28 dwene. Nyakorom Gajang report makamano ochiw gi jafwambo marwa Lydia Okeo. Kok kamano dakika en 28 tok saa 12 mar okinyi. Gikanyo bende makelo wa e giko mano mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro mabiro bang' ma en nonro mar gazet ma bende aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch osekre godo. Warad kende chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Sama in gi midhiero mang'eny, ang'o momiyo an kae an asiko mana karomo kodi? Ok inyal dhi mabor koda? Mayie yawa. Sati mara ni in igole kanye? Sadani oselal kuom higni mang'eny. Satni nyako ma Manprit ema nobirogo, to bende en nowacho ni mae sati babane. Idong'o lepgi? Kara in ok imiyo joma mine luor kae? Abe ang'ama miyo? Inyalo timo kaka idwaro. Winja. getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1018 down from 1210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1060. 2 pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ok an ema asechikou, beduru gi teko kendo beduru gi chir, kik uluor, kik kweduru, nimar Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro bedo kodu kuonde duto. Yudo beduru gi teko kaka skiza tune mari di star 811 star 414 hash. Nyakora moge jwang' machiegni okinyi ma kawuono wadhi nyime kod chenro mar Rupiny wan ka nonro mag gazet nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanyo kwar mokiewo Nyakach Sango to an ka gi wuod Nyakach Jowi Raymond mondo mi wanon go gazet okinyi ma kawuono. Jowi oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya Cleo. Nyakach chal nade? Nyakach ochiewo maber. E an kanyo odiochieng' manyoro. Mana kaka ing'eyo gigi nyaka e wakel. Aneno kaka kawuono ng'eny sigana mwatimo en kotenore koda yiero manotim mar grassroot kata mar kor gwenge e duond bura mar ODM. Koro odiochieng' manyoro ne an e gweng' ma Nyakach e ward na ma South East. An ing'e nawuok kamoro ni South East. Koro South East be notimo yiero mare mano e skul no mano ma Agai kendo amor gi yiero manotimore. Delegates mamoko ma bende ne oyier e gwenge ma kono endo aneno koting'o koda ka deputy governor ma county ma Kisumu ing'e nowuok e ward ma South East. Yes, aneno ka sigana manotim chochni chochni ne nitiere. Kata kamano bende kachak chopo odhiambo to wachak wangoro wengewa e gik mane wacho. Ma bende maneno kaka kawuono oloso thoro mar weche mwadwa wacho. Kamano, erokamano ahinya kuom yes. Nyaka mano mar ODM chuth sani kapok wadonjo kata iye kanyo. Koro mondo ne mondo warang matimore e gazet mar Daily Nation ka kaachiel koda matimore e gazet mar The Standard. Ibed koda ka nyaka giko koromo kanyo saa achiel waloko tanga kendo warango chal mar piny Kenya. Wadhi bedo kodi ka achiel kachiel. Kono bende ni e gweng' ma intie ochiew nade odiochieng'ni ma kawuono ka wachako gi chenro mar piny ka wadhi nyime kod odiochieng'ni ma bende nitie gik mathoth ahinya ma wageno kata ma wageto winjo kawuono. Nyakora mm. Gazet mar Daily Nation ma e kama entiere to sigana mokwongo mwadani warange mamipe kar ka Gachagua's fight back kata twak mano mara jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Picha moket kanyo nyakora mogi gin pichni ariyo mar William Ruto kod Gachagua. En aduoka mosebedo. Yes. Limbe ma ndalo auchiel. Jomoko wacho ni iketho kata iduwo kod twak achiel kende mar jalup jatend piny machon. Gigo mowacho mabende omi pek e gazet mar The Standard. The Standard. Owacho gik moko ma Wasom gi abich mokwongo mantiere kar ka. Ang'e ni ma to mipek e ite mar ang'wen kod ite mar abich e gazet ma iye. Kata kamano Standard to kete oko. Ma bende gigi to chal achala. Gimiwacho kocha chal gimiwacho ku. Mokwongo owacho kar ka ni nitiere jal mosebedo ka tayo weche mag tudruok ponono kata weche mag mbui. Gachagua wacho ni Itumbi ema ne kono jotend migepe gik monego bed ni giwacho e oko ka giloso kod jopiny. Notemo kono Gachagua kaka Gachagua onego bed ni loso, Gachagua nodagi. Wach mar Faruk Kibet. Ni Faruk Kibet nokawo thuolo, nomi thuolo mar mondo mi omanage diary mar Gachagua. Gachagua lieko ni kanyo nochako kawo pesa kuom ji mantiere kar kacha. Olieko kendo ni jatend piny Kenya nowacho ni ooyo. Faruk ne onge kod tabu moro Koloso amora, omenda moro matin. koloso omenda moro matin. Gin mamoko jowi, mano bende naluwo odiochieng' manyoro. Gimomiyo wach Gachagua ni okawo ite mokwongo mag gazede duto madongo ma pacho ka odiochieng'. Ing'e nachako luwo wachni odiochieng' ma jatend piny ne pango timo limbe mare masawa mar piny Kenya, limbe mar ndalo 5. Iyudo ka motelo mondo mi nodhi otim limbe ni en manokwongo luongo jofwambo ma owacho weche moko kuom jalup jatend piny manoriko thich oko Rigathi Gachagua. Wach mamako dhoga kata madaher penjora mokwongo ni to en ang'o momiyo jodito ariyogi bare weche koni gi koni. Dobed ikruok ne yudo teku mar siasa e gwenge ma giwuoke, koso dobed ni gin gi lai maber mar nyiso jopiny adiera gigo mosebedo katimore e sirikal. Jalup jatend piny manoriko thich oko Rigathi Gachagua, gigo mosebedo kowacho ok wanya witogi oko ni gin gigo ma miriambo te. Kata kamano, leo king'iyo historia maber, tarik 1 dwe mar 9, mano higa mokadho, mano 1 September, koka koso nang'iyo. Jalup jatend piny manothich oko Rigathi Gachagua en achiel kuom jogo manowuok king'iyo historia maber kata notime weche manyien ma pacho kaendi. Tarik 1 dwe mar 9 higa mokadho, en manowuok oko ma bende nodok ne weche mag fertilizer maneno ka bende nomulo kaendi. En bende ema nodok ne wechego mago mag uso mag mbolea gi modok ne. Owacho kaendi ka wang'iyo, owacho ni nitiere kaka ne Itumbi chunogi kata loso gigo monego bed ni iwacho. Debed ni kindeno noyie mondo mi ne nyise owach gigo ma miriambo, nikech odiochieng' ma kawuono en ka mbele kata gino modhianyore e nyim oboke mar Daily Nation en ni you are a liar kata in ja miriambo. Nyaka gi sani ok wang'eyo ni to sama no odok ne kata no defend weche mag fertilizer mano higa mokadho tarik 1 dwe mar 9 nyaka kawuono wan e dwe mar 4 pok kata ka higa achiel orumo. Ere thuolo mwanyalo wacho ni koro nyaka kama nowuoye cha gi kama owuoye sani en miriambo. Weche moko nowacho ma samoro anyalo yie godo ahinya to weche mago mag timo rak ma bende iwacho ni ker jatend piny osebedo ka timo. Mano ne bende oyangi koda jatend migawo manothich oko mano migosi Muturi. Weche gi koro biro ayanga to gima gigi temo nyisowa ni nitiere deals mang'eny ma sirikal timo ma samoro kidek biro hinyo japiny. Ahinya to mago mano bende otime wechego mag thieth. Inyalo paro omenda ma kore lach madirom milion 104 million mano mi kambi mar tudruok pacho kaendi mondo mi ne los lai mano mar weche mag thieth. Iwacho ni mano achiel kuom gigo ma bende ker William Ruto ne dhiro. Gimomako wang'a kabisa kabisa maneno ka koro jalup jatend piny manothich oko Rigathi Gachagua nowacho en tudruok ma jatend piny William Ruto ni godo koda kweth mano mobalo mano mar M23. Kendo mowacho ni okwayo riwruok mag pinje mangima mondo mi obi otim nonro ewi jatend piny. Maendi achiel kuom gigo ma bende dhi keto pichano kata image mar piny Kenya e andaki mokadho nimar iseneno lweny madhi mbele Congo gi Rwanda, ywaruok mosebedo kanyo. To Rigathi Gachagua wacho ni William Ruto oserado nyaka gi jotend kweth mano mobalo ni M23 pacho kaendi ma giloso deal. Maendi apani gino ma koro weche moko mag ywaruok ma pacho kaendi inyalo we, lakini mar M23 ni to koro dhi attract nyaka attention mar international community ma gikone to samoro dipo koketo piny Kenya kama rach mokadho. Kinyalo paro kata wechego mag AU ne warem kotenore koda tudruok moko osebedo maber e kind piny Kenya gi pinje maoko. Kochako riwe mar M23 ni, apani mae damage ma Rigathi Gachagua notimo maduong' moloyo ne piny Kenya ok kata ne William Ruto kende. Aya, koro joga pod gin mana weche Ma iwacho to ni sani obedo tim moro ni kiwacho to waduoki. Mano bende warito odiochieng' ma kawuono ka jatend piny kata joge bo duoko Rigathi Gachagua koso dhi chalo nade. Mago weche mantiere kar kanyo. E weche mamoko ma bende omi pek nyakora mag jwang' malo kar kae, ang'o nya mana neno gi gazet mar Daily Nation, mano ang' iyudo kanyo thoth oganda mathoth ahinya mantiere kar ka ma bende golo paro. E ite mar 15 kisome, iwacho ni ne nek mane ntiere koso en nek machal nade. Mano iwacho ni en massacre koso nok en massacre. Mano monument ma bende koro governor ma Turkana bende koro keto ayanga mano bang' ji 40 manonegi e county ma Turkana. Mano mi pek e ite no mano mar 15 e gazetni mar Daily Nation. Yes. Wach nek ma bende osebed kitimo ahinya, governor mano ma county ma nanene odiochieng' manyoro mondo mi ne owuog ayanga mondo mi oyangi ni to ne en nek manotim mano mar maundu ma monywando oganda mang'eny mano massacre koso ne en aena nek ma bende ne nyalo wuok kotenore koda lweny. Ji mang'eny nowito ngima kata moko nyaka gie sani pok oyudi e wechego mag tong' mar Turkana kaachiel kod Ethiopia ma bende nyaka ruodhi nomaki ji mang'eny. Apani wechego mag koso bedo kod arita kwe gini endi wanyalo wacho ni ne en mana massacre kaka iwache ni nikech nek mohingo dhano 5 mochak neg jomoko ma jomoko chak lal machak dhi nyaka jorita jo rit kwe gima chal kamano. Mae gima no oketo piny Kenya kama rach ahinya to ngorruok mag wechego mag arita kwe nimar mondo mi ne monj tong' onego bed ni nitiere winjruok e kind jo arita kwe mantie e piny Kenya kaachiel koda mago mabende wuok e pinjego maoko. To kineno ka jogo ne nyalo kadho boda mabi pacho kama nego oganda mahingo 40 kata bed ni koro ne hingo kata idhialo odiochieng' margi to gima pod dong' e pach japiny to japiny ma kawaida to nigi arita machal nade ka ji maloyo 40 inyalo negi odiochieng' achiel kata e thuolo ma bende sirikal ni kod arita kwe pacho kaendi. Anyalo wacho ni en massacre nikech onge gima nyalo justify nek mohingo dhano maloyo 40. Aya koro mag jwang' mago jok mantiere jok mane ochopo iwacho ni jok mane oyudo ka piny tek mano kama ne gitime timbego mago mag weche mag mudho bende wacho ni ero noyudo kanyo ka weche kama nokono wachomo Thailand wayudore mana ka ntiere Myanmar ma bende koro giduoko giwacho ni oyo ne giwone gichopo Canaan kare gichopo mana e hell. Sigana mar 10 ma bende nwatimo kacha juma mokalo. Sigana ni nyocha omora ahinya nikech gik mane osingne jogi apani nago mbaka gi achiel kuom jofwambo ma iye kaendi to gima achiel kuom gima ne wawacho kileo ni kaber to agencies mo ochung' ne tero ji e pinje maoko dhi manyo wechego mag orak gi tije mamoko ma bende isingo ne oganda pacho kaendi. Ber ka agencies gi Cleophas obiro mokawo otimo ndikruok e bwo tend migawo mochung' ne wechego mag tudruok mag pinjego maoko kaachiel koda bad migepe mamoko kaka immigration mondo mi gibed gi license gibed gi lai ma kata kidwaro dhi kamoro iwach ni anto en gi gombo mar dhi manyo tich Canada tinyisi ni dhi e bwo tend migawo mar weche tudruok mag pinjego maoko to kisedhi tinyisi ni gi kaendi agencies mwapuodho en Ray agency, Cleo agency kamano kamano matiende ni sirikal ong'egi. Koro inyisi ni dhi ir agency ni wasegoye kogno kendo en gobok tidhi to gikawi to gitimoni 1 2 3. To mak mana gima koro timore pacho ka en thoth ji mang'eny wakawo gigi to wadhi e mbui tiyudo agency moro tirado gi ng'ato to udhi e inbox to uchako chat kendu wuon to osingoni onyinye omiyi nyaka obok mag jogo mosetero ma samoro bende ionge proof mibed convinced momiyi kata ji 2 moko man kata Albania miwuo godo manyisi ni ato jowi manokela ku jowi nokonya kare mago mana syndicates gi magin magitudore godo. Ka koro ka tend migawo mar weche tudruok mag pinje maoko nyalo tieko gini once and for all to gikawo agencies te to giketo register e bwogi. Koro kidwaro tinyisi mane dhi kaendi agency ni wasepuodho ma wasepuodho ma wasepuodho mondo in case of anything iyudo ka koro nokawgi mokawo oganda ma pacho kaendi mosingnegi gik moko mabeyo beyo to ka gidhi kuno to koro lokgi mana jomecho. Aya koro mojo mano weche mantiere kar kanyo weche mago medange range kacha ito 23 piny kar ka nitiere sigana moro ma bende odane mondo mwarangi dipo ni jatend migawo kata awacho ni achiel kuom jogo masumo paro ne jatend piny Kenya kotenore kod weche mag uchumi Moses Kuria oyudore kama tek Nimar orem chungo pecho mago mag mwandu mage mayudore kacha e kaunti ma Kiambu. Mano ma kaluwore kod nengo omenda kata iwacho ni gowi gowi maromo milion 54 mabende osebedo kanyo ka en weche mantiere e doho kuom kinde sani. Omiye pek e ite mar 8, mano bende omiye pek e ite mar mokwongo mar Daily Nation. Naneno sigana mar Kuria ni mapenjora ni to ang'o matimore nikech latest osebedo koling' ahinya kendo osiro sirkal. Ng'ato otemo wacho ni moko kuom midhiero mabende kwake en bende tungni manowuok e kaunti ma Kiambu kiparo ni gin achiel kuom jogo mabende ne obedo manyap nyap e koso keto lai makare kinde limbe mar jatend piny. Kata kamano ok apar ni magi e moko kuom gigo mabende inyalo paro migosi Moses Kuria en achiel kuom jogo mabende noyudore obadho maliet e wach mibadhi mar uso mar modhi mag tedo. Nyaka gie sani gigo mabende osebedo ka otime e sirkal ma pacho kaendi osebed kigwele e migepe mopogore opogore. Kata kamano ok ang'eyo gima otimore nyaka sani ma koro ochopo kama koro mwandu gi idwa peye gi gik ma kamago. Waseneno ok en achiel kende kata moko kuom jotelo madito pacho kaendi. Waseneno bende gavana machon ma kaunti ma Kiambu bende moko kuom mwandu meke ipeyo kamano. En gino ma bende timo ji duto mopogore opogore. Kata kamano Moses Kuria apani mare ni nitiere siasa moro e iye matin mondo mi obed frustrated e government. Kata kamano warito ng'iyo kabe magi mana moko kuom gigo mabende samoro igole godo mondo kowuok to odhi otim kaka Muturi ne timo cha. Koro warito neno. Kata kamano en gima koro osemake nyaka sani mwandu ge ipeyo to ok en achiel kuom jotelo. Waseneno kata migosi Rafael Tuju bende moko kuom jotelo madito pacho kaendi ma bende mwandu gi oseketi ayanga ni idwa ni mondo opek otenore koda gope mopogore opogore mosebedo katimogi. Koro warito neno ni to sirkal dhi konye e buche mosebedo komako mondo mi otem chungo pecho mag mwandu gi koso idhi tim nang'o. Kotenore ni bende waseneno chung' mare sirkal ma pacho kaendi. Nyakoro Mojwang' iwinjo kanyo ni kanyo onego bed ni irange e yo machal nade. Mano gowi maromo milion 54 onego bed ni ochule installments maromo 111 mano mantiere kar kacha ite mar 8. Adwa dhi e ite mar 8 nitie sigana mantiere kar kanyo mabedo mi pek kar ka piny ka kirange. En mano wacho ni bende isebedo kata gi gimoro machalo homa ma ok rum. Iwacho ni bende ing'e ni nitiere outbreak mar influenza A. Wadhi ne ite mar 8. Nyakoro Mojwang' e ite mar 8 kanyo okoni gik ma pono isebedo kacha ka intie godo. Samoro intiere e ot in gi jok ma fuola fuola to nigi ahonda ma iwacho ni ok rum, en gi gima chalo homa ma bende ok rum, athung'a, nitiere godo wich bar, nitiere en dry cough, nitiere sore throat, nitiere runny and stuffy nose, mano kama gintiere kar ka. Gigi thoth ahinya kama gintiere. Kinyalo range ka Nyakoro Mojwang' achiel kachiel kata ite mar 8 mar Daily Nation, iwacho ni ooyo. Gima kama matimore en gima nyaka sani koro nyaka ine kaka inyalo no kaka irakori kode e wechego mag thieth mago mapiyo. Iwacho ni bende inya bedo gi del machwakore ahinya moloyo ka in gi homa ma kawaida. Jowi, en gimoro ma omako boma sani mathoth. En gima nitiere kendo nikech kata an chieng' moro nago mbaka gi minwa to onyisa ni ing'e gima timore kama homa ne orumo to machielo ni homa ne biro kamano kamano. Koro ing'e ni gima temo ng'iyo ka sama adonjo mondo mi wang'i boke ang'iyo kaeto aneno symptoms, aneno how it spread, ranyisi meke, kaka olandore, kaka opogore gi homa mamoko. Kata kamano gima jogi samoro be rem nyisowaga ni to ere kaka igaye kata ere kaka ithiedhe. Nikech at the end of the day kifwenyo gimoro, kifwenyo problem to solution bende nyaka bedi. Koro atemo ng'iyo ranyisi meke, yes. Koro kata sani ka ang' idhi nyiso ng'ato dala kucho ni symptom mare en kama endi, dry cough, sore throat, kamano kamano. Olandore nang'o? Olandore respiratory kamano, kimulo gik moko, close contact. Kaka opogore gi moko. Koro ng'ato dhi penjo to kare ithiedhe nang'o? Aneno sigana no mama no wacho kanyo ni the baby is now doing better. I was told to put her on fruits, especially pineapples. Aneno kanyo koket piny kanyo. Koro anyalo wacho ni kwang'iyo sigana ni to kik waket luoro e chuny oganda nikech ing'e ni ng'ato dhi neno ni ayayaya kare gini homa ni ok rum, ma yo, ma influenza. E waneno ka jowi gi Cleo wacho gokinyi e nonro mar oboke. Kata kamano wanyalo konyogi ni achiel kuom jogo mane nyithinde nigi ranyisi nowacho ni e gino achiel kuom gima nonyise ni mondo otim mondo mi gini odog piny ne en mondo mi ocham mananas. Ok apani pineapple en mananas. Koro wachamuru mananas kwaneno ranyisi aina gi. Nikech en gima oseyang ni nitiere. Kineno ka en homa ma homa ma jafitina, ma jasitina. Odhi oduogo, odhi oduogo. Koro chamuru mananas nikech miyo nowacho ni mano achiel kuom gigo manokonye. Kata kamano en gima oseyang ni nitie kodwa. To ang'iyo ka endi dangers ge bende ok owach ni oneko kata kamano. Koro kik wabed gi luoro. Ting'e ni kar ka nitie kamoro mowacho kar ka ni gimomiyo opogore kod ordinary flu ma bende osebedo kar ka. Piny ka nitie kama ondike ni complication risk, in gi thuolo mamalo mar gamo tuo mar pneumonia. Kendo ka iseyudo pneumonia, nitie moro manyalo biro kaka respiratory failures. Mano manyalo bedo ni obo mari, kuondegi mag yweyo, kata kuondegi mag yweyo nyalo bedo kata ni othung', kata yud tuo machielo ma bende nyalo bedo kata ni nigi serious complication, kata manyalo kelona chiedh nade mathoth e kindego. Nyakoro Ramogi Joang' gigi timre, kendo ok en kata county ma Nairobi ka kende, gigi timore nyaka dala, kor gwenge kama intiere kor gweng' kanyo. Nimar nyaka sani nitie jal mang'eyo ma bende osebedo e osiptal kaluwore kod tuoni mar pneumonia. To wacho ni gima osebedo kata ka oneno en mana symptoms abila gi. To iwacho ni yath mamoko manyalo bedo kata emiyo ber dhi e osiptal, gin kik ibed gi e ot kendi. Kik ibed gi e ot kendi, chop e osiptal mondo mi ine. Nikech nitie jok mosebed kimiyo amoxicillin, azithromycin, kaachiel koda ka Zinat. To magi yedhe gi ma kineno gi, yedhe gi e gik moko mane ithoro chiw e kinde mane ji nigi tuo mar corona mathoth ahinya. Iwacho kanyo ni azithromycin, amoxicillin ne ni kanyo, Zinat nitiere kar ka. Iwacho immunity mari nyaka rangi, antibiotic ni mimiyi ka mano mar azithromycin bende nyaka ne ni okete e yo machal nade. E kind mamoko, nyakwara Monyaka osomo ite mar aboro ni, odhi yudo thuolo mar ng'eyo matut ma pod timore kar ka. Nyakwara Mojong, wasudo ni adong' thuolo mar dakika 8 kende to waneno kama dhi kar ka, wadhi ane ite mar 3. National Drama National Drama and Film Festivals begin. Nyoro naneno kanyo ka mtokni ma Nairobi kano chomo Nakuru. Aromo gi jo Sitam ka, aromo gi jo Nairobi School, aromo gi jok mage, oganda owuok e ndara ka kochomo Nakuru. Giduto tuke ma kamagi bende koro dhi kacha kachakre. PS Bitok mochung' ne weche mag somo bende koro ochopo kar kacha kano chopo Nakuru County, mano kaachiel koda ka jotelo mano kama ne gintiere. Owacho ni nitiere sigana moro ka mano mar Butere Girls. Butere Girls nochano timo tugo moro mano miluongo ni Echoes of War at the Drama Festival. To wacho nobedo band. Nobedo band nang'o? Nitie jok moselieko ni simu moro nowuok e ot maduong' ma nitiere pacho ka. Mano miyo tugo ma kama ochungi. Bende jogi ne gin joloch ka giwuok e regionals magi ma gichopo nyaka national. To wacho ni kacha en gima ne gitemo rango kuom sigana kuom gigo mokalo. Chungo tugo ma kama tiende nang'o? Ineno ka omiye pek e ite mar 3. E gazet ka gazet kiyawo ga ite. Iwacho ga ni kiyawo gazet gima ikuongo neno en ite mar 3. Kiyawo gazet mokwongo gima ikuongo neno en ite mar 3. Ite mar 3 ka ema ikete gik madongo monego bed ni neno ma omi pek ahinya. Kendo kata nengone ni malo, jok ma uso ite mar 3. Kineno gazet mar The Standard jok ma uso kanyo, jogo tiyo gi pesa mathoth kata ka en gimoro matin ahinya mantiere kar ka. Pek momi sigana machalo kama. Iwacho ga ni fasihi ni wacho ni en kioo cha jamii. Kata wacho ni omenyo gik matimore e kindwa kaka oganda, mago tuke, mago machalo kaka drama kod mamoko mantiere kar ka sani. Kendo tugo ma kamano, ma achiel kuom gigo bende madwaro mondo orangi, nitiere Migingo Girls e kinde mane gigocho kacha wacho e play margi magiwacho behind the scene kane gintiere Lion School Nakuru County mano odiochieng' manyoro. Migingo Girls mago achiel kuom sikunde mantiere e gwengewa ma Kaluo. Ing'eyo, asebedo samoro ka luwiga moko kuom gigo misebedo ka indiko kata itimo. Achiel kuom gigo masebedo kaneno kitimo en dhi goyo jek kata jiwo jondiko mopogore opogore mondo mi gi launch bugegi and everything. Tiyudo ka mano achiel kuom gino ma bende kopogore gi entertainment kata mana moro ji, nitiere a lot of impactful knowledge kata rieko mathoth ma bende jondiko mopogore opogore timo kopogore gi sama gikawo investment ma gikete gigo. Aneno ka samoro kidhi promote gi en gino ma samoro aneno kaka mora kabisa. Dramas mitimo mag skunde gi itimo gi ga season ka season. Gimotimore higani Most probably ok nyak chak timore higa mo, higa mabiro. Iyudo ka samoro higa mokadho ne nitiere koth mar El Nino. Iyudo ka samoro kane gidhi e drama to ng'eny gi gik ma indiko en makelo puonj, makelo awareness e wechego mag lokruok e futo mar kor lwasi, gino ma bende jopiny nyalo timo mondo mi kik oula ywergi, kamano kamano. To en adier makende kok watamore ni kopogore gi donjo e sirikal mar duond buch ODM mondo mi koro ne los sirikal mar manywanda mano mar broad based. Adier gima ne timore pacho kaendi, piny ne dhi kama ne ok ber kendo ywak ne nitiere mang'eny ahinya. Iyudo ka mono nomiyo moko kuom jondiko mang'eny mag tukegi kaachiel koda film kaachiel koda choral verses gi gimoro amora manyalo bedo part of music and drama festival nondiko ewi moko kuom gigo matimore pacho kaendi ahinya to e laino mar siasa kaachiel koda telo. Emonomiyo moko kuom jondiko iwacho ni nondiko sigana ewi jatend piny kaachiel koda gigo ma bende osebed kiywak nego ahinya to ne kwethno mar Gen Z. Simo manogono ne en adier nikech ne en sigana mane ni ne jopiny duto mondo mi nonene. Tapenjore ni ka gin gigo ma samoro de nyis oganda kata yaw wang' jopiny. Apani luoro ma sirikal ni godo ni moko kuom jogo ma bende gin participants kata jogo ma take part e drama festival gin nyithindo matindo kochakore primary nyaka e secondary. Luoro margi ni en ni ka gigo dhi motim, ing'e ni gima nyathi orias motimo e skul momoro skul en gino mana aneno kata ndalo moko akia ni kuma nisome notimo nang'o. Ineno ka samoro ne gi act drama mamit ma samoro kata ka ji dhi chiemo to iyudo kukadho kanyo tugo wang'u gi e drisa nikech en gima ne moro sikul te. To tok ka nuse act iyudo kata ka nidhi dala to in gi information ni gima ne otim e skul kata ne jo drama club o act. Koro apani mae luoro ma sirikal ni godo ni ka gigi inyalo tim e skunde ma nyathi a e JSS dhi e secondary kong'eyo ni sirikal gi jatend piny gi jotend migepege timo ma gi ma gi ma gi ma. Apani mano koro e luoro modonjo kuomgi mondo mi gitem geng'o. Iwacho ni samoro truth en chalo roho, adiera chalo roho, en gima ok inyal geng'o kuom thuolo malach. Koro giwe aweya mondo ji ong'e adiera to gima gitim en ni gilok kaka gitimo gik moko mondo gi regain the public confidence. Geng'o drama gi gigo mapuonjo ji ahinya to level mar nyithindo. Naneno chieng' moro nyathi moro ka golo speech mare mowacho wechego mowacho ni gik munyisowa gi unyisowa gi to kata kamano onge okang' moro amora mokawo. Matiende ni pach nyithindo osechako yawore. Information is readily available for them. Kata itamgi mana through drama, gibiro access gi through social media, gibiro access gi kata sa news. Gin nyaka gi jogo ma gitudore go achiel kachiel. Tineno ka gidhi nyaka e ng'anyo gi simu, to gin e demonstration to gimako gigo, to gino landore kamoro amora. Koro government ok nyal geng'o the truth mabedo scripted through dramas e skunde ma mopogore opogore. Koro gitim atima maber, gilok telo, gitim gigo madwarore mondo mi chieng' moro bende ka drama festival machielo chak biro to gibiro yudo ka koro season no en indiko gigo ma positive kaluwore gi changes kata activism manotim mokelo lokruok. Koro giwe riwe nyim adiera. Adiera biro mana landore kata gitem geng'e gi e skunde. Koro en gino ma awacho ni noroch ratich nyithindo mawuok Butere, tamogi thuolo mar dhi nyime gi dhi nyime gi piem margi kaachiel koda acting gino ma bende samoro dipo ka ogolo dok e it japiny. En luoro mane mademi geng'gi kik gidhi mbele? Aya, koro mojwang' mano e iteno mar adek, ite ma iye kar kae, kaachiel koda ka weche mamoko mantiere kar kae, iwacho ni en lweny manoneno e kanisa. Ne gin joma wacho ni mohewo madhi 200 kama ne gintiere gichopo e kanisa mar PCA Kasarani. Iwacho ni jotelo oseyudo oseluongi mondo mi ondik dhogi kotenore kodgi. Jotelo moluong kar kanyo koro mojwang' oting'o jaod bura mano Major Dong, mano Benjamin Gathiru, mano jaod bura ma Embakasi Central, Austin Kamande mar Roysambu, Babu Owino ma Embakasi East, Methu Muiya Nyandarua, kaachiel koda ka Joe Nyutu ma Murang'a County, monego bed ni ndiko dhogi mano ka duol ma ochung'ne kata bad obila mochung'ne okwach kich pacho kae mano DCI. Iwacho ni gigi duto gin gik manopangi mano kaluwore kod jo Gachagua gidani mondo mi gidhi gindik dhogi kotenore kod sigana go duto mantiere kar kata omiye pek e ite mar 5. Ing'eni apenjora ni to kane omonja jalup jatend piny manodhi choko Rigathi Gachagua to Seyo mokwongo noor ne jaod bura mano ma Kasarani, mano Karauri, Ronald Karauri. Ok ang'eyo gimomiyo Babu Owino en achiel kuom jogo moluongi mondo mi dhi ndik dhoge. Kata kamano apani maendi siasa ma bende koro nyaka koro wakwed akweda nikech od lamo en kamoro monego winjre mi luor. To apani kanisa bende no owe thuolo ahinya ne josiasa gi ma bende koro ne gidonjo re gi wechego mag goyo siasa e kanisa. En gino ma samoro biro kawowa thuolo ahinya mondo mi watieki nikech osebedo gino mane bende kanisa ema no oyawo dhootno mondo mi jotelo ahinya to mag josiasa obi e kanisni ogo siasa. Kata kamano apani koro sani ginyalo kawo thuoloni ma bende koro lweny osebedo ka gore e kanisa mondo mi gichung chuth wach mar go siasa e kanisa. To kamano kapod gidhi nyime samoro iyudo ka gitamo jalup ker, ker odhi. Gitamo jaod bura moro, jatend migawo moro odhi. Koro pod onge balance e gini endi. Koro gibed gi msimamo achiel mondo mi kaka kanisa giwach duol achiel. Wayienu mondo mi ubi, lakini udhi time kama, kama, kama nikech luor mar kanisa. To en mana ni koro gima notimore ni kanisa ne onge gi control over it nikech un udhi mbele gi lemo, userwako jatelo, upoka vijende odonjo kanyo endo mondo mi otim ang'owa mondo mi omonj kanisa. Koro aparo ni en gino ma inyalo mana tieke ka kanisni bende owuok oko gi duol achiel mondo mi ging'e ni ang'o ma onego bed ni gitimo e wechego mag jimbo wechego mag arita kwe e kanisni. Aya, koro mojowa mano kantiere kar kanyo. E ite mar auchiel ibong'e kanyo gimomiyo jal ma bende ne owal kata ne ochwal nyinge mondo mi opuodhi mar bedo jatend kata jagoro mongirore e migawo no mano mag weche mag tudruok pacho kae ma bende en jatelo machon mano mar MultiChoice Africa. Iluonge kanyo ni Stephen Isaboke. Bende koro oyudore kama tek kaluwore kod stake mare mano mar Go TV mano kambino ma bende osebedo kacha ka otiye. Iwacho ni jatelo machon maromo bilion 1.4 kanyo to osekete kama chal nade. Mano tok ma bende obedo kata odiochieng' no manyoro. Ka koro sani owacho ni ero dipo nodhi bedo kata kod personal commercial interest e kinde ma nitiere kata ka jal monego bed ni rango kaka ikeyo weche mag tudruok e konde mopogore opogore e pacho ka. Noyudore kama tek ahinya gi penjo gi. Gima dhiera gi ji duto ma samoro osebet ka igwelo e lemo mopogore opogore, obed nyaka mar duol mochung' ne tayo wechego mag yiero to koda kiewo pacho kaendi IEBC. Onge ng'ato achiel manokos moko da dhoge ma wechego mag mibadhi ma nosetimo either apisi ne mokadho kata masani okos moko luongi. Debed ni Kenya wechegi mag mibadhi nyaka bed part and parcel of CV mar ng'ato. Maendi bende koro ochako ogwele kendo kaendi mondo mi ota wechego mag tudruok. To pacho kaendi tiyudo ka apisi manotiye mokwongo mano mar kambi ma keyo wechego mag tudruok Go TV kanyo bende nolodhe omenda ma kore lach madirom bilion 1.4. Onge jatelo moro amora. Asomo kata ite kaendi kidayo dho ite ma iwacho ite mar adek e ite oboke ma bende nigi nengo ahinya. Aelo to kadhi e Standard ite mar 5 ichaki aneno mana kanyo weche mogo mag Abdi Dabat father nominee for mano mar general. Iwacho ni Nakumicha bende ogo dhoge piny kanyo kawacho ni ne onge tudruok e omenda manolodhi bilion 3.5 mano mar net go mag mosquito. Koro iyudo ka onge jatelo moro amora pacho kaendi mosemako lemono madito pacho kaendi ma onge chilo moro amora man mibadhi mar kwake. Kata odoko ni pok iwacho ni Kenya kaendi nyaka ibed proven guilty. Iyudo ka wechegi mag mibadhi koro dwaro mieno ahinya jotelo ma pacho kaendi. Apani maendi gima koro miyo integrity mag jotelo ma pacho kaendi bedo at stake nikech onge ng'ato ang'ata minyalo yudo kochopo e lemo mamalo kipenje to nikwalo gini, nomaki ka, wachni nomieni, iwache ang'o e wi ma? Onge ng'ato manyalo biro abira mawach ni magi magi ma isetimo, nyiswa kaka idhi timo magi. Nyaka iyud kitudeni to koro men kwalo omenda marom kamano, be wanyalo trust gima. Kata kamano, I hope ni odhi safisha nyinge kata odhi luoko nyinge mondo mi ochiw confidence ni kama odhi mako ni odhi tiye maber maonge commercial interest mana kaka oboke ni okete no. Aya. Koro mojowa mano ite no mar 6 kanyo kisome dhi yudo makare. E weche mag telo nitiere ite no mano mar 7. Telo ma pacho kae Mudavadi nitiere kod tem ma okete kata penj maduong' ahinya ma onego rangi ni odhi loso duond bura manyien bende mare nosebano. Kosebano moriwore kod duond bura mano mar UDA. Kaeto bang'e nitiere kar ka. Kowuok mar Mudavadi nitie mar Maraga. Maraga wacho ni Kenyans Ni drill change. Kinde ma oganda moko osebedo ka kone ni ooyo. In state project. Mano kama intiere kar ka. E Sasa weche ma- mamoko mantiere. Mar Maraga kuom mar Mudavadi. Mar Mudavadi ema achako godo mokwongo. Mudavadi, daher penjo penjo moro achiel. Mudavadi, o benefit ga kata oyudo ga yuto kowuok kuom kwan jotend jood bura ma en godo e duond buche ne en gi ANC. Bo benefit to jo ANC gin adi? Koso Mudavadi osechopo e rang'iny moro matek nomiye matin moyudono en sawa. King'iye gi lek mare mar siasa, ok ochal ng'ato ma sani nigi lek mar chako keto mbi mare mar telo mondo mi obed kata gimoro ma bende obatisi ni kingpin kata jatelo man gi ma bende golo duol kata golo wach e lo oganda mowuoke. Mudavadi osechopo e rang'iny moro ma apani oromo, ok odwar pressure mang'eny, ok odwar controversy mang'eny, ok odwar tungni tungni ma bende lwenje ma bende goye. Ineno ka senator, no senator, speaker mano Wetangula eto noramo mowacho ni ooyo ngang' ok anaban duond bucha mano mar Ford Kenya ma bende nodwa kete e lweny matin kanyo endo. Kata kamano en nochung' mobedo gi chung' mare mowacho ni aoyo ano kama. Kata kamano oboke ni omenyo ni samoro dipo ka nitiere gimoro maliekore ni Mudavadi kidek chuogo duond bura moro manyien aling' ling'. Emomiyo koro kete e rameny kiwacho ni to kochuoge dobed ni ondhogo wach mar bedo loyal koso oseneno yamo moro. Aneno moko kuom jood bura kata mano ma Mumias East mano migosi Peter Silasia bende ochako movement moro kanyo endo in the name of ni gidwaro golo duond buch ODM e gwenge mag imbo mar piny Kenya mondo koro kaka imbo mar piny Kenya gibed jogo madhi wacho duol achiel. Kata kamano kiseneno siasa mar imbo mar piny Kenya pok ne giwacho dhok achiel nyaka nene. Ng'ani dhi wuok gi mare, Natembeya dhi wuok gi mare, ero Malala biro wuok gi mare, Mudavadi bende nyalo chuogo mare manyien, Senate, nani, Speaker Wetangula be nigi mare. Koro gima oboke ni temo menyo ni to nikech no oyie mowuoyo duond buche mar ANC, dipo ka en gi paro mar chuogo manyien, to kochuogo manyien to kwande en ang'o? Kidhi kar Maraga kaendi, Maraga bende oramo ni embe sirikal ok miye sir, embe ochung' achung'a achung'ane, en gi lek, en gi dwaro maber ne piny Kenya. Jomoko bende osechako bedo ka goye lweny kanyo ni samoro isire gi piny owacho mondo mi odhi opog mbi mano mar iluongo ni jatend migawo machon mar weche somo kaachiel koda weche arita kwe ma iye pacho kaendi. Mano migosi Fred Matiang'i ma bende osebed kisidho gi kweth machielo cha. Koro sama jogi nene e ratil ni dipo ka en mondo mi gi neutralize influence mar gwenge ma Kisii. To warito neno party ma Maraga dhi biro go nikech at the end of the day ing'eyo ni pacho kaendi to pok party odhi election kende owuon nyaka gibi gi bi kanyakla ma gilos gima iluongo ni coalition. To coalition kanyo wan gi ji ariyo madongo. It's either in kor jatend piny William Ruto kata in kor ka Rigathi Gachagua. Koro warito neno ni to Matiang'i nikech iseneno kata joma siro Matiang'i gin joma wuok kocha. Maraga mar Jubilee. Maraga pod ochung' kende, pok owacho ni ochung' nikech en be odwaro. But warito neno odiochieng' mogik nyaka ibed ka koro gibiro kamoro achiel nikech mano chik ma pacho ka ni nyaka ibed e bwo mavul mano mar gach siasa achiel kata coalition. Erokamano ahinya Jowire. Mondo wadhi nyime ka ang'e ni welo chiegni donjo kar ka achiel kachiel ka gichopo kar ka wadhi yudo thuolo mar tieko gazet kae to bang'e wadonjo adonja e twak tir. Iwacho ni ite mar 12 ka gisomo nyaka Ramogi Jwang' mano kama wantiere kanyo iwacho ni Muturi mana kaka ne owacho ni koro bang' ma koro imanyoni mana kama in gi tabu cha. Siemoni asiema kama intiere. Wawuok kae wadhi e ite mar 12 mano kama iwacho ni Muturi dragged into 1.2 billion KPA tender fight. Mano kama intiere kar kae. Yangore kaluwore kod oboke mago mag doho ni Muturi e higa mar 2023 dwe mar abiriyo tarik 13 ne nikech en tije ne en mar sumo paro ne ng'ado rieko ne sirikal e weche mag chike nowacho ni en kare mano mar contractor mano mane nitiere e neno ni adieri KPA bende ochopo kata oketo orak margi e yo moro man kare. Iwacho ni e kindego nowacho ni prevailing market prices ne gin legal kendo gin allowable. Kata kamano iwacho ni gigi duto sani ne gin ataro mano mar chik mano kama ne gintiere kar kae mag jo Kenya Ports Authority. Kenya kaendi gimoro achiel matimore ni kik iyaw lweny gi sirikal. Ing'eyo ni imbe iwacho ni kik iba kidi king'e ni idak e od ang'owa? Od kiyo. Muturi nyocha owuok matek ahinya kendo nosingo kendo ramo ni obiro keto ayanga kata nyiedho ayanga moko kuom gigo mabende osebedo katimore e sirikal ma pacho kaendi. Onyis jo Kenya deals go mosebed kotimo, onyis jo Kenya kaka jatend piny osebedo ng'ato ma ja mibadhi, moko kuom deals mabende notim mabende notamore. Kata kamano iyudo ka nyaka sani koro en be osechak yelne files. Parane ma Kenya Ports Authority 1.2 billion nichamo ni sign gino ma kata mana mowacho ni ne ker ogone simu ka en Dubai kowuok nowacho ni en e transit owuok kama to obiro kama to osegone simu ni adhi rad gi ng'ani mondo itim igo sei. Gima wadhi neno kaendi ok ang'eyo ni wanyalo kawo information ma jogi chiwogi mondo mi okonywa nang'o e geng'o kata recover moko kuom pesa moselal nikech kiwacho ni Muturi dragged into 1.2 billion sama sama nochamo gini kata sama no otiyo gomenda gi arietha sirikal ne ni kanye? Ang'o minyiso jopiny? Wadwa ni mondo wawinji alafu ang'o timre? Nikech ka gin gigo mwafwenyo ni omenda noseti godo ma modhi kamano to japiny to pod nigi pek. Ka koro nyoro kaendi migosi Rigathi Gachagua wacho ni embe ne itemo miye omenda mondo mi noyie otim ang'owa? O resign kata ogwe tawo. Korka komachielo bende jatend piny wacho ni no demand 10 billion. Koro iyudo ka gin gik mar confusing. Koro we warit ane ni to gigi eki. Omenda miwacho ni lal lal gi. Ere gima nyalo konyowa mondo mi wayudgi nyaka sani? Kamano, nitiere machinglo madane warangi to kapok orango machinglo, nitie sigana mantiere e ite mar 14 kato bang'e walore kar ka, kendo wacho ni forgive me. Nek mano ma nyithindo adek kaachiel koda ka apisa mane owito ngimane e kaunti ma Homa Bay, kato bang'e ang' waranga ni ite mar 17. Okinyi ma kawuono Gi wach mari mogik ang' Okinyi ma kawuono kana biro tich kaendi to akadho paya machaka kaendi to ayudo ka miyo moro onindo e street kanyo endo to en gi nyathine matin. Iyudo ka gidolore kanyo ginindo. Aneno ka gino odonjona ahinya, gimomiyo nyathi nyalo nindo oko and everything. Nek kata mano timore en ni dine bed ni obila ni odere nitiere mano nitiere kawaida gin gima osebedo katimore are ndalo machon. Kata kamano gima no odhi gi chunya ahinya kata kamano awinjo kochuoya ahinya en nego ji adek kata nyithindo adek mar innocent. Pogruok e paro kaachiel koda wechego mag tungni mag dak nitiere. To it's high time mondo mi koro ineno ka rawera ni no blame ji mopogore opogore, o blame jatende ka tich, o blame ore gi mare, o blame nyaka ng'at achiel ma bende nowach ni ne nitiere e kido mar hera gi min ode. Kata kamano en gima osewach ji oseng'eye. Ang'o ma demi utudru gi kata ukosana gi jaodi ichwo ineg nyithindo. Kamano, Joey Raymond agoni erokamano ahinya. Kendo pwoch gi pak ne jogo duto ma oyudo yiero mago mag duond buche mopogore opogore kamoro amora ma gintiere kendo mathoth puro boyudo kaka kaka warango ni adwoka kod twak e chal mar piny Kenya an ka kod welo adek Newton Ogada janon siasa Joel Munuve mano MCA ma Kariobangi North kaachiel koda ka okil Kamaloka Ochieng' Gor kata Ochi Baba entiere kar kaachiel kaachiel koro jo adwoko mathoth bang' wuoyo masani kik idhi mabor nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango. Erokamano. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. En garlic miolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch Jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyokoro mag jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono chenro en mar rupiny ka wachako kae kod chal mar piny Kenya. Weche thoth ahinya moro kwarango kawuono nyaka rom saa 3 mar okinyi ma kawuono kaeto bang'e ang' wayud thuolo mar winjo pachi bende in janeno mar Ramogi TV e chenro mar rupiny kamoro amora ma intiere adhi bedo kae kata iye twak. Okinyi ni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu Kanyakwar Mokeo Nyakach Sango to lendo ma kama kata twak ni iyudo achiel kachiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV e mbui mar Facebook Ramogi TV, Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kaachiel koda ka Ramogi TV KE mane e mbui mar X kata Twitter ka wan bende e mbui mar Citizen Digital achiel kachiel kamoro amora ma intiere kapo nono ni TV mari kelo mchanganyiko kata ineno kochalo mchele mchele kik ithal TV wan mana gi gik moko matindo ma midusa mago medo loso kamoro amora ma intiere mar mondo mi iyud chenro ni e yo makare. Okinyi ma kawuono an ka kod welo adek marango godo chal mar piny Kenya adwa miyogi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono gikonwa ni gin to gichiew nade kama gintiere to piny Kenya chal nade korka kori. Mokwongo ang' amiyi thuolo mar mondo mi gimoswa achiel kachiel. Antiere kae kod okil kamaloka Ochieng' Gor ma bende wan godo e studio okinyi ma kawuono. Oyawore wakili kendo machiegni ru piny kawuono. Oyawore ahinya Okew Sango. Koro Mogajwang' amor mar bedo kodu kawuono. Nyinga kaka usewinjo en Gor. Aja Koredo, an bende akew Bondo, akew gi Raila. Kamano amor mar bedo ka piny otwe leso, gik mowinjo wawach ng'eny, wadwa discuss gi sana. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro ni mar piny okinyi ni ma kawuono. Kamachielo nyaka Mojang ka kod MCA ma Kariobangi North ma bende osebedo godo e studio ka kinde mokalo kendo sani en kodwa ka e chenro mar piny an ka kod Mheshimiwa Joel Munuve oyawore kendo machiegni. Erokamano. Adwa moso nyikwa Ramogi Misawa. An iluonga Joel Munuve, an Mkamba achiel e Nairobi ka maloso dholuo. To kawuono an kae mondo watwak matin. Erokamano. Erokamano ahinya. Mano obedo na okinyi ma kawuono. Wadwa rango kaka chal mar piny Kenya ringo nyakoro Ramogi Jwang'. Kawuono sigana mwadwa ni wachak godo, ok watime, waonge kode kar ka, obedo achiel kuom twak ma bende obedo e kor ute fwambo mopogore opogore ahinya odiochieng'no manyoro kama ne jalup jatend piny Kenya ne oduoko jatende machon mano William Ruto kotenore kod gigo manowacho ka nitiere limbe mare masawa mar piny Kenya. Nyaka sani gigi duto chung' kama chal nade? Gik ma Gachagua nowacho gin gik moko moko nyalo wacho ni gin gik moko mayot. Kaka wakili osechako abi mana ire piny motwe leso, otwe leso nyaka gigo mane Gachagua wacho odiochieng'no manyoro. Gazet mar The Standard kod Daily Nation oloso kotenore kod gigo ma Gachagua ne lero kaka jatend piny Kenya osebedo kata ka operate. Weche ma Gachagua wacho moko nitiere kod pek monego bed ni rango kata Kenya kende kaka Kenya tudore kod pinje maoko ahinya piny ma Sudan ma bende ne oluongo kanyo kaka achiel kuom pinyno ma ponono jatend piny Kenya tiyo kod kweth mobalo kod tend pinyno. Achako kodi wakili Gor. Erokamano ahinya. Nyoro ka nwawinjo gik ma jalup ker machon migosi Gachagua nowacho, ne gin gik mapek kaka isewacho. Owacho ahinya kaka kerwa masani migosi William Ruto tudore e pinje maoko e yore mag ohala. Iwacho ni otimo ohala kod jomilendo ni jolwenj apiny piny, miluongo ni rebels. Kwaneno man Congo, lweny matimore Congo, jo Sudan, South Sudan moko bende waneno Kenya ka. Owacho nyaka ni minister moro maya Kosovo kocha gitimo godo ohala. Koro owacho ni ker chal ka gima timo ohande mag kibinafsi miluongo ni commercial interest to time gi jopiny Kenya. Koro ka gima owacho noloko jo Kenya ATM kama igole pesa matin tin. Ochako wacho kaka ka ker kanyo nitie jogo kata ng'atno ma jatend media miluongo ni Itumbi en emochiko ministers te. Owacho ni en be notem chike ma nodagi wach machal kamano. King'iyo weche mawuok e dho ker, jalup ker machon to nyisi ni magi gik mane ong'eyo to nolingo aling'a diere mane pod en e tich. To ing'e ni oluongore ga ni truthful man, ng'at ma wacho adiera to kiduogo ifwenyo bang'e to no oling' adiera gi nyaka sani koro eka onyisowa. Tiende ni samoro nyalo bedo ni en be ne en gi ne en part of it to owacho nitie kane giwuoyo gi ker, ker noyie miye pesa moko matin. Bilion 2 ni mondo owuogi. Koro owacho ni pod nitie gik mang'eny mobiro wacho, lakini kata kamano kik pachwa wuog ni magi seche mag siasa. Ginyalo bedo adiera, bende ok ginyal bedo adiera. Koro osenyise ni kopo ni gik mowacho gi gin adier, to mondo ochom ka okwach kich, mondo otim nonro, mondo koro eka wayud ler mar gini kaka owinjore. But sani ing'e ni wacho ni kichwanyri gi ng'ato, ng'ato nyalo wacho gik moko mana kata onge kuomi. Koro obiro be gi ich wang', obiro gi owinjo obedo ka gima jogi no obetray, Koro o get back. Koro gik mowacho go nyaka wakaw gi, moko nyalo bedo mapek, samoro be ginyalo bedo yembe piny. But all the same nowacho gi, koro mano gima wabiro winjo kopo ni joge raker biro duokore kata rakore kode e wechegi. Iwacho ni sani kiwacho to iduoki mana kanyo kanyo. Sani onge deko. Piny Onge digital. deko. Iwacho ni iwache to ng'ato dhi mana kodi mana kama entiere kode kar kae. Achiel kachiel. Mheshimiwa Mnuve, ochal nade kineno gazet ma kawuono kaka piny Kenya en weche ma Gachagua nowacho. Daily Nation ndike kanyo ni Gachagua's fight back. Kaka machielo wach ni en bombshell manowuok kuom Gachagua odiochieng'no manyoro. Situation ma Kenya kawuono ok ber. Nikech ka isomo gazet to gima deputy president nyalo golo e dhoge wach ni president ma Kenya ka timo ohala gi rebels, giuso dhahabu, gikawo dhahabu kocha, ginego ji kocha, as gikele kae. Mago en gik, it's not light things. To Kenya nyaka wabed gi interest mar neno, looking into this thing, wang'iye maber, nikech kata wach mar citizen ni, ati e-citizen ka wachulo pesa, kidonjo e citizen kama ichul pesa matin, pesa moro dhi State House. Wach mar Fuliza, weche ng'eny ma bwana ni nowacho nyoro to nomako dhoga. To ka Kenya no dobedo en Europe kata America kawuono, then institutions man investigations kawuono ne gibedo very busy mondo gifweny to gi investigate, ging'e ka bwana ni nowacho adier koso nok owacho adier. Nikech some of these things nyalo hinyowa kaka Kenya internationally, to be nyalo hinyowa e Kenya ka locally. Nikech ka bwana ni nyalo wacho ni oforce ng'ato odonj ka, kosedonjo ka, kosedonjo kae, gibedo State House. Ok giwach wach mar Kenya, giwacho wach mar ohala margi. As bwana ni, country ma Kenya ka, mano taxpayers money. O make from airport tere State House kendo gole State House nyaka e airport kendo. To ohala ni benefit mana president gi bwanano. Then mano wach matek kabisa. Mar ariyo, wach mar rebels mar Congo. Jogi gisebedo ka ginego ji e Congo. Gisebedo ka gi unsettle ji e homes margi. Gisebedo ka gitimo gik malich. To koro ka kir mar Kenya ka, en gi huruma gi jogi, nyaka gibed piny, gibed abeda piny gi mondo gipang ohala, then that is very disappointing. To an adwa wacho ni kaka viongozi mar Kenya, kata institutions mar investigation, onego wakaw gini gi pek moro, mondo wafweny maber, mondo watim investigation maber, ni gigi en adiera kose bwana ni riambo ariamba. To koriambo then, en be institutions mar security kata law onego otake its course, nikech Ok onego iluong press conference alafu iwuond Kenyans ni ing'eyo president timo mae, gitimo macha, otimo macha. Mano rach kabisa. Mar adek, it is very disappointing ni ati president nyalo manyo ombulu e Kenya ka. Kosemanyo ombulu, oseyudo koro en State House. Koro wach mar Kenya ok odwa kendo. En opanga panga wach mar interest mare gi joge. Ing'eyo, any leader, interest mar leader number one onego obed interest mar jopiny. Jopiny winjo maber. Jopiny, gik jopiny dhi maber. Lakini koro e situation mar Gachagua no paint nyoro, en mana ni ker mar Kenya ka en nobedo abeda e State House mondo ochan gike. To mano rach kabisa. Kamano. Weche thoth ahinya monego bed ni warango kar ka. Gik ma Gachagua bende ne wacho. Ang'e ni wan gi sigana monego bed ni wawinjo achiel kachiel. Mano mar moloswa kanyo kod nyawadwa Lydia Okeyo chieng' Jumapil. Mano kotenore kod monj mane otim e kanisa. Mano mar PCA Kasarani. Wadwa ni wawinje kaeto bang'e wendona machielo osedonjo kar ka. Ng'amiyo thuolo mar mondo mi okona mawiye gik moneno kanyo motimore e gazet ahinya bende gik ma wamedo nono kar ka achiel kachiel. Magi weche mamoko ma bende omi pek kawuono nyaka Ramogi Jwang' odiochieng' ni ma kawuono mawabedo kae ka waluwe achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae. Wadwa ni wawinj ane sigana ni ka otenore kod monj mane Gachagua jalup jatend piny machon ne omonji kaachiel koda kalange mane gintie e kanisa moro mar PCA e kaunti mano ma Nairobi e kar chung' bura ma Kasarani. Kaeto bang'e ang' waduog wadhi nyime kod twak kama wantiere kar kae. Ne en chieng' lamo e kanisa mar PCA Kasarani e kaunti ma Nairobi. Kanisano ne ni kod welo mane otelnegi gi jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua mane ochopo sirogi e solro mar gero kanisano. Chenro mar lamo kata kamano nobedo kod ng'ikruok kuom kinde moko. Bang' rawere moko tucho kendo muomo gi thuon modonjo kendo monjo kanisano. Rawerego nenore ka bayo kite ka jorit Gachagua temo gayogi ka mamoko e komus dola marakore kodgi. Kweth maduong' nowuok e kanisano gi ludhe kendo lawgi ka kata kamano ne giweyo kethruok moko chien bang' ka ne gitoyo nyamburko mar Gachagua gi kite. Tabia mbaya na hatujawahi iona kwamba watu wakitaka kustorm kanisa ndani wakiwa na nia mbaya. Bang' tulo makamano, lamo ne oduogo dhi nyime kendo Gachagua kod jotelo mane otene noyudo thuolo mar chogo timno. Gachagua otudo monjno gi sirikal ka okwo rawere mondo mi kik yie ti kodgi marach ahinya to e kelo pogruok kod lweny e alwora mar God Kenya. Tumeona a concerted effort to curtail our freedom to move around the country and to associate with those who are like-minded. And I have been very, very, very careful and tolerant, telling our young people not to agree to fight back. Because mpango ya rais ni atumie hii vijana yetu ya hii nyumba yetu kutoa vita, ndio na sisi tutoe vijana wetu wapigane na hao, atuchekelee. Wakikuyu wanapigana. Mimi nakuomba rais, kumbuka mahali ulitoka na huyu Rigathi Gachagua. Watu uko sana, watu tofautiana kimawazo, lakini usiwe na hiyo roho ya kutaka kumaliza mwenzako. Kwa nini kama sisi we are nothing? We are finished. We are nobody in this country. Why are you pursuing us? Si wachana na sisi tu tukae. Lakini tunashangaa ni kwa nini? Kwa sababu wewe umetembea hapa kwetu mlimani, hakuna mtu amekuuliza. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. And even if you want to pursue us, don't pursue us inside the church. Giseyo jatend piny kuom yule tich kendo rem chopo singo mane omiyo oganda jo Kenya kata mana bang' bedo e apis kuom higni 3 ka koro gisingo duoke pacho e yiero mabiro. Iko barabara ameunda kweli? Kila rais ako na legacy yake. We want to challenge William Ruto. This is your third year in power. Wewe unafanya nini? Kazi yako ni kuenda kulaunch bed sitters. Sasa rais mzima Ati unaenda kulaunch bed sita unapiga picha na mtoto kwa nyumba. Gachagua osingo keto e lela duond bura mare dwe mar abich higani ka bende osingo goyo dhoge piny e twak mare gi jofwambo kiny chieng' wuok tich. Na chama yetu iko tayari mwezi ya tano, sawa sawa. Mnangoja chama yetu, si mumehama kwa UDA? En adier, walihama kwa UDA. Jok mane, jok mane siro sirkal gi chenro gi duto. Affordable housing mane gone piny ahinya. Sani ero iwache ni en bed sitters ema bedo launched. E kuonde mopogore opogore. Newton Ogada machiegni ahinya e chenro mar Piny Okinyi ma kawuono. Wachako wadhi nyime kod twak to ahinya bang' winjo sigana ma okel kar kanyo. En gigi gin monj mag siasa koso ineno gi yo machal nade to pek mane ma jopiny onego bed ni kawo godo gik ma sani timore Kenya masani? Erokamano Cleopas. Gik matimore maneno mane timore e kanisa gin gik ma wasekawo gik moko ariyo waketo kumoro achiel. Ichal ng'ama okawo mafuta to okiko gi pi. Ok ginyal winjore. Siasa gi kanisa gin gik moko ariyo mopogore. But achayo jotendwa mag kanisni moseyie ne josiasa mondo odhi e kanisni mondo ogo siasa gi. Ing'e ni kiparo chien kaendi Gen Z nobiro mowacho ni onge any leader madhi go harambee e kanisa kata madhi kidhi tilemo tiya. But pok otieko higa achiel nyaka ne gini timre. To the churches go osechako rwako josiasa kendo gimiyogi pulpit mondo gigoye siasa. Koro namba achiel ma nyalo bedo kum ma Nyasaye mochiwo ne jogi ni kanisa ok en kama igoye siasa. Bende ok onego rwak josiasa mondo ochung' e pulpit. Pulpit nobedo designed in a way ni en kama holy and ng'ama nyalo chung' kanyo en mana ng'ama yalo mayalo wach Nyasaye kata ng'ama wer. Ne ok okete kidwa nyiso jo Kenya chandruok ma jo Kenya nitiere godo to kisewuok e kanisa tikawo crowd no idhi go e laro kaeto iwacho siasa go e laro kucha then koro it's a political ground. Mano makosa namba achiel. Makosa namba ariyo, jogi okawo problem gi ma gin go in their own house. Gini awacho ka pile. Sama Ruto nyocha nyuomo Gachagua mondo obed deputy ne, wan jo ODM ne waonge. Wan ne waneno mana ka marriage moro timore Karen ka ma kawo Ruto to gi deputy ne miluongo ni Gachagua bedo kumoro achiel. Ka gisekethore e odgi kucho, en mana ka chiegi kosekethre kodi to onyalo yanyi gik mane pok iwinjo. To in be inyalo defend the way you want because in be feel ni ng'ama dichuo ng'ato ok nyal yanyi ang'owa dalau. So Ruto defend himself kaka wuon pacho. To Gachagua bende kech oseriembe ma Ruto okawo dhako machielo miluongo ni mama machielo miluongo ni ng'ane Kindiki gidak godo kanyo. En bende koro defend ni Kindiki ema omaye office nikech namba achiel Kindiki ema nonego bed deputy president according to their own way. An giga wacho awacha nikech an bende asomo gi tawinjo gi. But an ok an jaodgi. Kane gisekethore ma ng'ano okawo ng'ama chielo ma koro deputy ne ma koro gitiyo godo sani to ng'ama nogol cha koro nyaka bed jealous. Koro gima chando Ruto gi Gachagua en jealousy. Gachagua feel no mae nikech sama iwacho ni ubedo piny gi president mowacho gik mane awinjo kowacho ka te to ne ok iwacho gi immediately tomorrow because kane en ka Gachagua en ja adieri the way he has been saying to ka gisewacho gik mane giwacho gi president mag ohala gi mag pesa gi mag everything to kiwuok e meeting tiluongo press ikoni ne aromo gi president to ma gi ma ema ne otimo ang'o onyisa which directions will I follow but kosetieko one year apart or 2 years ekinyisowa ni record gik moko ni kia ng'ano otimore kia Kiamba nowang' Ruto nobedo accused nowang'o Kiamba mano gidhi Hague gi violence ma ne en 20 ne en 207 ne gibedo accused ma gidhi nyaka Hague sama ne gibedo accused gi issues mag wang'o nyaka church ne en achiel kuom gik mane obedo go accused ne ok en gima otimore nyoro then Gachagua himself ochako yie moriwore gi janekni ma gi form a government kong'eyo ni Kiamba nowang' nikech Gachagua is very aware ni Kiamba nowang' 207 to ka ng'ama nowang'o Kiamba 207 mobedo accused moter e doho maoko ichak iduog ibedo kode piny mowinjoru after 10 years down the line muchak uform government kaeto ikonowa kawuono ni nyocha owuondi ni en ng'ama jamriambo manyalo wuondo anybody ni nyo owuondi mondo iriwri kode kaeto ifwenyo rachne kane isefwenyo ni rach mowang'o ji Kiamba ne isefwenyo ni rach noseluongi all sets of corruption by then ne intiere kanyo mi iuso sera ne mar ber mi i reject your own blood brother. Muwacho go dhok achiel. Kaeto kawuono Gachagua dwa nyisowa. Gima adwaro ni mondo anyis deputy machon miluongo ni Gachagua. Owe keto tension mar politics obedi ka saa pod ok ochopo. En adier ni saa pok ochopo nikech sani ng'ato kobiro Kenya ka rwani yiero itimo next week. Yeah, mano e kama koro Gachagua dwa keto go state of this country. To ok en Gachagua kende, gin jogi duto nikech gima Gachagua wacho sani owacho mana gima Odu, en aduoka. Kata kawuono joge Ruto po nono dhi duoko gima Gachagua nowacho. Kata Ruto owuon nyalo duoko gima Gachagua nowacho. Gima atemo wacho Cleopas, iseneno jok mo divorce? Gima kelo divorce ok en problem ma kawuono. En carried forward problem. Ka ji ose divorce, to koka ji kila ng'ato dwa wacho makosa mane obet, to even divorce set up, nitie jok ma defend dhako gi jok ma defend dichuo. Sechegi nitie ng'ama hinyore ka. Nitie a child ma is very very innocent in this divorce set up. Nyathini okia nodhi ir wuon gi to okia nodhi ang'owa ir min gi. Ma mago nyobedo jo Kenya. Ma mago gin jo Kenya. So we are the children ma sani koro nitiere e chandruok mar divorce mantie between Gachagua and William Ruto. Erokamano. Jogi onego otimnegi counseling. Ah, wakili nikech koro ka en divorce machalo obedo Messi e kinde ma entiere kar ka gik motimore Kasarani gi gima wantiere sani kaka oganda jo Kenya an kuom wakili sani Wacho ni ka divorce timore to samoro itimo counseling. Divorce kaka osewache ose mokwongo osewach ni wan ok wan nyithind odno. Koro nyithindo ma hinyore samoro ok gin jo Kenya te. Nikech eh, king'iyo jalup ker machon En otimore ka wuon jo Mulima. Ne en ochal deputy president to mana mar jo dalagi. Koro counseling to sani ok nyal tim, sani osemuoch. En aena siasa madhi mbele. Kaka iwacho ni sani ka ng'ato odonjo Kenya ka to iwe mano otim election moko nyoro to obed, ne nitie runoff mitimo next week. Sani igoye jo opposition go siasa. To ng'ato ng'ato gima timore kineno ka gidhi e, e podium Giwacho ni waweuru siasa machon. To kar gima otimono mana siasa. Mano ka government donjo, owuondre ni gidhi timo launching mag gik moko kanyo, mano siasa. Opposition be kiwinjo ka jatend jalup ker machon ne wacho e kanisa, okwongo owacho kaka nogoye, kia otime nade, jogo biro nyaka e kanisa. Kapok dho obudho matin to dhoge osewacho ni koro useikore ne 2027, donge usewuok UDA. Koro ineno ka en aena siasa madhi mbele ma continuous. Ma wakia kata ni development itimo saa adi to siasa ibiro tim saa adi. Kaka osewachi jo Kenya ema hinyore. Kane ing'iyo gazet kendo iwacho ni jo Kenya ma pod golo pesa gi ofuku kaka iwacho ni when two bulls fight ni grass. Grass go ema sani koro jo Kenya ma hinyre. Oseng'adi pesa e osachi but kidhi e osiptal pod nyaka ichul kendo. Koro iwinjo kiwacho ni watimo gima owinjo bed ni sirikal timo. Siasa to ok wanyal stop. En gima dhi dhi mbele. En kaka osemuoch ni ok apar kodhi dok chien. Warito mana mondo oket IEBC mondo koro obed abeda full blown nyaka chieng' watim election. To kwatimo election kwatieko ni kendo wachako kwanye mana mar 2037, 2032. To time nade wakili kirango ka ni Gin gigo ma koro sani ochomo kama ngima japiny nitiere. To en ngima japiny ma japiny ni emigoye, jatelo mantiere ka ineno ka mtoke koro sani oseto ma ok tine diriyo e nyasi mopogore opogore. Nitie moro mane nitiere yo Kiambu, mane nitiere Kasarani ka. En nyamburko achiel ni koro ero kata kobed jo insurance nyabedo osewile ndi ka entiere gi windscreen nikech windscreen ema giba gi kombe, kite kod mathoth mantiere kar ka. Ka ngima japiny nitiere bende ma japiny nyalo yudo hinyruok. Jo insurance yudo tich matek. Ero gik madhi mbele ne Gachagua gi samoro igombo ga ni i sympathize kode. But king'iyo chien gik mane ng'ano wacho ka ne en e telo tek. Nowacho ni gin tijgi en loso mwandu to wan kaka nyikwa Ramogi Ajwang' tijwa en ketho mwandu ma giloso. Kane ji dwa dhi ng'anyo kech bang' yiero kata ma 2022 ni niwinjo kowacho ni ni police ok okoso bullet, police biro timo everything to ensure ni their people especially e Nairobi ka gin safe gi ohandgi. Koro gik matimore negi gi gik moko ma jomoko luongo ni karma oduogo ire full. To be bedo matek ng'eyo ni gigi en motimo kata jo moko ema timone. Yeah? Ing'e ni samoro inyalo timo gimoro mondo iyud sympathy, imany oruma kuom ji. Kaka niwacho wach mane otimore e kanisa ni. Iwacho ni jok mane obiro gi ne gin goons gi mane pok ochul. Koro gin ne gibiro dai pesa gi kasto ema lweny owuok. Koro samoro inyalo yudo ni en motimo gigi kende but ok wanyal ng'eyo. En motimo kende mondo oyud sympathy. Samoro be government be temo goye mondo okete okete kare. But kineno ka week mokadho ne ker ne ni korgi kono. Mano wuoyo maber, ji nobiro mang'eny, koro nokelgi, awinjo nochul pesa ne chulo malo kabisa. Koro nokel kata ne gibiro ne gihere, kata ne gibiro nochulgi, ne gibiro. Wan ing'e ni politics about optics, gik ma ji nyalo neno kaka ji oneno. Koro ing'e ni ka oling' aling'a maonge gimotimore kata nok ogoye gini go, ing'e ni mbine nyalo dok chien. Koro en be mondo mi nyaka obed e national stage, koro gik machal kamagi ema nyaka otim. Nyaka tim. Koro ok wanyal ng'eyo kata en mana okelo jogo mondo oyud news kata adier nitie jok ma madwaro goye. But wanyalo wacho ni goyo ji sana sana e kanisa to ok en gima ber ka luwore gi history mwasebedo go gik mosetimore e Kenya. Dongo ji chien kumoro ka. amora to ok ber, ok kata kanisa kende. Kamoro amora. But ing'e ni kanisa iluongo ni od tony. Ma ka ng'ato oseringo modonjo e iye kuro, koro nyaka iweye mos. Onego mi arita makare Nitie kama gimoro e entiere. Muma, ok anyal paro mar Muma no, lakini nitie kumoro ma kane lweny gore to ji ne ringo dhi e kanisa. Koro jolweny ne ok nyal donjo kanyo. Koro iluongo ni od tony. Lakini ka tinde od tony emichak goyi go kiwuok oko, ing'e ni koro kuma idhi ponde onge. Obedo matek, onge kama iring iponde. Mheshimiwa Joel Munuve, in achiel kuom MCAs kendo jotelo mayudore e kaunti ma Nairobi ka. E gazeti te ma kawuono, kirango kama iwacho kanyo ni en plot twist. Kata ka, gima ne paro ni itimo e kanisa kanyo opogore kod monj ma iwacho notim. Nitie jogo manomaki, osewe thuolo, apiko manomaki, owe thuolo. Kanisa kama ne itime monjni, obila ne nitiere mana oko kacha. Kineno PCA ma Kasarani kod tesend obila ma Kasarani, en kamoro machiegni. To iwacho ni po nono nok giyudo milome ni jalup jatend piny Kenya biro e kanisa ka. Kata kamano tend kanisa wacho ni ne gichiwo mana wach verbally kata dhok kende mane gigo kacha report wadhi bedo gi wendo machalo kama kama omiyo arita. Kata kamano mago duto wacho nok obiro kendo ok ochopo e yo makare. Nitie jotelo ma nyabedo ni isebedo go machiegni kata isetiyo godo e kaunti ma Nairobi kar ka ma bende nitiere listi ma jogo mosekono dhi oda dhogi odiochieng'ni ma kono kata kinde ma giyudo thuolo mondo mi gichopi gindik report. Omi paro machal nade kit jotelo ma wantiere godo weche mowuok e dhogi e kinde ma gitimo siasa kod monj ma bende osebedo ka nenore e kinde mokalo. Erokamano. Kwanza adwa condemn gino nikech gino ok ber. To ka kiongozi nyalo bedo piny gi joge mondo opang ne kiongozi moro mondo ochul vijende gidhi gidonje e kanisa mondo gigoji. Mano tim mar Satan. To mano gima rach kabisa. To mbele ka aneno 2027 ka trend ni dhi bro dhi nyime then 2027 wadhi bedo gi animosity marach kabisa, wadhi bedo gi politics marach. To ing'eyo politics should be a way of bridging mashida mar wananchi gi ber ma wananchi nyalo yudo. So I totally condemn it and mano rach kabisa. It should not happen again going forward. Mar ariyo, aneno ka gisamon ji kae, gisamon Major Dong, Babu Owino, gima, MPs mang'eny ka gibedo summoned. To kirango gino maber, there are only two ways. Nyalo bedo Gachagua nopango gini, to nyalo bedo ni ng'at moro nopango gini ma en powerful that ong'iso nyaka polise ni don't go there. To kirango system mar Kenya ka, intelligence mar Kenya en ga malo kabisa. Ok inyal temo timo gimoro amora to system okia. Koro an ka inyisa ni polise mar Kasarani kanyo nowacho ni gin ne gikia, to kanyo abro bedo gi question mark. Nikech intelligence mar police mar Kenya en very high. Actually we are ranked number 3 in the whole world. Koro nyaka polise mar Kasarani nofwenyo in advance ni Gachagua biro kae. To ka osebedo ga, kaka osebedo ga e Kenya ka, ka nitie ng'at mar pingo sirikal kata ka nitie ng'at mar en e line moro ma ok ber kabisa, to nitie ng'at ma idwa fight to bwana no en e politically correct, en e system, to onyalo tiyo gi system no. Onyalo wacho ni wabiro kanyo, wabiro muonjo kanyo, koro un ubed abeda mos. It has happened to me, so I know. To mano be ok gima ber nikech polise ma Kenya onego gi protect lives and property of the people. Nikech kineno Kasarani kanyo, mtokni no jogo noturo windscreens mar mtokni kanyo mang'eny. notimo hasara e kanisa no, which is not fair, which is not good. Mar adek, ka jogi nyalo bedo ni ne gipango mondo koro obed kaka ni system mar sirkali goyogi, then that is very wrong. To police mar Kenya or investigation arm mar Kenya onego otake control mar gini mondo jogi gi face consequences malo, nikech it is not right orchestrate gimoro mondo koro mileage mari obed malo to in the expense of asara mar mtokni, asara mar kombe mar kanisa, asara mar kata ji. Naneno ng'at moro kanyo no noyudo kidi e nini marach kabisa. Aneno mama moro oywak ni jogo kawo simbe. It is not right. To an asaya asaya jo siasa, wan politicians, wawe wach mar politicking always, nikech ing'eyo kaka wakili owacho kacha, wacho ni after 2027 again wabro kendo chako siasa mar 2032. So in politics Kenya wago politics marach, nikech an I feel ni as a politician onego i think about your legacy, not about your getting or resuming to the seat again. Lakini kosebedo Kenya ka, kaka osebedo ga Kenya ka, after election koro ichano achana kendo election ma next. Ok ichan wach mar jopiny, ok ichan tich mar jopiny, which is very unfortunate. Koro an asayo ker mar Kenya ka, kendo asayo Gachagua, wabed abeda mos mondo sirikal oti kaka en president. Koro donge en gi promises mang'eny mowacho, we oti gigo. Wan gi 3 years, wan be jo City Hall wati, MPs wati, mondo kochopo achopa koro 2027, tiji ma isetiyo ni jopiny bro landi e jopiny. Koro jopiny biro wacho ni aa, wan wabro chung' gi bwana ni, kata wan ok wachung' gi bwana ni. Lakini kaka trend ni dhi, ineno koro an akia ka Major Ndong no organize gimoro, an akia, an ok an investigating officer, lakini ka no organize, then he needs to face the law. To ka en ng'at moro ma orchestrate gini, okawo vijende, ochulo vijende, omiyogi rungu, onyisogi ni endeni pale mwende mfanye ABCD, mano be by tomorrow he should be facing the law, nikech trend no ok ber. Kamano, nikech ipenjo ni kani en ang'o ma de mon obila timo nonro kendo oyud jogi ma dipo ni oketho kata motimo timbe machalo kamae. Newton, Yes. nitiere kama iwacho ni obila dipo ni nonindo e tich. Obila ong'eyo kata ok ong'eyo. To jogo ma nomonj chieng' Jumapil, tim mar Gachagua, osedonjo ne jatend obila Douglas Kanja, ma bende kaluwore kod oboke ma kawuono yangore ni giromo chieng'no bang' monj ma kamano, kendo giwacho ni jogi onego bed ni dhi ndiko dhoggi. Mano iwacho ni gintiere Jogoo House. Mano ka en log tich mar obila ma pacho ka. Kendo ka giloso, iwacho kanyo ni mano e gima girango ni jotelo gi onego bed ni mako odhi ondik dhoggi mano ka DCI. Kendo Douglas Kanja e juma nogo odonjne kod tend wakili ma bende riwruok manitiere mar LSK mar wuok oko kendo wuoyo e political rally ma bende sirkal osedokne. Dipo ni ka ineno ni obila kod jopiny osebedo kod disconnect kata gwenyruok e paro manya bedo kar ka gi political class kata josiasa matemo ketogi mondo gine adier ni jogi to tiyo ne sirkal, ok onego bed ni tiyo ni jok makelo sirkal tesre. Ing'e ni obila ma Kenya ka were not aware ni nitiere church function ma dhawo dhi wuok. That cannot be told anywhere. Koro ora ni mondo adog ne obila this time. Nikech the same obila ma koro bedo blame ni ne ok aware be ne ok onyono kanyo gi tiendgi nikech nonyisgi. Are the same obila ma noneno kikwal rombe Uhuru Kenyatta ma wang' forest to ne ok ginyono gi tiendgi. To Newton, To sechego mano nyalo bedo paro machal nade No, to mondi ka sechego. wantiere To nikech obila Can ok you just onego give bed me- ni kawo josiasa Ling'aling' kawo seche- side. ling'aling' En ne rem anyisi- margi. ling'aling' ne anyisi sechego mane wang'o puoth Kenyatta tikwalo rombe. Gachagua ema nochung' matek kendo nokoni puodho mane Kenyatta okwalo nyaka tim ang'owa. onego duok mi jo Mau Mau nikech mano ne puothgi. Puodho wang' rombe ikwalo to deputy president of the Republic of Kenya gi jok ma jolupne ma allies mage to are celebrating wacho ni they will take. Giwang'o rombe Uhuru Kenyatta mag mi, mag chi liel mag chi Awido mag Awido. Sechego obila ne ber ne gitimo the right thing. What's the difference? Obila ok odhi e kanisa kama idhi kele kong'o. Wawach roch adier gini. Gini is just about marriage. Gachagua pod lit ne kata kane iwinjo kanyo wuoyo e interview ni nogole obe e bedo jalup ker. Mano e issue. Issue maduong' en ni Gachagua nogol e bedo jalup ker. Nikech kane owacho nyoro ni entie gi pesa mang'eny moloyo 10 billion ma Ruto ne temo ni mondo owachne. Wafuasi gi be nigi 1 million. So nitie gik ma jatelo ok onego wach in public. So the problem here en ni nitie ng'ama dwaro duong' gi ng'ama bende feel. To mar ariyo, gima onego bed ni obila timo en dhi mako everybody mane nitie kanyo plus Gachagua. Because you cannot wake up in the morning to plan things against the government ma in maniform. Ing'e ni an gima ok adwa pingo Ruto this time even 1 inch. Problem gi magi jok mano support Ruto kana support Baba. Magi joma noluongowa all the names, all sets of names. Kaka joluo jo Bakidi, joluo jo sani giywak ni ohala okethore. Sama ncha Baba wacho ni ohala rach mondo los wechewa mag ohala. To ncha ikoni wan mwaketho ang'owa, waketho ohala. Koro an a feel ni this is the right time monego bed ni supremacy mar between president and deputy onen nikech gima ne chando Gachagua gi president en supremacy. Gachagua ne feel ni en president kien. Inyalo paro ka Gen Z owuok kaendi fight. Gachagua is the only deputy president in the Republic of Kenya, I think in the world, manoluongo press conference o address the nation. After the president kose address the nation, kata an an director, deputy na ok nyal address my workers after kase wuoyo. That is null and void. So Gachagua nyaka understand ni this is a state mabedo mirito gi sirikal to gi weche mang'eny. An da an jatend polise ma Kenya ka dikoro Gachagua is in jail as we speak. Obila nyalo bedo ni tiyo kodgi kisiasa? Reason, you cannot come and step on my feet. Obila nyalo bedo ni tiyo kodgi kisiasa. Kata biro wakil. Obila to kadwa wacho wach ni tiyo nikech I'm not akia gino ma I was not pok abedo that meeting. But Obila is just doing right. Ing'e ni Obila ong'eyo maber ni kanisa en kama ileme. An an pok aneno kanisa mirito gi jolweny kata gi police. So ka ji odhi lemo in a certain church within the county of Nairobi. Ere kaka Obila dhi paro kama oninde ni on that Sunday ne wan gi kanisa ni mane ji oleme kata an an kanisa. There was no any police officer manochung' in any gate of all the churches. Why di ang'o mondo nyaka nobed ni kanisa mane Gachagua dhi leme ema ne keto Obila to investigate who is going to bring what. Ma gima nobedo planned gi jogi in their own house. As we speak today, Gachagua is not in any political party apart from UDA. Because pok waneno kama resign mowuok e party no as non-member of the party. And onge party mosebedo formed. Miwacho ni Gachagua kawuono koro nitie ODM kata nitiere e party mar Kalonzo kucho. Which means they are fighting within their own house. Kodhi bedo kanyo wacho ni odhi chiwo milome ne dwe mar 5. Warito kanyo kendo bobedo ka mondo mi wanon duond bura ni manyien mantiere kar ka. An gi dakika achiel kendo wakili taka oyweyo. Wachung' mari e wach mar jatendi kendo jatend LSK Faith Odhiambo kata telo mano mar LSK mangima kotenore kod obila. Winjo kanyo wach ma Kanja nonenore ka entiere masawa mar piny Kenya, noloso kanyo kod jopiny ka entiere kanyo. Osedokne kod sirkal kuom chung' mare, kata kamano oseyudo seyo kaluwore kod bedo mare bende e rally gi mag siasa. To sani waneno obila kama gintiere. Itiyo kodgi e yor siasa koso dipeni mana gichung' kar kendgi adier kaka jogo monego bed ni timo kamano? Mano to siasa onge gimoro kendo minyalo wach kanyo. Ng'eno ka wan gi gik miluongo ni independent offices. Achiel kuomgi en mar police no. Anyalo paro ka ker nodonjo e telo, nowacho ni ok gichak giket polis odonje e siasa. Nikech ka ne en jalup ker, noneno ni tiyo gi polise e yore mag siasa. Koro LSK nokwedo ahinya kotelnwa gi jatendwa Madam Faith Moni Odhiambo, nyar gina nya kocha Uyoma kanyo, around Uyoma kanyo. Korgi Pielo kanyo. Nyako mosetemo ahinya. Nokwero ahinya wach manotimore. Kata wan kaka okinde wakwero. Kaka IG mar police, ing'e ni kacha koro ne dalagi, momiyo odhi owacho dhok ma joka winjo. To police owinjo bed ni kata ok gin independent, nikech wang'eyo ni bedo independent be tek, nikech gin be gidwaro mana pesa moa kuom sirikal. Gionge source mar fund gi mag kaka polise pod gibiro tegemea sirikal. To ok owinjo bed ni obedo onyenyore oko e lela kabisa ma polis koro dhi nyaka siasa korwako uniform mar polis to wacho dhogi kuro ne jogi ko support ker matiyo. Aparo ni mano en gima rach ahinya ma ka polise wadhi timogo kamano to obiro bedo marach kadhi mbele nikech koro kata polis otimo gima ber ibiro wach ni siasa, kata gitimo gima rach ibiro wach ni siasa. Erokamano wakili. Aduogo kod mathoth be mapod ntiere kar ka kapod an ka kod wenda nyakoro Mojwang' en sa 2 mar okinyi wakaw yo masani wa madh pi matin ka kaeto bang'e waduogo kod twak kama waiko ni kar ka oting'o nyaka yiero mag ODM. Moko otimore mane ok ochan. Jok moko noyudo hinyruok. Jomoko nowito ngimagi. Jok manowito ngima nowito ngimagi e masira mano mar apaya kane gichomo yiero. Moko noyudo hinyruok ma moro nochadh lwete gojala kata gi gino mabith manoting' kacha. Ng'ai chadho lwet wadu machodi mating' e kinde ma yiero timore. Koko kod ODM girado kanye? An gi ja ODM matuklu mantiere kar ka Newton Ogada. Ang' ukono mathoth kama koko gi ODM rade e kinde ma yiero madundo kata yiero ma kor gwengegi dhi nyime. Wakaw ywe masani, kik idhi mabor. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Win big in seconds. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Yeah. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist because this is where, this is my, how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Aya, nyakoro Juang, iwacho ni kata kwa ka oyweyo twak to pod dhi mana nyime mana kama wantiere kar kaachiel kachiel. Nitiere oganda ma osendikonwa ka are ni wachak wechegi nyaka sani ma koro wadhi nyime kodgi kar kaachiel kachiel. Nitie mago ma ndikonwa SMS line ma en 2 3 6 nono gi mandikonwa bende e mbui mar Facebook. Fred Osuru Ma Frederick Ochieng wacho kana tang'nwa uru clips Gachagua machon when he was the sole supporter mar affordable housing as they nicknamed it together with Malala. Wacho ni all that they criticize today, they were at the forefront for supporting with all the energy. Giwe pimo wiji. Celine Dion wacho kama, awinji e yo makare ka un kanyo kod welo imos na wakili Newton kaachiel koda ka Joel. Erokamano ne Celine Dion. Jalang'o Otieno neno ka nitiere Wich Lum Beach. Erokamano Odhiambo Joseph Kombo owinjo e yo makare ka nitiere dala ma Eldoret kaachiel koda ka Jamtaa wuod Awasi ma bende wacho ni luwowa e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng' oro ote mabor kae madani kasesomo ka ng'ayo wach mogik otendo kwaloro wach mar Gachagua kaachiel koda ka monj manotim e kanisa. Jatend migao mochung' ne weche mag arita Kipchumba Murkomen ochako limbe mare kadho wath nam chumbi kama monj bende osebedo kachako timore kendo kwedo e okang' mamalo monj manotim ne Gachagua e kindego. Mano dhi bedo kata kwarange yo machal nade. Pok wachako yiero mag ODM, koro sani ka warange achiel kachiel pod wantiere twak mago monj mag siasa koso wantiere kany kato bang'e ang' warang yiero mag ODM manotimore kor gwenge pod dhi nyime kor gwenge mopogore. Ruoth Nyathi Ochieng' wacho ni monj mag kanisa kwedo e okang' mamalo. Aparo ni kanyo ne Kenya osewuoke. En gima lit ni gigo timore e kanisa. Ji mondo oluor ute lamo kata bed mana ni ok en kanisau. Gik tulo bilago iseyoga josiasa to oganda nyaka koro bed mariek kik ti kodgi. Imagine ni imiyi samoro 200 mondo itim mahundu e kanisa asto iaye gi kuong'. Gini lit ahinya. Penjo en niya, jomage mane pango monj mapango monj abilagi? Ne owacho ga ni joluo ema ne jong'anyo. Koro sani to gin ng'ano gini mapango magi? What's the reason behind it? Sirkal owinjo chiw arita ne oganda te. Sirkal okaw okenge makare ne jong'anyo mano manomonjo kanisa no. Mogik to awacho to wach josiasa awacho ni lure e kanise owacho ni owinjo rum chuth kata luokruok luokre e kanisa onego rum chuth nikech jopiny ong'eyo ni anytime ma jasiasa ochopo e kanisa to pesa iweyo kanyo. Josiasa ka dwa dhi e kanisa to gichimre gi dinde gi tir. Gikelo shida ne innocent Christians mantiere ute lamo nyaka nyithindo matindo. Aluwo twak an Umoja Inako. Mano ote mare mantiere kar kanyo. Gini iseyo ng'a e iye ka nikech kosechak wach ni obila ochung' e ratiro mangi kama gintie ngima jopiny bende nitiere kar ka. Tend kanisa mar PCEA Kasarani e gazet ma kawuono kane gitwak kod Daily Nation, gino ma giwacho en ni joma chuo mane kanisa ne manokonyogi nowuok oko to orakore kod ojende mane ni kacha ka joma mine kod nyithindo to odong' kanye ei kanisa ka gigo duto ne dhi nyime. E kindego ngima oganda mamoko bende nitiere kamoro matek. Ka walore, jok monego bed ni sama kama kwaloso nitie jotelo mane nyalo bedo ni osewuok osendiko statement ok ni nyaka bi luongi mondo mi idhi nikech ka nwatwak kod wakili motelo ne twak owacho kacho ni nyamaki kamoro amora ma intiere to jogo amua ni giluongi kaluwore gi luor ma intie go mar mheshimiwa. Sani kama gintiere girange e yo machal nade mondo mi kik wane gima kama kachak nuore to ma Kenya po nono wadhi nene Jumapil mabiro kendo. And I think number one, police nyaka giti tije tijgi nikech tij mar police number one en protect lives and property mar jo Kenya. To saya saya osebedo ga trend ka viongozi dhi kamoro then wa notify police to police gibiro biro kanyo mondo gimiwa security. Mano en trend mar kawaida. Kata kawuono ka Raila Amolo Odinga owuotho e kanisa moro to nyaka police obed kanyo. Mano kawaida. To ineno mar Kasarani ni koro ne en special case. Ne gi nyiso polisi gibiro bedo kanyo lakini polisi nok obiro kanyo. So the most important thing ni polisi number one, ka giyudo information gima ilano timre kamoro gidhi kanyo mondo gi protect ok en mwanasiasa no but gi protect lives gi property mar Kenya. Josiasa, it is important ka kaka gisendiko nying ji kae aneno Benjamin, aneno Ndong, aneno Babu Owino, aneno jogi giwuog awuoga gidhi DCI mondo gin, ka gin information moro amora gichiw kacha. To you know the truth will always come out. With time wabro wabro ng'eyo ni jogi participated in this thing kata jogi ne ok participate in this thing. To Gachagua be. Gachagua be ong'e ni ka en be ka odwa dhi kamoro, kodwa dhi kanisa, odhi adhiya kanisa kende. Wach mar, ma, ma, mar ting'o youth kata security mang'eny owe nikech donge odhi adhiya e kanisa to onge gimoro manyalo time. To I think if wanyalo timo siasa maler, siasa ma onge dosaris mang'eny mar wacho ni adwa pango ni bwana ni, adwa pango ni bwana ni, then wadhi timo siasa maber Kenya nikech Kenya en marwa to Kenya en achiel to kwaketho Kenya ni waonge kamoro wanyalo ringie to koro nyaka wa protect Kenya ma wan go sani. Kamano. Newton, kama ntiere kwaloro wechegi mago mag Gachagua. Kane wachako ne biro ka wasetieko gigi mane ondiki e gazet okinyi ma kawuono. Weche mag Gachagua nowacho kata nyoro e kinde mane otwak. Gin mago ma bende nowacho kar ka kaachiel koda Kawelo en ni gin moko ma keto picha Kenya kama chal nade e kindwa kod pinje man machiegni kodwa ahinya kinde ma itemo many kwe alwora mar Afrika ma ugwe kod Afrika mangima kata picha bende e pinje maoko. Gachagua temo manyo fame. An mano e gima pod awacho nyaka sani, I will not, ok abi wacho mopogore gi mano. Nikech ka in a deputy, former deputy president, oyiene dhi e any church kata madala because kanisa ema nigi arita motegno mogik mar Yesu Kristo. En rita ma kata onegi kanyo tidhi mana e polo. En gi rit motegno. Ok understand gimomiyo ka an individual dwa dhi e kanisa to police bet kanyo mondo odhi orite in the church. Which means that politician number one ema nigi bad intention to the church. Gimomiyo nyaka rite kanyo. The key suspect manotimore nyoro en Rigathi Gachagua. Kapo ni Obabu gin dhi bedo investigated to gichak gi Rigathi Gachagua. Because do wedhi lemo kanyo, de gino ok otimo ang'o, ok otimore. Sani koro ji josiasa, nitie gima rach thurwa kaendi ni ng'ato timo gima rach to obedo covered nikech en jasiasa. Kila ng'ato koro wacho pache. Joma timo nonro tim nonro ne Rigathi Gachagua gi ng'ama noluonge e kanisano. Nikech mano ok thurgi bende. Osiko wacho kata nyoro, kane iwinjo gima ne Gachagua wacho e kanisa, tok press, watu wa mlima. Are we sure ni jo mlima ema ne lemo e kanisa ni kende? Ni gin koro ineno gi marach watu wa mlima. We have to, nyaka wapogi ng'ama dwaro fame. For example, ok adwa dhiye nikech ok en our topic. Minister moro nyawinjo ka wuoyo ka, former. Nawinje, nyicha en speaker, nyicha en kia ng'awa, Attorney General. Kawuono koro kanyo owuok out of the way, nowacho dhok machalo mar Gachagua ni. Kanya winje. To sama nowacho dho Gachagua, to nyicha wantie gi choices manomiwa, choice A and B. To ne giyiero choice A. Knowing ni choice A ni is a corrupt. Inyalo paro Cleopas ka Weston otero tere court kendo irito gi polise nikech nowach ni en gima nokaw in a corruption way. Tinyalo paro ka former president wan gi clip wanyalo play. Kawacho ni driver riembo to makanga oseporo pesa te mag jowuoth. Kichungo gari nyaka tielo onge. Jogi decided to support this makanga. Gimiwa this makanga mane pora mane president matiyo kode in the same office. Sana nyalo yie ni gima Gachagua wacho nyalo bedo adier kuom Ruto. Nikech ne gin in the same office. Former president Kenyatta ne wacho gima timore kuom Ruto nikech ne gitiyo kode e office. But jogi nodhi way against the will of the former president magiyiero jakuo. Then today ginyisowa ni koro ng'ani jakuo, ng'ani ok onego bed president, ng'ani is not fit to be second term in the second year. Jogi laro, ne gichako e second year, Gachagua was chased away e second year. Jogi laro chiemo moro ka, nitie ring'o moro ka ma wan ok wanyal neno. Ma jogi laro. Koro gima notimore e kanisa, ok ane kama dwa seyo go anybody. Taseyo mana jok modhi lemo kanyo. Ma ok jo kanisa no. And I'm just telling our bishops and pastors within the country, we cannot mix water and petrol. Josiasa kadu kobiro e kanisa, let them sit down, giwinj injili, gigo chong piny lemnegi, to kodwa address the crowd, to get out of the church, nitie church compound, kata gate kacha. O address gi. Reason to this en ni pesa mikelo, and ma omako nyaka President William Samoei Ruto. Manyalo kawo, ne en 20 million, ne en pesa adi? 20 million. Kawo 20 million, tero in one church, to jomoko tho Turkana, because of kech. Kawo 20 million tere kanisa, kata jo kanisa kawo, to onge yath in our hospitals. within this country. Kata idhi mana osiptal machiegni nearest here, ka en a public hospital, to samoro inyalo koso nyaka Panadol. To nitie 20 million mokaw motero ang'owa e kar. Kata ikona ni police moro onego okaw odhi oket kanyo mondo kiny ng'ato otero 1 million tichwado ng'ano kata imake. Jo pastors wa gi bishops wa should stand out ma giwach niya wan certify gi pesa ma joka Kristo timo ang'owa miyowa. Yeah. Erokamano ahinya. Wakili, Yeah. ada ni chak na twak mar ODM. Dong' kapok achako mar ODM ni, yiena mondo mi atug sigana moro kae. Kaka ne yiero ni obedo nyakwar Ramogi Jwang'. Nitie gigo mane omoro oganda kod mane ok omoro oganda. To ahinya sigana ma Ali Abich okelonwa, nitiere chochni mane oneno e yiero mano mar ODM. Kata kamano wang'e ni sigana machielo mok wadhi thuolo mar tugo, nitiere kuonde ma yiero nodhiye e yo maber ahinya, yiero mag ODM. Sano tugo ane sigana mar Ali Abich, kaeto bang'e ang' waduog mondo mi wanone kapok wadhi e yweyo. Rowere ariyogo ma oseyang nyinggi ni Collins Opiyo gi nyawadgi Alfred Omolo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Ujo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Ujo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chud bura ma Homa Bay town. Rowerego mane oting'ore apiko ji adek ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. A van which was from Rongo to moving towards Homa Bay, tried to overtake a motorcycle. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kaluwore gi jata tije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyogo ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni en to notho bokele kaka osenindo. Nyawadgi manoting' chien achien ne nigi tur mag chokege mag kiuno mag onding'e oguche notur kendo sani osewuok e theatre osekonye gi surgeons magwa. Mar adek ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok en notur bonje bonje kendo notho sama ne en e theatre sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chund bura ma Ndhiwa, tulo ne omuoch e tesend luto ombulu ma Buche manitie e ward ma Kanyamwa Kologi manoweyo ka rowere ariyo ohiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowerego ne ochod oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye kod rem e ng'ute e kinde monj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhiwa wachore ni goch moro nowuok kono kendo achiel kuomgi nong'ad lwete ma katikati kanyo bochot lwete ma korka acham nong'ad ba lith lwete ang'wen go te nochot oko abich ochod oko but en sani osetwang'e kendo ober. Nyawadgi ne ong'ad toke notong' toke kendo osetwang'e maber obende ok orach sani ober. Nyawadgi kokodonjo ka sani mawachore ni nong'ad ong'ade obete to wachore ni obet part mar ng'ute lakini ok orach ahinya. Chochni moko e yierono bende nokwako wards moko e kar chud bura ma Karachuonyo ka jokanyo manodhi go ombulu e moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur ewi kaka nitayo chenrono. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ne yiero e kar chud bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kaluwore kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo ochore nyime e wi listi mag delegates mane dhi timo yierono. Election ma Suna West pod nochung nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo owinji. Ka nyocha ochung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogol e ang'o? Ogol e screen. Ma koro nwadong' gi only seven sub counties kende e Migori. Suna West was not in that seven. Portal pok oduoki nyaka sama wuoyo kodi ni Mondo mi access that portal ma Suna West napodi. To e kar chung' bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yierono e ward ma Woodley kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e wardno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mano sigana mokelno kanyo kod Ali Abich. Jogo mane oyudo masira go ne gin e yo gime ka gichomo yiero mago mag ODM. Jok mane oyudo hinyruok bende ne nitie yiero mag ODM. Ojalo idonjo go nang'o e yiero. Arita e kinde ma yiero ma kamagi timore. Tulo e kinde yiero ma ok en mokwongo to kata kamano kaka wang'eyo nitie moko bende mano dhi maber e counties mamoko makaluwo kod alwora mag kama nitie duond buche mag ODM. Achako di wakili paro mapiyo ewi yiero ni makoro iwacho ni ODM kod tulo moko ok obedo gi tulo moko obedo makare mana gwenge moko ema neno ka chochni nitie. Erokamano. Mokwongo wago mos ahinya ne wede kod osiepe mag rawere manowito ngimagi. Jogo bende mapod ni osiptal wakwayo ni mondo gichang mapiyo. Weche mag siasa isewacho ni nitie kuonde moko mane yiero otimore maber and I think mago ema duong' kuonde mane yiero otimore maber but mostly mago ok make ga news. Ing'e ni ka guok oka ng'ato to mano kawaida to ka ng'ato ka guok mano koro ema bedo news. Kendo mago weche matut. Kendo mago weche madongo ahinya. Koro election violence to timre ga seche mag yiero ok kata mar ODM ni kende mag UDA be apani chakore mana mbele ka ibiro neno violence but wakwayo jowa ni ka ji odhi e yiero to okay, Muma wacho ni piny ruodh polo iyako kendo rateke ema yudo to gino tinde ji oduogo e siasa ni piny siasa iyako kendo roteke ema yudo. Iyudo ka ng'ato gin agina owete gidak dalagi kanyo to chieng' siasa kata ng'at mobeto wadgi iyudo mana ni gidak e gweng' achiel. To koro ka yiero chopo gibedo enemies. Aseneno gino kata ka nwatimo yiero e ndalo mokadho, ng'ato negi pogre paro gi babagi, babagi mabathe but still babagi, owadgi babagi en babagi e luo ka. Koro iyudo ka babagi dhi gochone ng'at machielo mokodo. Nopado proper. Opado mondo obed piny e tie ng'owo kik dhi kata kik mondo odhi e yiero. Koro realize ni kachopo seche go ji lalo pachgi. Eh? Ng'ato support ng'ato tibiro yudo ni jogweng' achiel thegore yani kelo lweny e kindgi but bang' yiero gichak gidok maka ng'ato ma samoro ng'at ma ji jok midhi ikigi kata kopo ni ng'ato otho en mana ni ng'ato nok otho e yor yiero but jok mohinyre gi gin ma gichak gikonyo. Koro an anyalo mana kwayo jowa ni wang'e ang'eya ni yiero gin mana gik mabiro kendo kadho. Watemo mondo party wa obed motegno e grassroots. Wan joka ng'ato. Koro ka ji gore ei ot to ok owinjo igo ng'ato so much ma mawegi gi mbala ma nyaka chieng'. Koro wakwedo ahinya jogo madhi gi tulo gi ojala. Ka ng'ato oting'o ojala ni en lweny emodhi donjo go kanyo. Yiero owinjo bed ni thego ji. Emomiyo iluonge ni yiero. Ka samoro jomoko go ng'eny tiwacho ni jok mang'eny imiyo mondo odhigo. To jok matin gin be gik ma giwacho mondo owinji. To yiero joma jopiny biro dwaro ema ibiro yier. Koro tiyo gi ojala gi nego samoro nyiso ni ok ibedo gi jopiny ahinya kata jopiny ok dwari. Koro nyaka ikaw gima jopiny ema oyie, jo party in this instance koro wawuoyo ewi jo ODM party. Ka jo party ok dwari, it's fine. Iwe jomoko go mondo otel but koro dhi mondo ibet ng'ato ihiny ng'ato e yo mopogore opogore ok en gima wanyalo siro. Erokamano ahinya. Mheshimiwa Joel Munuve, in in MCA e county ma Nairobi ka to ok oyieri gi duond bura moro amora, in ichung' kar kendi kendo iwacho ni kitieko chak idhi kendo kar kendi kendo ine kaka idhi kode achiel kachiel. Tulo kata koko mawuok e kinde yiero diwach ang'o to ahinya ma waneno e kinde mag yiero mag ODM kuom ranyisi ma otimore sani mawinjo kae ng'ato donjo gojala upanga idonjo godo e polling station kata kama ilute ombulu en arita mikakati ema ok olos makare gi duond bura to ji nyalo bet nade jok ma dipo ni rem yudo otiko nikech gionge kod teko giyud thuolo mar dhi independent kaka nidhi to be ni gin gi chance. Kwanza adwa wacho ni mos sana kuom joma giwito ngimagi to joma nie osiptal Nyasaye okonygi mondo gichang piyo. Wach mar bet ji chieng' any nomination kata election ok wach maber. To before nadhi independent nano ja ODM. Asebedo ga ja ODM sana, asebedo ka a support baba. Bwana ni adwa ong'e mano. Ta siasa mar ODM samoro Bedo ga marach kamoro nikech jotelo mar hierarchies kidogo mar party. Nikech ibiro yudo kaka grassroots elections, ibiro yudo ka ng'at maduong' kaka chairman ma maybe county mangima en gi interest gi grassroots election no. To ibiro yudo ni jogweng' no e grassroots no gin gise decide bwana ni ofit gi youth leader to wan wadware mondo obed youth leader. To mama ni osebedo ka osupport ODM to osebedo ka chokowa maber mondo wa support ODM. Koro mama ni wadwa en be obet kaka women leader e position mar grassroots kacha. Lakini ibiro fwenyo ni nikech interest mar ng'at moro ma dwa biro chung' e 2027 nikech en odwa obunge kanyo to osechako pango list mare kata lineup mare, koro odwa keto joge na to kech en gi nguvu e party, koro odwa keto joge kacha. To gino koro biro kelo ga koko mang'eny nikech in ifwenyo ni an I deserve gini to I have done this campaigns well, lakini bwana moro dwa ndiko andika list e corridor kamoro mondo oter list no mondo koro list no obed recognized by the party. Koro an awacho niya, number one, parties nyaka gi we nominations kata party elections gibed abeda free and fair. Free and fair. Ka jogweng' dwa bwana ni, let him be. Number two, ka wan ka parties organize a wach mar nominations kata small grassroots elections no, then kwanza gichan wach security maber. Joma biro yiero kacha, watim gi inspection maber, wanyisgi gini en mana friendly fight, en mana family fight, to koyombi kawuono, it is okay. There is a next time. We sensitize our people. And the last point, and any leader madwa chung e kom mora mora, whichever seat, a grassroots, kata in elective position, wawe wach mar ugunism mang'eny nikech ati koro idwa impose yourself in, to the people nikech in gi vijende ma ma rowdy sana. Nikech mano rach. Ko kaka ineno ka someone was ng'ato notong'e e ng'ute, that was the intention onege kabisa nikech ka ng'ato dwa tong'i e ng'uti do mano dwa negi. To koro idwa nego ng'ato nikech grassroots election yawa. Mano rach kabisa. So I strongly condemn it na watima tima gini maber en mana family fight and just a friendly fight. To kotami kono be inyalo donjo, inyalo bi side mar independent, ichung' kendi to ilosa losa gi jopiny maber to ka jopiny owinji maber to gimiyi ombulu be. Kaka an. Iwacho mana kaka bende notime e kinde mokalo. Kendo Newton Ogada, ada nayud pachi kotenore kod tulo maneno e kinde yiero to ahinya moloso sani yiero mag ODM. Erokamano Cleopas. Yiero mar ODM, ing'eni ODM is the longest serving party in this country and en a party mosebedo motegno in every election kendo man gi jood bura be mang'eny. King'iyo other small political parties en ma pod olead gi jood bura. Kata MCAs mag ODM mang'eny mogik. But problem mar ODM nitie mana gi jomoko matin. Maendi kama nying baba ok onego bede kata mana 1 inch. Nikech baba ok dhi e grassroots election. And baba onge teko mar ng'iyo youth leader. Midhi yier for example in East Kamakak ward kuma wuoke. But joma ketho yiero mar party gin wabunge. Let us be frank and speak the truth. Mbunge moseyier mochamo muma mantiere e payroll mar sirikal gi ticket mar ODM bedo gi interest mar youth leader e polling station. En gi interest ma ng'ato ema nyaka yier. So jomoseketho gini en ni mana kaka iwacho ni chairman mar party or ng'ama duong' e party bedo gi interest mar ng'ama idhi yier e polling station. So gini pod otama understand. An aja ODM kendo an a very strong member mar ODM kendo a defend ODM 100%. But nikech adwa bedo MP ma Kasipul in any other way, aonge gi interest e ng'ama dhi bedo chairman mar polling station because I feel ni anybody moyier gi jopiny e polling station kabiro e ward machopo e constituency level gin jo party wa, gin jo ODM. Gima gidhi medo kuoma mondo abed MP be onge. En mana ni koro gin jotendwa morito party. Nyicha wuoyo e radio moro dala kucha kawacho ni the best thing monego watim ni MP, MCA elect, governor, deputy governor kapo ni en gine senator, women rep onego bed maonge wach party election. Onego gibed jok ma observe, gichal referee mobedo gi e bath pap. Ma ka nitie ng'ama dhi hinyore to mano e ng'ama gikawo giketo oko to gikelo ng'ama chielo. To iyudo ka gin ema gintie gi parallel list. Gin ema gisecho gibiro nyaka Nairobi ka before election ma gindiko list ma gikelo. Ma e gimiyo koro bad ng'ato ochot ndhiwa. Nikech ang'o? Nikech ng'ato nitie mane ok dware to ng'ama ok dware ni be ok openje. Yiero motimore nyoro Cleopas ne nigi gik moko mopogore opogore. Ne nitiere parallel party election. MP nigi timne in polling zone magilando to opponent be nigi timne in a different nearby polling station or nearby center. Ma emomiyo koro jomoko nohinyore mane gin koro jomoko ni osiptal. Ago mos ne joma nohinyore. But adwa kono party leadership ni sani wantiere gi ji adek. Wantie gi independent as mheshimiwa mantie ka ni en ja independent kendo entiere assembly as an independent elected member. Wantiere gi jok miluongo ni UDA moting'o William Ruto gi joge. Gisedonjo gin e counties gi te. Kendo gin gi jok ma be samoro bende giseyiero nyaka dhi e grassroots election. Kato wantie gi mother of political parties, ODM, mano kuma koro wuoke, be nitie within this county. Sama ng'ato bedo insulted, kata ma jok manjo the UDA e Homa Bay County for instance, gin jok mane feel nodigi e chama mar ODM, gi telo mar chama mar ODM. To kiwuoyo kodgi to chunygi to pod nitie ODM, en mana ni ne ok omigi their space mondo giyud kombegi in a political way. Koro miyo ne ni ooyo, kisetamwa ni ng'ani ok nyal bedo mbunge, ng'ani ok nyal bedo MCA, kare wadhi koma chielo kocha. Mane kama jo e kama mheshimiwa ni be kane osedi to dhi ochung' independently kendo moyombo jo ODM go. So gima temo nyiso our leaders number one, giwe jowa otim their exercise politically and in a democratic way. Mondo koyier chairman, onge gima nyalo tamo mbunge wuoyo gi chairman moyier kata ng'ano ok ng'ate. And again, sama wa fight in our house ma ng'ato koro tong' ma lwete ochot, do you think ni ng'ano is still a member of ODM party? Wariembo ng'ane dhi in parties moko mathindo ma ok onego bed ni bedo gi uma kuma owuoke. Koro akwayo telo mar ODM maduong' ma Nairobi kani ni sama ji dhi election onego giluongo bunge te giketgi kando giwe ji o conduct nomination in their own way. Erokamano ahinya. Waduogo podi mondo mi ang' watiek twak mano mar ODM e tielo mang' waduogo kaka tielo mogik e chenro ni mar Piny Okoro Mojwang' gi sani en mondo mi akaw yweyo medornwa ote e Facebook marwa mar Ramogi TV, Ramogi TV KE, mbui mar X kod Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube kod SMS line no ma en 2 3 6 0 0. Chak kanyo ni Rupiny timiya ote mari achiel kachiel kanyo. Gidonjo mathoth ahinya mag samoro kiweye wanyalo po ni ioro ote mar penj laktar okinyi ma kawuono to waloso weche mag ODM koro Ramogi Jwang'. Chak ni Rupiny timiwa ote mari mantiere godo sani. Kik idhi mabor wakaw yweyo masani. Machiegni nyakoro Ramogi Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Ramogi Jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro Ramogi Jwang' Friday ni supu zo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Mayie yawa. Sati mara ni in igole kanye? Sadani oselal kuom higni mang'eny. Satni nyako ma Manprit ema nobirogo, to bende en nowacho ni mae sati babane. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Wawinjore ni Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Nyakoro Mokijwang' wagi weche mag siasa wacho ni samoro liet to mit to bende olit. Mano onego bed ni otemo atima sigana mar lit gi mit mar siasa. Onya bedo ni e yo machal nade kama ntiere kar kae. Akuo Msolo wacho kama ni mar Kibuye monj ok ber sana sana e kanisa obila matimo nonro owinjore okel duoko. Kong'ao Mourinho wacho ne Ramogi TV achiel kachiel koa e mbalariany ma Baraton mosna okil Ochibaba gi welo te akwede okang' mamalo maundu gi lweny ma jotendwa kelo e kanisni. Machielo en jal maluongore e mbui mar Facebook ani Honorable Godfrey Otiato Homa Bay Senator 2027. Aya, mano nying ma ng'ato ndiko e Facebook. Facebook onego bed ni limit nyinge gi ariyo. Nyingno bor. Kata kamano wacho kama, Cleo waneno live kawuok CBD. Koro in CBD ma Homa Bay koso Nairobi. Aya. Gima anyalo wacho en ni josiasa en ni gima anyalo wacho ne josiasa en ni giwek tero siasa e kanisa. Gachagua nigi tabia moro marach madhi goyo siasa e kanisa. Gini nyaka koro wakwer. Jal machielo ni Devi Evi owacho ni akwayo ni ng'ama nigi namba Joramogi. Aya. Namba Joramogi en 2 3 6 0. Odhi nyime wacho an ajawer mar bongo mawuok Siaya. Tadwaro connection so that I can go for an interview. Aya. Opogore gi ote mane onego asom kawuono kata kamano to chopo. Wakale iwinjo kanyo mano jawer mawuok Siaya iluongo ni Devi Evi owero bongo. To en Siaya. Owe ajawa. Shem kiongozi aneno Ramogi TV maler ka an Kisumu. Brenda Atieno neno ka entiere Luanda. Godfrey Otiato duogo kendo kowacho niya ODM gi tulo en gimoro achiel. Mano tinde wang'eyo. The word democratic in ODM is missing. Wakwayo mana josiasa mondo owek tiyo gi youths magwa e yore mag tulo. Erokamano kuom ote mari. Machielo nyinge Collins Ochieng'. Ochenro piny an Collins mar Nyakach. Cleophas oyawre mosna welo mane studio. Mokwongo agoyo mos ne familia manowito jogi kendo akwayo chang mapiyo ne joma noyudo hinyruok. Cleophas wach mar tulo e party grassroots elections mag ODM pod ok bi rumo kapok jotelo mag party mamalo oweyo bedo kod interest in the elections. Ing'eyo ni e piny Luowa ka ODM party nominations are the determinants. Koro ji aya wacho koro ji nokawo yiero go ma serious sana. Omiyo ka wacho ni ka mobadhi moko kata ka mibadhi moko odonjo to ywaruok nyaka bedie. An ne abedo agent e ODM elections moro ma the list was already made. Koro the rest were just formalities. Ochi baba. Wakili ji kalo e weche mopogore opogore. Ma agent moloso wacho ni en agent yiero to itimo to nitie list mioro. Magi gik moko manya bedo ni goyo chuny ji kata jiwo demokrasia e duond buche ahinya mada ywayo jok matindo ka giwacho ni gi embrace joma tindo. Aneno sani ka nitie duond bura mar ODM giwacho ni youth league margi onego bed ni bedo active. Youth league kanyo bende nitie ywaruok. Nitiere outsiders modonjo ma bende kelo chochni e kindego. Giloso kendo gigo mbaka kod ji kinde ka kinde to ahinya molose sani. En tiende ang'o idhi e grassroots elections ka nitiere maliekore nitie listi ma oselosi ma kata mar chak itimo to onge kama idhiye kata yud kura 20 nitie kama nitie ng'ato ma list ne nyinge nitie mbele noingi. Apane gima Newton osewacho makare ni joma ketho yiero mar ODM gin wabunge sana sana. Nikech iyudo ka iwacho ni list nosewuok before ka ji pok otimo yiero to nitie list ng'ato nigi list mag jok modwaro. Koro it doesn't matter to them ni jopiny dwaro ang'o. Koro mano makelo kelo ywaruok. Nyaka kata youth league koni. Koro gima owinjo otim ni samoro ing'e ni jok man malo party mamalo ka ok ong'eyo gik madhi mbele piny kaka owacho ni mago gik matindo ma samoro jakom kata top leadership ok ong'eyo but party iketho gi jok man gi gidwaro jogi ok owacho owacho ni ok ong'eyo kaka dhi konyogi. Tidwa ifwenyo ni ng'ato dwaro ng'ato mondo obi okonye e go siasa kata kamano. Tifwenyo ni seche ma koro igoyo jomoko gi ni joge mabedo majority. Jok ma itamo mondo kik yud jopiny gi ng'at ma jopiny dwaro titamo gi ni kik giyudgo. Koro gimbe ni igi wang' gi party to gin ei party podi. Koro ma joma riek kaka Newton ma olap dhoge ndong' ne kom ma korgi kocha. Jok ma osebedo disenfranchised gi ema gidhi to gikawo to gidhi go mbele. Samoro be ginyalo kata wek party ma gidhi independent kata gi join party matindo tindo. Koro apani jowa maketho yiero madhi mbele kaka wabunge kata jok man gi interest e county kanyo ema owinjo bed ni siemo wang'gi mondo giwe jopiny oyier jogo ma gidwaro. Otherwise kwadhi kama to wabiro chido chuny jomoko kata kapok wachopo e yiero. Interest gi inyalo duok piny nade nikech gin jogi ma bende geto national election. Jood bura gi ema nigi lemo kirango jaod bura ma Suna East nigi lemo e ODM ka. Jaod bura ma Ugunja machon ma sani jatend migao nitiere kod mare mane en godo e duond bura mar ODM koro koonge. Jatend migao mochung' ne weche mag omenda pacho ka ne en jakom mar ODM. E kinde gi duto interest gi duto Leadership, kata koa malo kodhi nyaka piny. Piny ka en ang'o ma ilaro piny ka ahinya? Jogi ema kawo jo county to dhigo piny kocha koso ipoge nade mondo mi japiny bende owinj ane gimomiyo piny koni ema nyaka go e ground motegno molo kata malo. Ong'e ni ng'ato wacho ni joge. Yeah? On odwaro joge. Kar mondo oyier ayiera joma kaka jatelo kapo ni adwaro bedo mbunge ma Karachuonyo. Abiro rito mondo elections go tim atima. Ka nitie tungni koni gi koni titemo kelo kwe e kind parties. But as a ng'at madwaro bedo jatelo ok ibed ni in in a partisan. Gima inyalo konygi to koro bedo matek nikech kaka isewacho ni iyudo ni jatelo mag party gin be gin MPs podi. Party koni be gimako e telo madongo dongo, moko governors, party koni be gin jotend jo party. Koro bedo matek. But koro en ni jopiny mondo ogol odok e itgi ni pod ka wach gi odag winj moyier ng'at ma minority pod ginyalo coalesce around somebody else kata ng'atgi mane giero no ma gimiyo miya loch. Loch jopiny ema chiwo. Ko kiweri gi matindo tindo ma samoro bedo mikwalo gi to ng'eny gi to duond dhano ema chiwo ema miyo ji teko mar bedo jotelo. Erokamano ahinya. E interest gi mana ka watieko e thuolo mar twak e wi yiero mag ODM. Mheshimiwa Munuve, interest gi kama gintiere jopiny onego bed ni imiyo paro kata ok kata jopiny jokanyo mag duond bura mondo mi one ni gitimo gino madwarore kar kae. Party structures kata neno ni adieri oyud ratiro e yiero list miwacho gi kik negi ka giwuok. Demokrasia en gimoro ma pod wabo yudo thuolo mar neno e duond buche ma Kenya ka koso en mana gima en elusive en mana paro to kaka ibo kete time bedo matek. Erokamano. Aparo ni democracy in Africa biro bedo abeda mana mirage, you know? Gima nikech interest mar jo mar josiasa ma ng'at ma feel ni an koro an jatelo mar party ni kata en Wiper kata en ODM kata en UDA oparo ni nikech koro an gi interest mara to adwa chan gini the way I want. Koro nyaka ochan achana. To list mar bwana no nyaka obedgo nikech en oparo ni using those people odhi bedo jatelo kata odhi yombo kura. Lakini Democracy should be that jopiny gidhi adhiya e polling station to giyiero ng'at ma gidwaro. Giwacho ni ka wabro yiero bwana ni youth leader, ma bro bedo deputy mare, ma bro bedo women rep, ma bro bedo chairman. Giyiero ayiera freely kamano, so that now kata in ka kidwa chung', ibro bedo abeda, ibro koro ibiro e ward, iwacho ni koro adwa list mar jopiny oseyiero kae mondo ati kodgi. Lakini king'iye maber sani ok en kamano. For instance, kaka Embakasi North, nikech an a Kariobangi North, to Kariobangi North en gi wan iye mar constituency mar Embakasi North. Nyocha nawinjo list nosewuok kata before election mar nyoro. Kata nyoro noonge election, ji kaka 10 bedo abeda kanyo, to koro giwacho ni ma biro bedo chairman, ma biro bedo, ok ber. Gini ilando maber, waland ne jopiny ni chieng' kama wabiro timo yiero mar party mar grassroot mar Kariobangi kata mar kamoro amora. Koro kwaselando, then jopiny biro biro mondo wabed gi registration mar parties mang'eny, like kaka itimre loka. In Europe, ki in ja ODM, in ja ODM. Ki in ja independent, in ja independent. Ki in ja party moro, in Wiper, in kanyo. Democracy in Europe, it's better nikech wach mar grassroots election, chieng'no ji te wuok biro e polling station no. Wan jo ODM to kae wadwa yiero fulani. After that then, the list will be taken to the higher hierarchy mar party no. Lakini Kenya ka en mirach baba. To asayo jo parties, ok en ODM kende, to ODM be temoga sana nikech ODM timoga gigi mang'eny, which is commendable for you guys. Asayo asaya ni ka watimo grassroots election, let it be free and fair. Wabunge, please don't interfere. Aspirants, please don't interfere. Work with the people ma jopiny oyiero to gi decide magi koro joma wadwaro kaka wan. And by doing that, kata ki kwa bedo kwa chopo e wach mar 2027, yiero kata MCA mar kamoro amora dhi bedo mayot nikech jopiny biro yiero MCA ma gidwaro. Kata ka en MP, gibiro yiero MP ma gidwaro. Kata ka en governor, gidhi yiero ayiera governor ma gidwaro. Lakini ka wase chido gini e stage mar grassroots election, koro ineno kata malo kanyo jopiny dwa bona ni, lakini party chiwo certificate to bwana moro. To koro gino ketho ga gik moko mang'eny. So let us our parties be democratic. Wawe aweya ka jopiny dwaro ng'at fulani, wamiye certificate, roho safi, watim election magwa free and fair. Kochopo wach nomination maduong' mar kombe mar elective positions kaka MCA, kaka MP, ka jopiny dwaro ng'at fulani, please give him the certificate, to mano dhi bedo maber nikech mano democracy. To ing'eyo democracy lies in the people. Lakini ma wan go sani en wach mar listing, ok en democracy, en listing. Nikech in idwa chung' kamoro to iseneno ni bwana ni en ng'ata, koro i decide ni bwana ni amiye certificate. Kata ka jopiny dware, kata ka ok gidwar, abiro miye gi thuon nikech an gi power no. To gini nikech an gi an connected e party, which is not right. Ka wadwa parties wa gibed ma otegno maber, then the will of the people must always be respected. Erokamano ahinya, Munuve. Newton, kapok igolo pachi kar ka, chieng' oro ote ne kar ka, wacho ni rupiny an Omolo kawuok Pala Karachuonyo North Ward. Yiero e county ok otimore makare. Oland jakom kar secretary. Odhi nyime ng'ama chielo wacho ni rupiny an Paul Okuto mar Rombe School. Akwayo johera mag ODM mondo mi tim yiero gi kwe. Wan ne wayiero gi kwe e Kobura Ward ka. Erokamano ahinya, mano Kobura e Nyando. Rupiny ok en gima ber ka ji monjore kendo hinyo hinyore e yiero ma ng'ato nego wadgi en gima rach kabisa. Engineer Andrew Ouna Okuna wuod Ayweyo Kantin, erokamano. Mosna welo kanie studio ma Collins kawuok ka Mlolongo. Siasa ok en gima ber nikech tulo ane an aluoro goyo ombulu 2022 naluoro goyo ombulu 2022 kendo ok anyal riwo kama josiasa nitie geno ero lal kama gintiere kar ka adong gi thuolo mar dakika 10 kende tang' atieko mondo awene Sharon thuolo mar mondo mi owuo kodwa ka ng'ayudo thuolo ang' warang weche mamoko ma pod timore oko ka to watieko gi mar ODM ni kama wantiere kodi ka Newton kama irango ni duond bura ochung'e dilos kod jotend chama kikono gi ang'o kawuok malo nikech kanyo miwacho ni ero kanyo ma gini chakre karidore nyaka piny ka jogwanya bedo ni isewo kata e county mane tulo ni owuoke ema nigi jakom mar ODM e Kenya mangima mano Governor Gladys Wanga ka iloso kode kaachiel koda ka tend ODM dikon gi otene kod yore mag tulo e kinde yiero to en yiero ma pod dhi mbele podi. Gima anyalo wacho e party wa en ni jotendwa mag chama madongo ma bende oseyier onego owuog oko mondo okony party ni because apenjo ka ni to ere kaka MP nigi interest e chairman mar polling station ma nyaka bed mana ng'ate. Ndalo mane wan gi interest e delegates mag chama ne en ndalo mane chama nyalo yiero through delegates. Koro ne ng'ato ng'iyo ni mondo joge obed mang'eny e delegates kacha mondo ka gidhi tiyiere gi delegates. To sani onge wach delegates midhi yier go ng'ato. Ji dhi either imiyi free ticket or idhi e competition. Competition midhiye en ni japiny mantie dala kuche miwuoyogo kata mantie Nairobi ka miwuoyogo to yieri. Sama koro ng'ato lwete ochot, for example maneno kotong' Ndhiwa, ng'ani samoro ka en ng'ama nigi family, en mane en breadwinner to this family. En ma kowuok gi lwete kane ngima to okelo chiemo. Sani wantie osuptal, entie osuptal ithiedhe. Who is going to pay for the bill? Number 2, jatelo manotiyo kode kata ng'ama notong'e ne oparo ang'o seche manotimo gini? Because wate wan joot achiel. Why should we fight in our own house? Nikech party election. Number 3, dwa ni mondo koro jotelo madongo machalo Junet gini, nikech aneno ka Junet duong' kabisa e party ka, to chair lady ma bende en governor wa bende nitie kendo duong' kabisa e party ka. Ang'o mono giketo kwe e kinde mag yiero nikech gin gi teko mar dhi wacho ni kiny watimo yiero ni peacefully. MPs te oae ka, MCAs te oae ka, anybody moyier oae. Wadhi wang'i gini, wan be wanene kaka jogi timo ang'o, ka jogi time. Ka nitie gima, nikech ibiro yudo ka samoro for example gimotimore Ndhiwa, nitiere aspirant to gi incumbent. Joma notong'ore ka achiel kuomgi en ng'at aspirant to ng'at achiel kuomgi en incumbent. Why do we have to bring our differences? Ang'o manyaka wakel pogruokwa mar chama ir nyithindo moko mantie e piny kucho ma samoro kata gimodhi chamo e ode godhiambo samoro ne pod onge go. To koro ichako imiye problem machielo. King'iyo party wa chama mar ODM ni ne ok wayude e yo mayot. Ne wayude ka wamanyo weche mag katiba mokelo counties, mokelo county government kawuono. Ang'o miyo wakethe sama koro onego wawinj maber ei party? Koro advice manyalo miyo jowa is just one. Let us be sober. Waket obwongo obed obwongo maler maliw mang'iyo welfare mar nyathi ng'ato. Because sama wadhi e party election, ang'o miyo nyaka ng'ato be gi beti ofukune kata gi pala? We should inspect. To magi waseneno kata mana e funerals. Jo ODM wa osetong'ore e funerals, picha osemakogi gi betni e funerals nikech gilaro kom ibiro land ng'ama oyombo 2027, not even 2026. In fact, koko bende notimore gi. Onge yiero kiny, onge yiero next year. Onge yiero this year. Yiero nitie 2027 dwe mar aboro ka gilando. Kata mana IEBC pok obedo created manyalo lando ng'ama chielo moyombo. So ok I understand gimomiyo jowa dhi e party politics ma ng'ato tong' nyaka wadgi. My last word to the party. Nikech an aja ODM ma ok wuogi en niya, wang'i yo mwaloso go party wa obed peaceful party. To ka ok watang' kaka jo party, madwa ni mondo jo ODM te mawinjo ochik itgi. Ka ok watang' kaka jo party, wadhi lose membership mar party because wantie ga big number moluoro dhawo. Ng'ato kaka koro minwa moti dala cha ok dwa ng'ama dhawo bute. Jogi will join other different political parties or they will go into to stand in as an independent candidate oyombi kata yombe ka nitie chaos motimo ang'owa madhi betgi. Koro Gladys Wanga ma is my governor en kom matek mbadi ema naneno konyagore kode kanyo. Many yo moro miluongo jo party te mantie Kenya ka. Mondo igol duol kaka wuon party ni dhawo ok wadwar e yiero, wadwaro mondo ji otim yiero successfully. Cases manodhi e court kaka moro ma East Kamagakwa noter e court gi achiel kuom aspirants nikech no feel ni yiero ok dhi timore maber. Gimiwa dates go to gimiwa jok ma observe gini mondo oyier jogi mondo wagol our interest in this issue mar ODM grassroots election. To wadong' ni wang'iyo ni 2027 candidate wa madhi bedo president en Raila koso en ng'a? Mano e gima onego bed ni ema candidate mar party awuoyo e chama. Pok awuoyo e coalition, awuoyo e chama. Chama wa mar ODM. To Newton koro obedo mana mager. Kanyo ok donji. Chama wa kaka mar atieko, chama wa kaka mar ODM dhi bedo gi presidential candidate ODM. Kendo en e chama maduong' kendo ema odhi tiyo, en ema odhi kawo piny after William Ruto e next election. To kamano pok otimore. To sani wakwani mondo wadhi wayombi e 2027 election mwadhiye ni, nyaka wa organize our house. Erokamano, Newton Ogada. Lakini coalition nitie do. Ah, po mano pod ok wawach sani. Wacho ni kochopo Wan e 2027 broad based, opong'e. wan e sani- Erokamano wan e ahinya. broad based. Wakili, kama wantiere kodi kar ka. Wan koro walore. Sa odong' mana ka dakika matin ahinya to watieko. Kama warangi tang' imede kanyo gi wach mari mogik. Duond buche warangi e yo machal nade kidieny masani mokawo mana kura. Pok gikawo kura, koka gikawo kipande. Gin jok motieko form 4 ka. Gin Gen Z mane nie ndara ka. Moko kuom koka dhi ikore kata mondo mi okaw kura. Girange e yo machal nade ka girango kit ting' ma gintiere godo ka gichomo yiero mabiro gidonjo e duond buche. Ing'eni gige piny kaka siasa ithego mana jopiny gi yiero ombulu. Tiyudo ni jok ma pok obedo registered gin joma ng'eny kabisa ma sana sana gin nyithindo mane joma tindo mane oyudo kipande machiegni mowinjo bed ni gikawo ombulu. To ka poni en mana go dhok gi wuoyo online to onge gima gidhi konyogo change ma gisebedo ka gidwaro. Change ni ibiro tim mana through balloting. To koro ka wachomo gik e wach mar sana sana madhi mbele sani ma pod liet mar Gachagua kaka nowuoyo nyoro to nitie osiepna moro iluongo ni Collins Okendi owacho ni ka ng'ech owuok e pi to nyisi ni nyang' wiye baro in ng'ama onge pi ionge gi teko mar pingo wachno. Koro gik ma osenyiswa gi sani wang'i gi uru mos mbele ka gik moko biro fwenyore kaka nosewach ni adier ok nyal pandi kaka chieng' bende ok nyal pandi. Erokamano. Erokamano ahinya. Joel Mnuve, wach mari mogik kwatieki. Wach mogik adwa wacho niya, all the parties in Kenya watim atima fair nominations e grassroots. Wach mar Gachagua ni en wach mathoth sana, en wach maduong' kabisa. Investigation arm oteka teka route mare mondo wafweny kata watim investigation mondo wang'e ka adier makende ni Bwana Ruto ni president ma Kenya ka otimo gigi kata ka ok timgi. Mogik adwa nyiso osiepna ni wan Wakamba wasesapotu sana to wadwa tim coalition kodu mondo 2027 wakaw serikali mondo wakony jopiny. Jopiny sandre sana, jopiny giwinjo malit makech sana. Erokamano. Newton osekwayi jachiwo. Coalition mar Kalonzo. Donge en independent? Erokamano Munuve. Ka pok iloso Newton, wasetieko. Kar ka Ijana Lazaro Kanyambuko wacho ni Cleophas mosna jiranda mano Joel Munuve, mano jirani mara Kariobangi ka. Kone ni Gachagua bende owere kod damaging serious allegations. Mano wacho ni ka en kod genuine issues to dhi o submit gi his allegations kod parliamentary committees. Wacho ni wach mar ropoka kod weche mathoth mano wacho ni bang' being sent home for either misconduct or simply incompetence ok wabi yie mano kata wechego matin mantiere kar kanyo. Erokamano kuom ote mari. Shemotho wacho kama, greetings Cleophas, aluwo twak kendo amor kaka obedo. Kenya dhi marach kendo gweth ma Nyasaye ogik wewa. Ere kaka youth masoba yie bayo kidi e kanisa in the name of siasa? Patriotism ne oserumo Kenya kendo picha Kenya ok dhi maber. Wacho ni leaders moyier ok chik itgi ne jopiny nikech jopiny kogik e yiero to imiyogi mana mit bilie. Secondly, ODM pok notimo yiero mar kwe. Moko notimore Seth odiochieng' manyoro. Waneno report ka okelnwa gi George Juma. Youths pod ok oikore, pod ok oriekore kendo gin ema itiyo kodgi marach. gi josiasa. Bende thothgi ema lalo ngimagi e yiero ka yiero. Lastly, akwede mag dhoudi osedonjo nyaka e grassroot. Jodolo olamne Kenya. Mano ote makawo mogik. Koro ka ng'atieko. Wach mar coalition, wach nwawe? No. Pok owuok e coalition, ing'e ni pod wan e Azimio. So I don't know, ok ang'e gimotemo wacho. To nyaka seche gi ne wachak waloso gimiluongo ni broad based. Koro coalition is real, nikech an pok awinjo kama ODM owuok e Azimio. Gin ema gin oko, Gin koso ma ni ma un oko? giwuoyo gi jirani. Gin ema gigo mbaka gi ng'ama osewuok e UDA to wato pok owuok e Azimio. Koro coalition no pod I don't understand it. But sani gima wadwa wach kabisa mogik en niya, ODM sani nowinjore gi jo UDA gitimo gimiluongo ni broad based. Yani broad based tiende ni waketo differences kando, watiyo ne jopiny to kochopo 2027 to ODM kare kanyo dhi bedo failed gi candidate. Kaka loso ni mondo ochung' president obi e ODM koni to chung' as president candidate. Erokamano Newton. Erokamano Newton kaachiel koda ka Joel Mnuve mano MCA ma Kariobangi North kaachiel koda ka Ochieng' Gor ma Ochibaba okil kamaloka. Erokamano kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono kaachiel koda ka Newton Ogada mane nono siasa en mor mara mar bedo kodu kendo kwa twak moro achiel en saa 3 mar okinyi ma koro nyaka romo gi jwang' ema kelowa e giko mar chenro. Wadwaro watudre kendo juma manyien e chal mar piny Kenya ka ahinya bende chieng' tich ang'wen kwarango chal mar piny Kenya achiel kachiel. Ka sani tang'o lwet Sharon Ong'awo bang' kelo chenro mar mbaka oromo achiel kachiel wawinjo ane ni piny Kenya to ringo e yo machal nade. Ahinya kwarango yiero mag ODM, jokanyo mag ODM dhi bedo kar ka. Ochieng' Jera, Bill Otieno ma ja Youth League kaachiel koda ka Robert Nyasuna ma jakanyo mag ODM gidhi bedo kar ka achiel kachiel saa 3 sani nyaka rom saa 5. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kor Mukeo nyaka Chisango, med neno Ramogi TV. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318, down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018, down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799, down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar, 578, and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Wakelo Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Jakayuda biro gi ngima. Oi, iwinjori. Gala gala Yesu igala gala mina igala gala. Yesu igala gala baba igala gala mina igala gala. Yesu Opak Ruoth Yesu duto te. An iluonga ni Evelyn Mudhoka. Mondo mi iyud galagala kaka skiza tune mari, di star 860 star 416 hash. Ramogi TV en ot mar jower duto te. Shalom. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa ariyo okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kabiro ayura maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wuok tich ka wuok tich wakeloni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Jwang' wakeloni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Jwang'. Ka wakeloni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakeloni gimiluongo ni be yawa. Eh. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Mgajwang' dakika en 13 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Mae ne chenro mar mbaka oromo. Sud machiegni mar mondo mi wago mbaka. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' mbaka ma bende odwaro goyo en kotenre kod yiero mago mag ODM e counties 47. Kapok adonjo e twak nyakwar Mgajwang' manyisi welo ma bende antiere godo, bende ing'e ni chenro mar mbaka oromo bende wajang'iyo weche mopogore opogore ma bende timore e alwora marwa. Omiyo okinyi ma kawuono adwaro tere achiel kachiel nyaka e kar tiegruok mano mong'ere kaka Kenya School of Insurance mantiere South C Buore Nairobi, kama bende chenro mano mar manyo jokanyo mago mag IEBC dhi mbele. Okinyi ma kawuono aneno kanyo ka idayo dho Ibrahim Rashid Adana. Chenro bende dhi nyime gi sani. Wawinjo anena nyakwar Mgajwang' kapok wachako twak marwa. To ensure that this issue of pending bills and the huge budget of legal fees is addressed at IEBC? Thank you. Thank you, FCPA. I think, first of all, for us to be able to reduce the pending bills, we need to form a committee. Similar challenges have been faced even with county governments, whereby there is need for audit of these legal fees on the basis of which ones are verifiable. Sit down, holder, committee stakeholder, call these advocates to a round table and then negotiate so that you can see whatever is verifiable can be reduced. Number two, budgeting is also crucial because you cannot be sourcing for services on the basis of funds that you don't even have. So it's crucial because, you see, IEBC's enormous legal budget arises when it comes to election season, because even lawyers call it the boom season when it comes to election petitions and litigations that follow after. So if you can set out and map, have framework contracts with advocates so that you can negotiate also their fees in advance, bearing in mind that advocates' fees are also regulated by Advocates' Remuneration Order. Another suggestion that I can come up with is having in-house counsels, whereby this can greatly reduce the outsourcing of outside legal work to reduce the cost that is being faced by the Commission in defending litigious matters. Another suggestion will also be basically the first in, first out rule, whereby the first bill that comes in is to be settled first. Should IEBC actually be in court? IEBC is an arbiter. You see, advocates will agree with me that when it comes to, I'll give you a practical example. When it comes to land matters, the chief land registrar is always in court. Why? Because he is the custodian of the documents. In this scenario, where two parties go to court together in election petitions, IEBC being the arbiter is mandated to be there so that they can produce the documents. So what needs to be done is proper training for staff, capacity building amongst, of course, the people who conduct the election and the returning officers and county returning officers, so that this documentation can be produced systemically at the end when each and every party cites a dispute. Because, you see, at the end of the day, any person has a right to ventilate his issue. So you cannot say that IEBC cannot be there as an arbiter, as the person who, as the referee, basically, in that election. I thought there will be a litigant, somebody who goes to court, then there is a defendant. So why should IEBC be there? They are the custodians of the document. There is an remember, Section 86 provides for application for scrutiny of ballot boxes. So if IEBC is not there, who will be producing those documents? You see, a court order only affects a person who is a party to that suit. If I'm not a party to that suit, I will just file it away if I'm served with those documents. Thank you, and I wish you well. Back to you, Chair. Thank you very much. I invite Evans Misati to ask some questions. Evans, please. Thanks so much, Ibrahim. Now, in trying to establish your suitability for the work of the IEBC Commissioner, please tell us your understanding of the roles of the Commissioner and the Secretariat in terms of recruitment and supervision of staff, their distinct roles. Thank you. Thank you, Mr. Misati. If you look at, I'll first set out the two roles. The role of the Commission, Mr. Misati, is to oversight the Secretariat and to provide strategic and policy guidelines for the Secretariat. The work of the secretariat is to implement whatever that strategic plans that have been set out by the commission. When it comes to recruitment, the Act specifically states that the commission shall recruit the chief executive officer. From there, the rest of the members of the staff of the secretariat will be recruited by the directorates within the secretariat. Remember, the Act also sets out that the secretariat can put themselves in the position of directorates, agencies, committees. So when it comes to recruitment, the strict latter sense of recruitment shall be done by the secretariat. However, there can be a HR committee which oversights the recruitment that has been done by whether these people are qualified, whether these people have requisite experience to do this work. CEO wanted to Nyakorongo jong manen mano kanyo ne chenro mano mar manyo jokanyo mago mag IEBC mabende dhi nyime okinyi ma kawuono. Par ni odiochieng' ma kawuono mana ka pile idayo dho ji auchiel. Midayo dhoge gi sani ong'ere kaka Ibrahim Rashid Adana mawuok e kaunti ma Mandera. Bang'e jal machielo mabende ibiro bed kida dhoge nyinge Isaac Shaban Ali. Par ni pile ka pile idayo dho ji auchiel. Chenro mabende biro bedo kadhi nyime nyaka rom kanyo chieng' tarik 25 mano mar dwe mar ang'wen. Kata kamano wawe mano tege Jakorongo Jwang' ang'e ni weche ma kamano biro yudo koda kuku margi e weche mago manyien mago mag oimore kanyakla koda mago mag ang'ich welo. Kata kamano koro arwaki ni machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kineno to Kanyakorongo Jwang' ineno kanyo ranyisi mano mar machungwa. Omiyo kiny ma kawuono dwaro loso kotende kod yiero mag ODM e gwenge mopogore opogore. Yiero ma bende nochako odiochieng' manyoro chieng' tarik 7 dwe mar ang'wen. Yiero ma kamano notim e sub branch. Koro warito yiero ma bende ibiro bed kitime e branches mano chieng' tarik 9 odiochieng' ma kiny e kor gwenge mopogore opogore. Okinyi ma kawuono Nyakorongo Jwang' antiere koda welo to welo mantiere godo gin jokanyo mago mag ODM. Achak gi kaunti ma Nairobi ka Nyakorongo Jwang' antiere koda Ochieng' Jera ma en MCA Malindi. Bende en jalup jakom mano mar ODM e kaunti mano ma Nairobi. Jera, arwaki ni machiegni, nyalo mana moso Nyakorongo Jwang'. Ichiemo maber? Achiemo maber, Sharon. Amoso dalawa ma nyikwa Ramogi mantie Lindi, Nairobi to gi Kenya duto. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakorongo Jwang' bende machielo antiere gi Robert Nyasuna ma bende en jasiasa kendo jakanyo mano mar ODM. Nyasuna in bende arwaki ni machiegni. Inyisa kata mana jo neno magwa en jakanyo mar ODM namba D. In member. Erokamano ahinya Sharon. Adwa ni mondo akaw thuolo makende mar moso oganda jokanyanam duto te ni oyawre kendo adwa kawo mos ne familia mar chama mar ODM kamoro amora ma gintie kamosogi ni ODM to ang'e ni gidwoko ni tuko tayari kata onge ringo. Kaeto adwa nakaw thuolo bende mar kowo puoch gi pak ne oganda mag familia mar ODM manyo participate e yiero manyo timore nyoro mag sub branch kendo mondo aornegi congratulations ne joma nyo oyudo kombe manyo win kombe e wards magwa all over the country. Kamano machiegni ahinya. Erokamano ahinya. Nyakorongo Jwang' antiere gi wendo machielo mano Bill Otieno ma bende koro o represent jo rowere mantiere e duond bura mano mar ODM Youth League. Bill, in mana mose ni misawa, inyalo mana nyiso Nyakorongo Jwang' ni intiere kanye okinyi ma kawuono? Oyawre jokanyanam. Bill Jasia Bill Otieno. Aloso kawuok e gwenge ma Kisumo and specifically Nyakach e constituency kama bende ne watimo yiero nyoro and ne wabedo gi very peaceful elections. Amoso jokanyanam ni ruoth opaki. Erokamano. Nya kendo machiegni ahinya Bill, ang'e ni in bende ibiro bedo kinyiso kaka yiero mano e gwenge mag Nyakach kaka nobedo. Kata mana Nyakorongo Jwang' karwake twak, par ni in thuolo mano mar oronwa ote lai mago mag ote machuok 23600 mbui magwa mag oganda bende wabiro achiel kachiel. Kapok wadonjo e twak Nyakorongo Jwang', jafwambo wadwa George Juma notimonwa sigana kaka yiero mano mar ODM nobedo e kuonde chung' od bura mopogore opogore. Aparo ni wawinj sigana maket kod mano, bang'e ok wadonj e twak. Kinyalo ketnwa sigana mano mar George Juma. Kata bed ni ywak ma koni kod kocha ne obedo e yiero mar ODM mane obagi Kenya mangima, moko kuom jokanyogo mag ODM mane ochopo e yieroni to ne opuoyo yo mane otimgo yieroni kaachiel kod kwe mane obedo e kuonde luto ombulu mathoth e Kenya mangima. E kuonde luto ombulu mathoth e wards, jogo ombulu ne oriede lai e tok jogo malaro kombe mopogore opogore kendo ne ikwanogi ka jaloch ilando ayanga kanyo kanyo. Erokamano ne telo maber ma baba osenyisowa e party mar ODM. Kawuono yiero mar ODM notimore maber kendo ne en free and fair. Ne kia ni yiero itero kanye nikech wasweta tu wasebedo mana kwa dhi e yiero kanye Bondo to koloke ok onyiswa nyaka dakika mogik to nikech wawero party ka wawinjo wabiro Nyamome. Wadwa wacho ni wasweta tu ok oyierie ng'at achiel ema wayiero mane en jakom, the rest presiding officers odagi. Yiero ma kawuono being noseyudore kaka oyudore no ne otimore gi kwe. But yo ma presiding officer mane okelnwa obehave go obehave marach kendo en emoketho yiero. Yoni ma yiero ne otim maonge koko e kuonde mathoth mag luto ombulu. E kaunti ma Migori yiero ni ne otim maonge koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth e kaunti mangima. ODM e chamawa kendo baba e babawa. E Migori kaunti ka en Orange. Onge wach moro amora mopogore gi Orange. Joma wan go noketo chuny mokwe kuoma kendo gin gi imani koda ni anyalo telonegi maber mok apogo gimoro marach. E party mar ODM ka ategno mang'eny. Ahinya. Tich matek ema kelo winjruok. Jogo mane oyier e lemo mopogore opogore ne osingo mar tiyo ne duond burani mar ODM gi tekogi duto. Biro ka ma waseyiero gi sani to wago erokamano ni joma oyier duto te mondo oti gi jopiny nikech chama mar party ni mar ODM en gi Raila Odinga to obedo ni mondo bi ji oti kanyakla. Matek mondo party wa mar ODM odhi mbele. Mine duto te wariwre uru kanyakla achiel mondo wager ODM. Amor kendo amor mang'eny gi yiero motimore odiochieng' ma kawuono maonge kata koko. Wamama oyiero gi mor, yudhi oyiero gi mor, mainstream oyiero gi mor. Ka opogore kod kaunti ma Migori, gwenge mathoth e piny Kenya mane otime yiero ni, bende yiero ni ne otimo gi koko moro amora e kuonde luto ombulu mathoth. Kar luto ombuluno mar Kabunde e kaunti ma Homa Bay gin moko kuom kuonde luto ombulu e kaunti ma Homa Bay ma jokanyogo mag ODM ne ochopo kar rombgi kendo luto ombulu makare nyaka giko. Ne watimo election maler kwachako yiero jokom ja mainstream botimo yiero maber, youth ema ng'ikruok obede. Koro wakwayo ma kaka ja youth osekwayo ni the election mondo ong'i the correction. Kata obedo ni rapsa rapsa moro obedo matin to mano ema nyiso ni yiero ber timore kamoro. Kwayo jo ofis wetena duto te moyierwago nikech gini en gir party, wa support uru jotendwa mantie e party. Yiero dhi maber motimore kamara to ok aneno. Gima akwayo mar adek ni wabed gi kwe kama miyiere. Koko matimore mang'eny matimore ka gi koni cha orum. E kinde ni makoro giikore ne yiero ma jotend ODM e sub counties, jokanyogo mag ODM bende koro singo mar dhi nyime kod keto kwe. George Juma, Ramogi TV. Kajwang' mano kaka yiero nobedo kanyo mano mar ODM odiochieng' manyoro e gwenge mopogore opogore kata bed ni nitie kaka yiero notimore makare mana kaka jokanyo mag ODM wacho kuonde mamoko bende na waneno chwer mar remo nyakwar Mgajwang' obiro bedo kwa nyisi gigo eko ma bende notimore e kaunti ma Homa Bay. Yiero ma kamano bende wang'e ni nochor nyime bende Matayos constituency mano mantiere e kaunti ma Busia kanyakla kod kar chung' od bura ma Embakasi East kanyakla kod East Kamagak duto te wabiro bedo kwalose. Aparo ni Bill in machak kodi kintiere e kaunti ma Kisumo ang'e ni nitiere nyakache kinde yiero ma kamano. Chenro ma kamano nodhi nade? Nikech ang'e ni yiero kitimo mano mar ODM iyiero iwacho ni mainstream nitie Women's League, Youth League gi Disability League. Kinyiswa kaka yiero notimore nyakache e kaunti ma Kisumo. Yiero mag ODM nitiere kidieny mopogore opogore mana kaka iwacho no. Wan gi mainstream to wan gi youth stream, wan gi youth iluongo ni youth wing ok mainstream. Wan gi mainstream, wan gi youth wing to wan gi women league. To wan gi sani kendo chama ochako kelo manyien miluongo ni disability wing kata disability league. Wings gi te wabedo gi officials kaka koro mainstream wan gi officials ma dhi around 11, 12, asto delegates bedo 8. Kichak idok e the other streams, the other leagues mantie machielo, the other wings, to wan gi officials 9 to gi delegates 11 for each and every wings ma wan gogo. Koro elections dhi maber kaka wan Nyakach, for example, and the entire Kisumu County, e waneno ka yiero norumo maber. Kuonde moko ne chochni nyalo bedo, chapni moko ne nyalo bedo achiel, ariyo, adek, but ne aneno ka ne watieko maber kendo onge kata mana wach moro ni tho moro owuok kamoro e wach mar yiero manobedo mar chama. So I just want to report ni yiero manotim Kisumo, to specifically kama ntiere Nyakach, was very peaceful kendo notimore e yo makare kaka ne chama ochane, and members mag party bende nomiyo presiding officers tich mayot e sama ne yiero bedo no. So adwa mawacho ni I was very shocked nikech chon cha ji nong'e ni sa asaya ma ODM nigi chenro, ni sa asaya ma ODM nigi yiero, to thoth jabedo. But amor ahinya nikech gima notimore nyoro nyiso ni ODM sani o mature kendo en party modimbore kabisa nikech otimore e yo makare kendo otimore e yo mamuol, Sharon. Erokamano ahinya, Bill, wawinjo e yo makare. Arwaki e twak bende, Jera, in kaka jalup jakom mano mar ODM e county mano ma Nairobi. Yiero nobedo nade? Mago mag sub branch. Ang'e ni mag branch en odiochieng' ma kiny. Yes, Kese bende inyalo mana nyiso nyakwar Mgejwang' pogruok mag yiero mag sub branch gi branch mar mondo mi giwinj. Erokamano. Mokwongo kiyiena kaka jachama, akaw thuoloni mondo mi agony jakom marwa mar jakomwa, party leader, to gi jo ODM te mane osiepe George Oduor ma Nyasaye nokawo e wik mokalo ni mos. En ni wadhi yiero, lakini chuny ji ma iye to ji ok ne mor ahinya nikech gin gi liel maduong' kabisa. Family mar George gi jo ODM gi baba agoni gi mos. I wach mar yiero, chik mar yiero mar ODM wacho ni ichako yiero e polling centers. Kacha e kama jopiny te ma jochama bire to yiero delegates. Jogo madhi chung' nigi e polling centers. Ka polling center manitie e ward achiel gin 8, tidhi yier every polling center ama station, idhi yier ji 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Koka mine, koka yudhe, koka jogo man gi ng'ol to kod jo mainstream. Kosekawgi e polling station gi duto te, to odiochieng' kaka manyoro maniyiere e sub branch, koro ne giromo giyiero jotelo mag ward mag sub branch. Koro ok en ma jopiny, koro en delegates ma jopiny noyiero. To mano e kaka koro wadhi ka watiyo kendo kawuono kaka ne watimo yiero nyoro cha. Ka nodhi maber kaka winjo ka ji wacho ni, to koro odiochieng' ma kiny delegates manyo yier ka be chako koro dhi romo kendo e romo mar constituency mangima. Gin be giyiero jotelo mag constituency. Kodhi kamano kamano nyaka wachop giko. Yes. To ma Nairobi nobedo nade? Nairobi, ing'eyo mokwongo Nairobi ka e chuny siasa. Ka ema ji nikod interest madongo dongo. To nyaka sani anyalo bedo mamor ni kiwinjo reports mowuok kamoro amora, tinwang'o teko ni yiero otimore maber. Nikech nyasego simbe, ji gona simbe, obedo kama awacho ni nyaka sani yiero otimore maber. Mak mana ok kos kuonde moko manyo otimore maricho. To richo mag yiero mag ODM ng'enyne wuok nikech jogo manie kombe to gi jogo madwaro kombe. Jomoko ong'eyo ni kinwang'o kom mar telo mar ODM to yot mondo ibed mjumbe, ibed MCA, ibed women rep, ibed kata governor. Koro pachgi te, gomenda gi te iketo kanyo. Mondo mi en obed jakom, to ka ok en to ng'ate obed e kom. To ncha mor ka party leader owacho ni yiero mar chama ok en general election. Ma wayiero jo chama madhi tiyo ne chama nikech tich mar bedo e kom chama kaka jomoko kawe ma ole pesa mang'eny. Tich bedo jatelo mar chama mokwongo en kelo oganda mondo ojoin chama mar ODM. Mar ariyo en uso agenda mar chama mondo joma ok ong'e chama ni ong'e ni chama timo gima kama kama. To karomo sa yiero to tij jokombe manie chama gi en uso candidate ma chama ogolo. Mano e tich ma jokombe mag chama gi jogoro gi jogi timo. Mondo mi chama odhi kamoro amora e piny mangima, ei Kenya ama e ward no ama e centers moyiergie no. Emomiyo wan gi structure ma a piny nyaka malo. To jomoko nitie mokawe ni ka ok oyier ng'ata ama an moyiera to tho nyaka wuogie. Emomiyo an kod cases moko e Nairobi kae kuonde ma yiero otimore marach to kod kuonde moko ma yiero ok otimore. Yes. Ang'e biro bedo kileronwa kuonde ma yiero notimore marach buore Nairobi ka gi kuonde ma bende yiero nok otimore nikech wang'e ni nok gibedo postponed. Tibiro bedo kinyiso ni gibedo postponed nikech ang'o. Nyasila ka rwaki twak kaka jakanyo mar ODM. Diwach nang'o kotenore kod yiero mag ODM nikech kamana kaka Jera nosewacho. Yiero mag ODM mago mag gwenge ma bende gi dho ngere dendo ni grassroots elections. Gin mana yiero jok ma bende biro bedo ka tiyo ne chama. To nang'o mani chal ka gima en general election. Kuom ranyisi gima notimore kata mana e county ma Homa Bay nyaka remo chwer e yiero mag gwenge. Sharon, erokamano ahinya. Mokwongo adwa ni mondo awachni ni ODM party, Orange Democratic Movement, e chama kende ma e higni gi higni osebedo katimo successful grassroots elections. Iseneno ka chama moko osetemo, gioma oma kata UDA notemo, gioma oma ni gichako to gino barore ma onge kuma odhiye. Nikech yiero mar chama, mana kaka Jakom Jero wacho, nitie en gi tudruok gi weche mag siasa mabiro. Kendo iyudo ka jochung' joma dwaro kombe mopogore opogore, madwaro MCA, madwaro gavana kata madwaro MP, gineno ni kamako chama mar ODM, okay? Nikech jok manitiere e chama mar ODM mage josiasa ma kor gweng'. Kiyudo ayuda jasiasa moro amora motegno ma is a grassroots mobilizer, to en mwalo kacha nyaka obed ni en gi teko e party mar ODM especially. Koro ka an kaka an jachung', kadwa ni mondo achung' taneno ni nyaka mak party. To ng'at madwa laro go kom cha be wacho ni nyaka omak party. Nikech seche mimako party timako grassroots. Imako telo mar siasa ma kor gweng'. Seche ma gin kori tiyudo ni koro siasa ni nyalo suore maber e mwalo piny kacha. Mano e gima kelo lweny mineno ka nikech ODM en ochalo platform. Kiseidhe tichalo ng'ama koro igo okang' mbele ne joweteu ma uchungo. Mano e gima kelo tulo mineno ma koro ochalo mana ka gima en yiero. Kuom ranyisi koro gimitemo wacho ni jok manoyier awach ni koro e sub branch gi. Yes. Koro chal ka gima gin bende koro giidho ngas moro gilo jowetegi mamoko. Ok ine ka koro gin gi telo e chama. Nyiso ni koro gin gi duol. Ma ka dibed ni gin ng'at ng'ato, to ng'atno koro nyalo nenore ka gima koro oidho ngas matin. Lakini waduoki chien matin. ODM e chama kende mose survive. Gima miyo ODM survive en nikech wach mar grassroots election mitimoni. Nyiso ni japiny man mwalo kacha cha yudo thuolo e chama. Kendo iyudo ka wach mar bedo e party ni miyo jowa omako wach mar telo mar grassroots miyo ji omako party. Emomiyo iyudo ni ODM pok obedo e sirkal higni. The last time mane ODM nie sirkal was 2012. Mane mane ODM obedo ni is a party that is in government. Lakini higni 10 gi wiye nyaka kawuono ODM pod strong moingo chama te e Kenya ka. Nikech ang'o? Grassroots election. Omiyo en a very very important exercise. Emomiyo jakom iyudo ka ok tia mainani kabisa Kendo o encourage mondo party obed democratic, mondo oyier ji e grassroot kacha, mondo party wa obed omed bedo strong. To en adiera makende nikech naneno ka higani bende ODM norwako higni 20 nyasi ma bende nobagi e kaunti ma Busia mantiere Imbo mano mar piny Kenya. Kata kamano Bill, nawinjo kata mana moko kuom jokanyo mag ODM ma bende nwada dhogi kaka TV mar Ramogi. Ne giwacho ni yiero nodhi maber, chochni ma koni kod kocha manobede nyalo bedo ni e youth wing, wacho ni youth league ka ema samoro koko dina bede nikech kaunti ma Homa Bay nineno kanyo ji 2 ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Jogo eko ma bende nochadhi. Jal achiel iwacho ni left wrist, lwete ma korka cham nochadhi mano Kanyamwa Kologi ward. Ndhiwa sub county bende nwaneno kata mana wach machielo kendo ma bende nowuok. Diwach nang'o kotenore kod chochni ma koni kod kocha ma jawuok e kinde yiero ma kamagi? Erokamano Sharon. Mana kaka iwinjo jatelo jadolo Abil owacho kanyo, chama mar ODM en chama maduong' kendo en chama ma nigi sani higni mang'eny, sani koro 20 years e Kenya ka, and gimoro amora maduong' kata gima chama mar ODM e chama moher gi jopiny, and ng'ato ka ng'ato scramble mondo oyud position e chama mar ODM kata mondo obed gi say kanyo. So weche tulo kata matin matin, dhiruok moro matin matin, ok wanyal wacho ni nok nyal koso, nyaka bedi for any party e stronghold ge katimo election, chapni moko nyaka bedi. But adwa wacho ni atimo mos makende kuom joma samoro ne chapni moko obedo mohinyore, and it is very unfortunate. To kaka vijana inya aneno ka sani ikwana akwana ni kamoro ka kamoro inya kwano, to chon cha niwinjo kane yiero timore to ne lweny ne ni kamoro amora, gimoro amora, weche ne tek almost everywhere across the country. To sani ineno ka nitiere ber mang'eny, and vijana are very decent. In fact, kadwa miyi example mar Nyakach, en ni yiero mar vijana e wards ema nokwongo rumo, kata ka mar mainstream, mar women league, mar youth league gi mar disability pok orumo. So vijana mag ODM mantiere sani gin vijana mochiew, mochanore, kendo matimo gigegi e yo maber kendo luwo chik. Kuonde ma koko seche moko nyalo bedo, wadwa kwero samoro jotelo moko madwaro tiyo gi positions ma gin godo mar mondo gi undermine chama, kata gidwa ni giket jogegi ma gin ema gihero. Wadwa ni mondo wayiere kaka jotelo mabende nie chama mar ODM across the country, and ahinya ahinya Luo Nyanza ka, ni waweuru jopiny mondo otim yiero kaka ne waneno yiero otimore nyoro, motimore e yo makare. Sama idwa force list moro ir oganda, kanyo ema kelo shida, ema kelo weche mag koro iyudo ka lweny bedo, nikech it is automatic ni jopiny sama okelnegi list moro to they will always tend to rebel. Gibiro rebel ka jogi ok gin joma giyiero. Another thing bende madwa wacho ni gimomiyo ODM bende seche moko notimo nominations ma elections ma bende peaceful en nikech election kaka ne Mheshimiwa Jera owacho kanyo, ok oyawne ni ne en ji te mane time kata ni party members te ne timo yiero. Party e timo yiero strictly gi delegates moyier kod chama. Delegates iyudo ni kaka koro polling centers yiero manorumo ni igole achiel achiel. Every polling station e golo ji 3. For youth wing, polling station ka polling station e golo ji 3 madhi go kura. Same to mainstream to gi moko go. Koro ne chandruok obedo, ok en oganda moro kata ni gala moro ema biro ka go ombulu. So ne weche ochandre maber. Weche mag lweny, aneno Sharon ka vijana mag ODM wang'ni ochandre, and I want to promise the nation, adwa promise oganda Luo ni youth league mar ODM wadhi reform kendo wang'ni dhi bedo youth league ma ok ni kuneno sa ka sa to uneno mana lweny. This time round, this is a reformed youth league of the ODM party. Erokamano. Nowinjo kaka okang' ma kamano biro bedo ka ringo, yiero ma kamago ka bende biro bedo ka rumo. Kata kamano, Jer, ang'e ni isebedo e chama kata mana duond bura mar ODM kuom thuolo malach. Bende isebedo kineno yiero mopogore opogore mago mag gwenge, grassroots, kaka timore. Kaluwore kodi, ineno ka lwenje ma kamagi kelo gang'o? Nyaka remo chwer e kinde grassroots elections. Awinjo ka Bill wacho ni samoro jotelo matiyo koda positions kata mana telo margi marach, gin gidwaro ng'atgi to jokanyo mago mag ODM ema onego bed ni yiero members. Sharon, amor gi kaka Bill owache ni chama ni en chama maduong', to ng'ato ang'ata kama entie ong'eyo ni kanwang'o thuolo e ODM to ago step achiel machiegni kod loch. Koro miyo ji bedo gi gombo mar bedo e chama ni. Noyiera kaka jakom mar Lang'ata e higa mar 2011. To neno ok en yiero mayot. En yiero ma ji riembre, ma ji gore, ma ji tong're. Sani anyalo wacho ni pogruok nitie. Nikech yiero gi gibiro gi puonj manyien sa ka sa. Sani kata kiwinjo cases mag dhaw tiwinjo ka koro tin. Ok en ka chon moro mane ni ji otong' Awendo, ji otong' Kibera, ji otong' kune. Fine, ok awach ni otimre maber everywhere. But king'iyo level mar koko to dok chien. En mana ni interest, chama ni en chama duong'. Chama, injo ka Nyasuna owacho maber kae, ni kuom higni 20, mae kende chama timo yiero. Udanyo temo kae, momoko kamoro. To wan kinde kamaro nyo time, to gima morgo kendo ma chama nyo paro rieko maber, en timo yiero mar polling station to ji yweyo. Koro hasira ma dhano nigo mang'eny ka, dhi madog chien, ma ji wuo, ma ji chiem kamoro achiel. Kaka jotim manyoro ni be, kane be tikawo jumbe moko ariyo kendo, ji kuongo igi wang' ma ji dog gi kwe, ae ichako timo yiero machielo. Koro itime ka koro chuny ji oselendo. Mak mana ni kik awach ni yiero otimre marach. Odwa timre maber kuonde moko. En ni joma richo to ok kosre kaka Nairobi kama ngima. Inya yudo ni areas moko nitie ma joma odonjo e siasa manyien. Gima hinyo ODM en joma obiro manyien e telo mar siasa. Koro kobiro kopod owendo to oparo ni kawo telo ga goko. Chama ni nikod chikene moketi ma ng'ato ang'ata manyo kelo tulo e yiero to nitie komiti mochung' ne rango disputes moter e commission margi ni nyi kelo tulo ere evidence ng'ani nyotong'o ji go panga ng'ani nyogo bunde kama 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 mago te idhi ng'i nitie videos manyo maki ka gigo timore emidhi ichiwo ne board mochung' ne conflict resolution. Kaeto konwang'i makosa to chama timo mayom wacho ni in isekoso ka ji ok dhi e bunde ma en yiero. Ka ji ok dhi gi beti en yiero. Tae timiyo jok ma odiserve gero chama. Nikech chama ni idhi sere oganda moko odonje chama. Ok sere gi go panga to gi bunde. Odwa gero chama mar ODM. Yawa, ka Raila Amolo Odinga osegore ni chama ni higni 20, ogore ni Kenya ni higni 40 gi wiye. Mokero piny odhi obolore, piny odhi okwe. To in koro kawuono higa manyien ko kibiro go panga. Ok ibe wi kodie. Makoro wacho ni joma nyien ema biro go panga. Joma onge siasa kata joma chon iseneno ng'ama dhi go panga. Nikech onge ni siasa koro ji wuoyo mos, ji go mbaka. Nitie gwenge moko ma ji odhi e consensus. Bwana atim nang'o? In kaw ma, wakaw ma wager chama wa. Ineno ka chama ni itimo yiero nyaka e Western, itimo yiero Mombasa, itimo yiero Taveta. Kato in tinde biro ni in jaluo, ida kedo kori maduong'. Hakuna, chama ok nyal yie mano. Omiyo nitie dispute resolution committee. Ma bende piny to ng'iyo videos evidence manyo timre. To gidhi rule e yo mokwe maonge koko. Erokamano ahinya. Sama nyaka ga joma nyalo penjo dok wapenjore ni na gichadhore gi ojalo nikech ang'o? Ang'e ni Nyasuna idwaro loso kotenore kod mano. Wanyana sigana, abich noloso na sigana kaka chochni nobedo nyakorom ga jwang' e yiero mano mar duond bura mano mar ODM kama bende ji ariyo noyudo hinyruok makoni kod kocha. Kuom hawi marach bende ne nitiere ji ariyo ma bende notho kana gidhi e yiero makamano, kata kamano gin to ne giyudo accident, wacho ni masira mano mar apaya. Wanyalo sigana makama nyakorom ga jwang' Nyasuna, ang'e ni biro bedo nde kilose kotenore kod mano. Koro, ang'e ni sigana makamano biro mano mar Ali Abich ma bende notemo e gwenge mago mag Homa Bay. Iwacho ni ji ariyo ma bende notho nyakorom ga jwang' ne githo e kinde ma bende ne giidho apiko. Wachore ni apiko ne nitiere gi ji 3. Kata kamano masira mar apaya ma kamano otimore na gituomo lori moro e olalo mong'ere kaka Arujo mantiere apaya mano ma Homa Bay kochomo Rongo. Kata kamano ji 2 notho gi kanyo kanyo, jago achiel ema noyudo hinyruok marach ma nyaka sani yudo thieth e osiptal. Wanyane sigana ma kama nyakwar Mgajwang'. Rowere ariyogo ma oseyang nyinggi ni Collins Opiyo gi nyawadgi Alfred Omolo ne owito ngimagi e masira mar apaya mane ojukogi e olalo mar Rujo e apaya maduong' mawuok Homa Bay kochimo Rongo e kinde mane gidhi e yiero mag duond bura mar ODM e ward mar Rujo mane obagi e kar romo ma Kabunde e kar chud bura ma Homa Bay town. Rowerego mane oting'ore apiko ji 3 ne orado kod nyamburko ma bende nowuok Rodi Kopany kochimo boma ma Homa Bay. Gino mane okelo thogi ka nyawadgi machielo to ne otony kod hinyruok maricho. Have which was from Rongo to moving towards Homa Bay, tried to overtake a motorcycle. And at the course of the overtaking, it collided head-on with another oncoming motorcycle. Kaluwore gi jatatije maduong' mar Homa Bay Referral Hospital, Laktar Vincent Oduor, ji ariyogo ne otur marach mokalo e kinde masirano, gino mane okelo thogi ka nyawadgi mane otony e kinde masirano to dhi nyime kod yudo thieth. Jariemb pikipiki ni ento notho, bokele kaka osenindo. Nyawadgi mane oting' chien achien ne nigi tur mag chokege, mag kiuno, mag onding'e, oguche notur, kendo sani osewuok e theatre, osekonye gi surgeons magwa. Mar adek, ng'ama noting' chien mogik to nobiro be noyudo hinyruok, en notur bonje bonje kendo notho sama ne en e theatre, sama ne lakteche temo ni mondo okony ngima mare. To e kar chung' bura ma Ndhiwa, tulo ne omuoch e tesend luto ombulu mabuche manitie e ward ma Kanyamwa Kologi manoweyo ka rowere ariyo ohiny marach mokalo e kinde lwenyno. Achiel kuom rowerego ne ochodo oko ng'ut lwete ka nyawadgi to ne ochadh marach mokalo gi ojalo e ng'eye, ka rawera machielo bende notong' gi ojalo ma oweye kod rem e ng'ute e kinde monj machielo ka gidhi nyime kod yudo thieth. Gin manowuok Ndhiwa, wachore ni goch moro nowuok kono, kendo achiel kuomgi nong'ad lwete ma katikati kanyo bochot lwete ma korka cham nong'ad ba lith lwete 4 go te nochot oko, 5 ochod oko, but en sani osetwang'e kendo ober. Nyawadgi ne ong'ad toke, notong' toke kendo osetwang'e maber, obende ok orach, sani ober. Nyawadgi kokodonjo ka sani mawachore ni nong'ade ong'ade obete, to wachore ni obet part mar ng'ute, lakini ok orach ahinya. Chochni moko e yierono bende nokwako wards moko e kar chud bura ma Karachuonyo, ka jokanyo manodhi go ombulu e moko kuom tesende mag luto ombulu ne ng'ur ewi kaka nitayo chenrono. To e kaunti ma Migori, jagoro mar ODM e kaunti no Joseph Olala ne ogolo ywak ne yiero e kar chud bura ma Suna West ne ok onego bed ni dhi nyime kaluwore kod winjruok mane obedo e kindegi gi tend duond bura mar ODM mondo chore nyime ewi listi mag delegates mane dhi timo yierono. Election ma Suna West pod nochung nikech the process mar harmonization na pok otimore. Surprisingly, nyoro awinjo report ni dhi tim yiero mar ward e Suna West. Kaka jagoro mar party, I want to state it very clear nikech ok anyal yie ni mondo party mara masekedore kata mahero kuom higni mang'eny kethore taneno. Kendo adwa ni ripodi ni jotelo mag party mondo owinji. Ka nyocha ochung yiero mar Suna West, ma nying portal members ogole ang'o? Ogole screen. Ma koro nwadong' gi only 7 sub counties kende e Migori. Suna West was not in that 7. Portal pok oduoki nyaka sama wuoyo kodi ni mondo mi access that portal ma Suna West napodi. To e kar chung' bura ma Kibra e kaunti ma Nairobi bende chochni moko ne okwako yierono e ward ma Woodley kama delegates ne orito gaming'a mondo mi chenro mar yiero ne chakre e tesende mag luto ombulu mopogore manitie e wardno. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' jafwambo marwa Ali Abich otimonwa round up kaka notimore Homa Bay, Migori, Nairobi e kind gwenge mamoko. Nyasuna, akelie e twak. Yes. Kawinjo pachi kaluwore kod yiero kaka nobedo, chochni manobedo gi chwer mar remo. Mokwongo watimo mos kabisa ne yawa ma nohinyore. En gima ok onego bed kamano. Nikech mana kaka Ochieng' Jere osewacho, Party nigi wegi kendo party nigi members kendo ong'ere ang'eya ni ng'ane ja party, ng'ane ja party, ng'ane ok ja party. Kata nobedo mana ni walaro kombe to kombe iyudo gi kura, ok yud gi beti. En gima ok otimore maber nikech ka koro ng'ato beto lwet wadgi machodi, ibeto ng'ut ng'ato, en ang'o malich ahinya made chop kama koro ibete ng'ato? Omiyo mano is very unfortunate and ageno ni jo jok motelo ne sheria, polise gi weche makamago gi party disciplinary committee bende bro ng'iyo matut gigo manotimore. But adwa ni mondo awach ni kaka chama wasedhi mbele mathoth, wasedhi mbele mang'eny kendo lony be osebedo mang'eny kendo ji oseng'eyo mang'eny kata kaka ita yiero ok taye ataya nikech iyudo ka sani nyaka ni register ibed e list, okay? Kise kanoyieri e polling station, in ema inyalo go kura e ward. Ka nyingi onge list, in koro ok inyal go kura. Returning officer omi teko, presiding officer omi nyaka portal mar rwako result ma kaka notim yiero gin ema gitimo ang'o, girwako result iye kacha. Omiyo ODM osedhi okang' mabor kabisa mar timo yiero e yo mokwe. Emomiyo kata bedo ni ok orumo, lweny ok orumo, kata goruok pok orumo, pok ochopo kama wadwaro, lakini sani koro wasedhi mabor. Nikech iyudo ka lweny inya wacho mana ni koro Homa Bay kende, to ok be Homa Bay duto, Kanyamwa, e Ndhiwa, Kanyamwa, Kologi ward e polling station achiel. Ting'e ni ne wan gi polling station adi? Homa Bay County kende nigi polling stations, nigi wards 40 mane itime yiero. To gi polling stations mang'eny kabisa. Be Omiyo gocho ka ni kudi achiel ema tore. Ndiyo, lakini de ng'eny kuma waaye mabor. Iyudo ka ndalo cha Muhoroni, Nyakach, di yudo Kibira, di winjo lweny kamoro amora. Omiyo adwa ni mondo apongeza jochama kabisa ni gisego okang'. Kata obed ni pok wachopo kama wadwaro nikech remo ok onego chwer kata dichiel e weche mag yiero. To kata kamano, kaluwore gi kaka jakom osebedo kata chama higni mang'eny ko ojiwowa kendo puonjruok osebedo mang'eny. Gima iluongo ni civic education e party wa mar ODM osebedo mang'eny maber kabisa. Omiyo wase move ma wadhi mbele. Mar ariyo, chama mar ODM e chama kende makelo yiero ni, to yiero ni miyo yudhe kata joma nyien thuolo mar bende donjo e siasa kendo donjo e participate e civic education and civic activities kaka party politics. ODM kende emoyawo thuolo no endo. Omiyo ineno kata yiero manotimore ni, ibiro yudo ni koro ODM oyudo ngufu manyien. Jok manyocha ne ok nie positions mag telo koro biro gi paro manyien ka gi replace yawa ma samoro nosenindo, yawa ma samoro koro nosejony owuok e party. Omiyo ma nyiso ni ODM pod dhi mabor kendo pod biro bedo gi teko higni mang'eny mabiro mbele. Odiochieng' manyoro be neno ka yiero ka itimo to bende results duoko bende duoko mana ga seche go. Seche go nikech party members ong'ere. Nikech ing'e ni chama ok inyal hedhori. Ki japur, in japur e kor gweng', ok dihedhri ni biro ni idwa telo ne party mar ODM. Jo party ok nyal yieni nikech ging'ere. Nikech bi owach ni gimoro Sharon. Party mar ODM ni jok mineno ochiwore kaka Ochieng' Jera gini ok chul ji. Onge msara. Ok chule. Onge msara. To koso Jera nitie kaka ibilo. Onge msara mimiyo ng'ato. En chiwruok. Kendo ok en tich mayot. Ji wuotho mabor, samoro oluong ji kanye, udhi. Samoro owach ni ji dhi kure, udhi. Samoro idwaro jo party kanye, uchiworu. Iwe tiji, iwuotho gi pesani, iweyo gima onego itim, kidhi chiwori ne chama. Omiyo ok en gima yot. Ma ji inya paro niya, adonjo adonja nabedo jakom mar ward kata jakom mar constituency. Ok en gima yot. Namba ariyo, joma lawi be ng'eny. Nikech ng'ato paro ni Jera ni en ng'at ng'ane. Koro en nyaka wa deal kode, nyaka wagole oko. Omiyo kata ngimani is at risk. Omiyo tiyo ne chama en chiwruok. En chiwruok mok dihedhrie. Ineno. Omiyo joma temo donjo adonja e party ka giwe ni Kabiro adonjo e party to mano koro oselokore automatic, asekawo kom mar ng'ani, kata ka an gi ng'ane to automatic. Ok kamano, nyaka ibed jachama kendo nyaka i sacrifice ne chama. Kendo jok mosebedo ka tiyo e chama gin jok ma chiwore nono, onge misara, iluongou Nairobi, ubiro, idwari kure, udhi, en chiwruok. Erokamano ahinya. Ang'e ni bang' yo matin, Jerry biro bedo kinyisowa kapo ni en chiwruok kata ooyo. Kik bed ni Nyasuna samoro keto mana wach e dhou, donge? Nyakoro Kajwang', sa ang'wen oseromo, aduogo somo ote magi. Wakaw yo matin, pod adhi nyime gi twak. Kik dhi mabor. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1018 down from 1210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1060. 2 pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. By the way, hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke hosi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakorongo joma machiegni okang' mar ariyo dakika en 3 tok saa 4 mar okinyi pod wadhi nyime gi twak marwa yiero mago mag ODM ma bende notimo odiochieng' manyoro kiny ma en chieng' tarik 9 Nyakorongo Jwang' bende ibiro bed kitimo yiero e branches mopogore opogore. Kata kamano Nyakorongo Jwang' chenro mar mbaka oromo en mbaka mwago e studio to en mbaka mwago e kor gweng' bende ang'e ni kwan wadhi nyime gi twak marwa wabiro bedo kwatudre gi jofwambo magwa mar mondo ginyiswa kaka yiero ma kamago nobedo pach jopiny jopiny paro nang'o kaluwore kod yiero mag ODM e kor gwenge wabiro bedo kwatudre gi jofwambo magwa ka wadhi nyime gi twak ma kama. Kata kamano karwaki kendo ni machiegni ote magi bende achiegni kawo Nyakorom Gajwang'. Kata kamano Jera in bende arwaki kendo e twak kapok adhi kata mana ir Bill ka intiere e kaunti ma Kisumo. Arwaki e twak nikech in jalup jakom mano mar ODM e kaunti ma Nairobi. Ma to koro jalup jakom weri gimoro ni koro ma Youth League, Women League e kind mamoko. Inyalo mana nyisowa kaka yiero nobedo bang'e bende inyiswa kapo nono ni en chiwruok koso ooyo ichulou koso ok chulu. Erokamano. Kaka asewacho ni amor ni for the first time yiero mar chama kiwinjo simbe migoni tigoni sim ni ober orach matin, ober orach matin. Chon nigonwa simbe ni ji otong' ji omaki. Koro e mano wakaw thuoloni kata kapok wadhi mabor ahinya mondo agochni agor erokamano ni jakom manyien mar chama Mama Gladys Wanga nikech mae yiero mare mokwongo. Kara mine kara beyo nikech obiro kod kwe. Ago erokamano nikech okelo sanity ma samoro chon pod ne itemo losi. Sani koro neno matin ni kodhi mbele kamae to wabiro riwo ji mang'eny e chama kae. E wach mar chudo, kaka nawacho ni noyiera 2011 jakom mar ODM Lang'ata. Asetiyo e chama ni kaka jakom masani an vice chairman mar ODM Nairobi County. Onge mshahara ma ng'ato miyi. To nang'o ni interest ng'eny e kom ma kamano ka onge msara? Nikech en kinde mag higni mag 1990s, kinde ma Wangari Maathai, James Orengo, Babu otelo negi to giluwo bang'e. Ne gigore ni Kenya. Piny Kenya paro nyaka kawuono ne gigore ni Kenya. Jochama gimiyiero gi bende gidwaro ni gigore ni Kenya e level ma gintie. To kama gintie no, kapo ni ranyisi mayot ni iluongo maandamano kawuono mar goruok gi mibadhi, to jogi ma mobilize jopiny mondo odhi maandamano, gin gi a very big role. To kama intie no, kigolo ji 10 odhi maandamano mar kwe, nyiso ni bende igori ni piny. Chiemo piny nopari ni kinde mana antie ka jagoro matin mar sub location nagora an Kenya e level mara. Omiyo gibende gin gi chia moro kanyo. Nabende agolo ji odhi e rally mar chama mwaloko sirikal. Abende agolo ji wadhi maandamano mar chama mondo wakwed timbe maricho. To gitimo gi pesa gi? Gitimo to koro apenji Sharon. Amiyi example ma Ndhiwa kawe Nairobi mokwongo. Ok Ndhiwa. Homa Bay. Homa Bay. Owach nitie sub achiel ni wards gi nying chama. 40. Wards 40. E wards 40 gi, piny kae nitie polling stations aluf. Ji alufu gi nitie ji madhi 10 10 10 e every polling station. Jogi dimigi pesa di? Kibiro lang Nairobi kae. Nairobi nitie constituencies 17. E constituencies 17 gi kigo ga gi wards 5 5 5 5 5 midhi polling station gi te gin elufe dimigi ang'o? Chama kae ibire kujitolea. Eme na wacho ni gima hinyo chama wa matin gin jogo maparo yiero mabiro mbele, gibiro gi pesa to gitiyo gi nyithiwa e yo marach. To ng'enygi gin joma pok oparticipate e siasa higni mang'eny. Ma ng'ano nopuonje ni kidhi ODM tibiro gi pesa tinyiewo vijana ma samoro oriyo kech ama onge pesa e mfukone, kisemiye pesa tikawo kombe duto. Ikawo kom ama jogi okawo kom mondo mi yiero mabiro in mikaw telo mar ward, mar constituency ama mar county. To gimomora ma asewacho chien kae, tim mago duto, goji, tong' ji, to gikone ni party ni kod committee mang'iyo makosa motimre e yiero. To kendo evidence ka nitie, mone picha ka jogi gore to in be in kanyo. One picha ka maricho timre to party dhi tami e yiero no. Tapenji Jera, nikech okang' kata mana mosekalo bende wasebedo kwaneno chochni ma kamagi jabedo yiero ka yiero niga tie ma kata kuwacho ni osebedo ka dok chien en adiera makende osebedo kodok chien. En mana ni king'iyo disputes committee, committee ma bende osebedo kata mana ka ng'iyo ng'ikruok ng'ur ma kamagi. Be nitie kata mana kaka gichiwo ga kum mowinjore ma kawo ne ng'ato okang'. Wang'isi gima gisetimo. Jogi ng'eni gin gionge time mar dhi press conference mondo ng'i gima gitimo. To gitiyo kabisa. Ranyisi nyicha kitimo yiero mag polling stations. Moko ok ne beyo. Ji noriembre, ji nogore mathin ama jomoko ok ne nyal winjre. Gin ma giketo jogo mobedo piny mowinjre e consensus. Nyiso ni gitiyo to nikech gionge teko mar dhi TV pile pile mar wacho ni watimo ma gi ma, ji ok nyal feel gima gitimo. To adiera mantie ni jogo tiyo matek kabisa. Nikech chama omigi teko. Ni kapo ni otim yiero Kibra to ji ok owinjore, ji okosana matin. To gin gi teko mar luongo jogo ni a ukosana to ma chama wadwa gere. Donge iyienwa wabed piny wawuo ni ee wawuo. Koro gigi timre to ok landi. But adiera mantie ni committees gi tiyo maber kabisa. Ka sani matemo wacho ni kapo ni ji nyodhawo kamoro, ji nyodhawo Homa Bay, ji nodhawo Woodley. Tij jogi en dhi romo to giwacho ni ji ogore Woodley, waluong function ariyo gi ama ang'wen gi to ji bedo piny. Tisimo wang'i mokwongo chama ni wadhi e yiero mar gero party ok mar nego jochama. Wadhi e yiero mar riwo chama ok mar pogo chama. Koro nyaka wariwre mondo wadhi gimoro achiel kwadhi mbele. Erokamano ahinya. Bill geno mara ni luwo twak intiere e kaunti ma Kisumo kanyo nikech in jago eno ma bende ne intiere e gwenge mag Nyakach. Okong mondi ka ni intiere Nyakach ka niluwo kata mana yiero mar ODM. Dibed ni alap dhogi na ndong' ne komoro samoro ibiro bedo kinyisowa. Kopogore gi mano, be niwinjo kanyo ka Jera kanyakla kod Nyasuna wacho ni kom ma kama ok chul. En mana ni interest e ground kacha nikech iwinjo ka samoro MCA kata mana jaod bura gin gi vested interest e jalno ero ma bende samoro ochung'. Wach ma kamano diwach nang'o Bill? Erokamano. Interest an kaka Bill asebedo e youth league mar chama kuom higni ma sani koro oniang'. And yiero ma wantie ni be an e pap amanyo kom mar youth leader mar Nyakach mar mondo watel ne vijana e Kisumu County. Gima owach kanyo e weche mag let us give credit kama onego miye. Mheshimiwa Jera owacho kanyo kaka polling stations wan go mang'eny across the country. Chon cha kanitimo kanitimo elections kata mag ODM kata mag grassroot to ne onge kata wuoth mane ji nyalo wuotho kata mana Kisumo kata mana kanye kata kama ntiere Nyakach aneno mana ka ji wuotho awuotha kawuono ji thuolo nyoro cha everything was going on normally so part mano is a very big achievement maneno ka party omek sani so lwenje to nyalo bedo lwenje nyalo bedo matin matin nikech awacho ni scrambling nyaka bedi scrambling nyaka bedi sama imanyo gima ber and party ma wan go ni bende en party maduong' kaka koro Kisumu County Kisumu County wan gi 35 wards ang'iyo news kata mana kaka nilando kang'iyo pembe te mag mag Kisumu to ok ane kama ne koko nitie in fact wan kama wantiere kaka Nyakach onge kama notim yiero ma koro ried ji ni koro igo kura kata ni iketo secret ballot kata ang'o ne en consensus ma ji bedo piny to ji winjore ni ng'ane in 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 emibedo jakom ng'ane in mibedo ma ne en winjruok maber omiyo adwa wacho ni chama mar ODM sani en chama motegno kata mana seche moko jomoko manyalo paro ing'e ni ji mang'eny osebedo ka paro ni samoro chama mar ODM mbine dok piny to gima neno gi yiero motimore ni gi chandruok mobedo ni aneno ni chama mar ODM pod dhi medo bedo chama motegno e Luo Nyanza to kata Kenya mangima because we know it is the largest political party in Kenya so an gima nyalo mana kwayo members wa ni mondo jowa omed mana miyo chama support to waket kwe ji nigi interest kaka iwacho ni ing'e ni ji nie dwar and yiero sani Kenya ka ing'e ni ka yiero rumo to dhano chako siasa immediately to ma sani koro ok inyal wacho ni it is too soon sani wan mana gi higa higa ni kende to higa manyien dhano koro chako campaigns mag chung 2026 koro wadonje campaign so sani Ji be pimore teko kuonde moko, ji moko pimore teko, iyudo ka nitie jomoko malaro kom moro, ng'ato dwa ni joge odonji, ng'at machielo dwa ni joge odonji. And so ka in ng'ama nigi jopiny, tidhi yudo ka jogigo ema pod ema idhi yier. So mondo wayie ne jopiny ema mondo otim yiero, kik wabed gi list moa kumoro kumoro madhi kelo koko kayiem. Kik wami kata tribunal tich matek mar yalo cases ma wan wawegi wanyalo loso ka, nikech tribunal no be sama bedo piny to party tiyo gi resources e weche mag tribunal no sama oyalo cases go. So wami chama mayot. And aneno ka Luo Nyanza ka sani wan Ok bende bedo ni matin kanyo mano kaluwore kod network kata mana mbui mari kata mana wawinje yo makare. Nyakwar Mgajwang' nasingo mar somo ote magi. Kinyalo mana naketna moko kuom ote nikech aneno ka ote thoth Nyakwar Mgajwang'. Asoma na ote Nyakwar Mgajwang' ma bende isebedo ka ioro. Ote ni oro e lai mag ote machuok 23600 kata mbui magwa mag oganda. Kasomo Engineer Andrew iwacho ni ma Engineer Andrew Ouma Okuna wuod Ayweyo kantin kantiere Kajiado. Wacho ni penjo ni Wawidhi Ward dakane ka otime yiero Wawidhi Ward nitiere Nyando. Aya. Kopogore gi mano jano moro machielo iwacho ni jogewa mantiere telo keturu kwe ODM. Ka lwet ng'ato chot to mano ema ogo godo kura. Aya. Elijah Dongo iwacho ni anto kamor gi gima notimore Nyakach nyoro kata obedo ni wanie ODM. Hiyo mchezo sijafurahia nikiwa Nakuru town. Ang'o manotimore Nyakach? Samoro Billy biro bedo ka nyiso en ni nitiere Nyakach. No gi wang'e samoro. Bena Mbogi wacho ni ODM yiero mare pod ok timre maber ahinya. Onego gimany anena pattern machielo maonge ywak mang'eny. Dhi mbele kiwacho ni to parnegiuru mondo gichule joma nochung' ne yiero polling station higa mokalo dwe mar 11. Wacho ni pok ochulu nyaka sani. Samoro duoko Ochieng' Jera nyalo bedo godo. Nyakoro Dadahi wacho ni ODM nyaka lokre gi wach mar yiero yiero ne jopiny. Iwacho ni gi listi mosechan. Tang'e ni penjo ni nyaka nabedi wach listi mosechan ma kinde ka kinde jomoko wacho. Aparo na ka ote mogik mano mar Hero nokelo. Iwacho ni koro yiero olokore lweny ma ng'ato duogo e ot maonge lwete. Iwacho ni mago tang'o. Magi gin moko kuom ote Nyakwar Mgajwang' ma bende isebedo kioro. Ang'e Nyasuna chiegni mar mondo mi onyiswa. Kata mana Nyasuna en mana noyudi. Dhi e yueyo cha bende noyudi mana kidwa loso. Sani bende yiena mana dhi e kaunti ma Kisumu Nyakwar Mgajwang'. Aloso ane gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo. Millicent bende odiochieng' manyoro naluonwa sigana mano mar yiero mar ODM. Millicent inyalo mana nyisowa ni intiere kanye gi sani. Ang'e ni intiere e kaunti ma Kisumu. Intiere kar chung' od bura mane. To ang'o matimore? Jopiny wacho ang'o kotenore kod yiero mano mar ODM modiochieng' manyoro? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu ka gie sani kaka inyalo neno an e dho apis mar ODM kaunti ma Kisumu kuma apisas mag ODM kaendi dwaro bedo kod romo kata jokanyo mondo mi gitwag anena kotenore kod gigo mosetimore nyaka ne weche mag yiero ma kamagi chakre, gigo mane oneno kaka lwenje mopogore opogore e counties mopogore mondo ging'i ane to ere kaka kwadhi mbele to gigi eki inyalo duok chien to yiero ma kiny ne chal nade. Ang' nadhi achiel kachiel irgi kapod warito jakom ma kaendi mondo mi gilernwa ni to ang'o ma ginyalo wacho kotenore kod yiero manyoro. Abro chako kodi, chakna gi nyingi king'iyo kacha mondo ilerna ni to king'iyo kaka ne yiero mag ODM osechakore e counties mopogore nyaka sani, lwenje moseneno, in inyalo wacho ang'o to ang'o mugeno e yiero mag counties kiny? Erokamano, an iluonga ni Samuel Odhiambo Nyabinda. An e jagoro mageno ni kiny ka yiero nyalo timore kaka wapango, adhi bedo jagoro, lakini nyoseyiera kaka committee member mar Railways Ward. Railways Ward en achiel kuom wards mantiere Kisumu Central Constituency. Ok osetimore maber ahinya kuom gik mwawinjo e counties mamoko nikech baba nowacho ni wawuo kaka joka ng'ato ma onge wach moro amora ma en tho gi kwo ni ka ok iyudo to en tho. Omiyo akemea kaka achiel kuom jotene mag chama ni joma nyotimo gigo eko Mago josieko ninge. Ok apar no jachama manochako chama 2005. I doubt. Adagi e pacha kabisa maler ni ok en kamano. Koro wakwerogi ni kawuono kaka wan ka sani endi to waikore ni kiny to dwa tim nang'o. Omiyo bura madwa timore kaendi en bura moting'o wards 6 ma osetimo yiero kendo nyowinjo piny ngima nyowinjo ni Kisumu Central hembko mar ODM onge gimoro amora motimore. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni kaka jakanyo imbe nyalo wacho ang'o? Ng'iyo kamera. An iluonga ni Sayo Nyango. An bende an achiel kuom jo Kisumu Central. An kaka committee member. An kaka committee member kendo e Kisumu County. Wan secret achiel ma wan go momiyo nyocha ne wachako maber e polling station mwachopo ka en consultation. Kapod kosewachnwa ni bitim yiero to wa consult gi party members, wa consult gi old officials manyocha ne nitie, to wawinjore nikech party nyocha nowacho ni dwaro ni mondo ji obedie consensus. Ka wasewinjore to wadhi nyime kaka wawinjore no. Mar ariyo en ni seche duto ma Kisumu Central timo yiero ok othor wito old officials. Koro gin kod paro maliw mar kaka party bedo rand mondo mi owuothi kendo chiedhi. Koro jomodonjo ma bende donjo gi e kore joma biro manyien yudo ka nitie joma nigi enough experience manyalo nyisogi gima onego timre, kaka onego timgi gi kaka onego dhi. Gima daher mondo amigo jowa mamoko advice. Jachama ok ti ne jachung'. Ka ng'ato dwa chung' odwa laro kom moro amora, obed MP, obed MCA, obed kombe gi duto. Ka in ja party, in kaka ogai mabiro bedo kanyo. We tiyo ne ng'ama dwa chung'. Ma ema miyo inyalo yudo kopanga yware kuonde moko nikech joma jochung' gi dwaro joge gi ofis. Kamoro gin gi paro moro ni joma iyierogi ema biro yierogi. Akoni ni party mar ODM biro bedo kod another structure. To geno mane ma un go e yiero mag county? Geno ma wan go en ni wadwa bedo e consultation ka mondo wawuo gi jowa duto, wapuodh jogo ma nyoseyier nyoro, wawinjre kodgi ma ka koro kiny biro to watimo consensus wa e yo makare, e yo maliw kendo e yo malong'o. Erokamano ahinya. Machiegni imbe kaka jaak tene mar chama inyalo wacho ang'o e lo agenda? An Florence Awino Lang'o. An jachung' mar mine e sub-county ma Kisumu Central. Ward ma ae en Market Milimani, polling station en Goan Institute. Wan kod kwe e ODM ka nikech wang'eyo ga ni bang' higni 5 ka bang' higni 5 iyiero, wang'ere, waherore, omiyo lweny moro amora madibedi e Kisumu Central ka waonge go. Erokamano. Lwenje ma oseneno e counties mamoko kata e sub counties mamoko inyalo wacho? Ka sub counties mamoko gibedo gi lwenje nikech samoro giluwo bang' jochung', giluwo bang' jochung' ka jachung' okete kaka kaka ng'ama osoye, ose jachung' osoye e ofuko. Koro kobiro kuom delegate mamoko mamoko gi, koro ing'e ni ji nyaka gore nikech ji laro ang'o? Ji laro thuno. Mano miyo aparo ni lweny nyalo betie. Koro ang'o mugeno odiochieng' ma kiny? Odiochieng' ma kiny to ageno ni Central wa ka kwe kiny nobedie kendo kiny wanayier kod kwe. Erokamano ahinya. Machiegni e lo jogo modak kod ng'ol inyalo wacho ang'o kotenore kod yiero mar ODM? Kaka ng'ama ochung' e lo jomodak gi ng'ol, an a delegate a Kaloleni Shauri Moyo ward, to ago erokamano ne election manotimre nyoro nikech nochakre polling stations notime gi kwe, nyoro bende notime gi kwe, kaeto diere kanyo osebedo gi meeting mang'eny gi consensus. Koro miyo kata nyoro nyo en gimoro amora mitimo gi kwe maonge kata lweny. Omiyo agone erokamano ahinya ODM nikech mokwongo chon disability ne ok obedo recognized, but koro e ODM aneno ka wabedo recognized, wabedo included. Koro nyiso ni ji duto nitiere ei ODM maonge ng'ama owe oko. Koro mano bende wago erokamano ahinya ne chama wa mar ODM. Erokamano ahinya. Machiegni e lo rowere. Wago erokamano makende ne chama mar ODM gi mpangilio ma chama oseketo. Nyinga iluongo ni Kopako Jack, aber achiel kuom delegates mag ODM ka. Nyo wasetimo maber mwatieko yiero maber e ward level. Kawuono wadwa ni wane kaka wapangore e level mar constituency. Kisumu Central aparo useneno ka onge gi koko. Koko onge Kisumu Central nikech watimo winjruok kaka dwarore. Kaka chama mar ODM oyie ni wanyalo bedo piny to wapango kata wanyalo dhi e ting'o bat kata luwo line to ng'enyne nyo wasewuoyo kaka jochama kendo wabet piny to wapango gigewa to wadok chien to wapenjo jopiny ni uyiego ka jopiny oyie to mane maringo. Gi sani wayudo ka counties mamoko kaka Homa Bay yudo ka tulo nowuok mantie ng'ama nodok dala ka onge gi ng'ut lwete. Kaka rawere nyalo wacho ang'o kata delegate mar ODM ka, chakre sani kadhi mbele udwaro ni yiero makamagi obed e yo machalo Kaka jogo matindo manie party mar ODM watemo mana kwayo ni party mondo obed gi kwe makende to jogo madibed ni miyo yudhe kata joma moko pesa kata kong'o mondo obi oketh godo events mag party emomiyo ka kuonde mamoko gik moko owuok machalo kaka lwenjego nikech iyudo ka ng'ato neno ni nyaka yiere mana gi thuon ma kok oyiere to onge to magi gik madibed ni kelo pressure kuonde ma moko ma jotelo mamoko go wuoke. Jotelo moko bende iyudo ka ng'ato kaka jatelo en gi line up mare ma mane modwa ni mondo oti to ma ok en gir jatelo. Jatelo en ng'ama tiyo kawuono to kiny oonge. To chama mar ODM nyino ka wantie funyula nyo wamak 20 years mar chama mar ODM. Wan gi geno ni chama mar ODM onego bed ni dhi nyaka over 100 years. Jotelo manitie gi gin joma biro kawuono kiny gionge. Koro anyalo mana kwayo ni kik gikel tulo mar pogo oganda. Gin iyiero gi to tame ni higa abich bang' higa abich gionge to chama dong' kar tiende. Omiyo tulo bila manyo wuok go gi to wakwedo gi okang' mager. Erokamano ahinya. Katieko kodi agenda mana mapiyo piyo. Nyalo wacho ang'o kaka jakanyo mar ODM? An giluonga ni Judith Ogada, awuok Nyalenda B Ward, nyoyiera kaka committee member, kendo anyalo wacho ni agoyo erokamano ne coordination team mar constituency regional office gi members duto te mag ODM nikech kwe ma baba Raila Amolo Odinga lando ema osenenore e ward e constituency wa mar Kisumu Central e wards wa auchiel mangima kendo unyalo bedo joneno ni mano en adiera. To lweny mane owuok inyalo wacho ang'o kaka delegate ma ja committee ma koro oyier? Anyalo wacho ni akwedo kit lweny ma aseneno e Homa Bay County gi kuonde mopogore opogore kendo gima daher nyisogi ni gidog gisom barua manowuok e elections board mane wacho ni yiero en through consensus ne en goyo mbaka nok en campaign ma ji oidho wi lori campaign gikia gima ne gidonje omiyo gidog gisom baruano maler mondo ging'e gima onego gitim e seche ma chalo kamagi. Baba jakom en ng'ama ohero kwe, be emomiyo ineno kata kinde duto kimaye ok okel lweny e Kenya. Odhi modog oriwre mondo Kenya odhi mbele. Mano e ranyisi maber monego waluw kaka jokanyono mar ODM. Erokamano. Kaka achiel kuom jakomiti, ang'o mugeno e yiero mag constituencies ma kiny? Wageno ni kiny kwe ma osebedo ka nenore ema dhi bedo kendo mana kaka waseluwo chik manomiwa koa malo e gima dhi timore. Mano e morna. Erokamano kitieko mana mapiyo aneno ka in gi wach moro. Erokamano, an gi nyinga giluonga ni Christopher Onyango Duol, an jakom mar ODM Migosi Ward. Mokwongo akawo thuoloni mar gone Central Office marwa erokamano, kamoting'o Secretary marwa Nyabinda to gi Seth Ochieng' Kanga. Yiero ma Kisumu Central timre gi kwe makende kendo wayiego ahinya nikech onge ng'ama osechod bade kata lweny moro amora mwasewinjo. Omiyo waduoko ne party marwa erokamano maduong' ahinya Kisumu Central kod kwe mwabedogo maduong'. Mano e wach maduong' ahinya mwanyalo wacho nikech party marwa mar ODM en party ma kwe nitie. Kendo agone johera magwa duto te ma Kisumu Central kuom kwe makende ma waneno. Inyalo wacho ang'o e wach tulo moseneno? Wach? E wach tulo moseneno kuonde mamoko nikech iwacho ni party mar ODM en party mar kwe. Yes, kuom gik manotimre kuonde mamoko kaka Ndhiwa, ang'eyo ni en hera marwa mar party. Hera marwa mar party, party Raila ni ji ohere mang'eny. Koro seche moko iyudo ka jomoko dong' oko to jomoko ok yudi. To wakwayo ji te ni mondo kwe kende mwamed lando mondo mi gik mag kabila go kik chak bed ni timore kendo. Erokamano ahinya. Watieko ya. Erokamano. Wago erokamano mokwongo ahinya ni thuolo ma jowa kendo party leader marwa ogolo ni mondo watim yiero. Ma nyiso demokrasi mantie e chama kendo nyiso demokrasi kaka ji ohero chama. Ji duto te onego wuog oko kaka oganda moloyo ahinya ni wanyiso ogandawa mamoko kaka chama ni wahere kendo wachung' kode motegno to moloyo ahinya wabed gi kwe mana kaka jakom dwaro ni kwe obede to wanyiso oganda ni party e kinga marwa ma nyaka wawuogi kendo wachung' motegno kendo mondo wa support chama. Erokamano. Nyinga en Evans Otieno. Erokamano. Mana kamano Sharon, kaka iwinjo kaendi jokanyo mag ODM ma bende nitie moko kuomgi mane oseyier kaka jokomiti kata delegates ni kaendi e wards mopogore opogore kaka endi en kar chung' od bura ma Kisumu Central ka giwacho ni onge lweny moro amora moseneno. Kata kamano gikwedo gi e okang' mamalo lwenje moseneno e counties mopogore kaka manyoro noneno e county ma Homa Bay, Ndhiwa, kar chung' e ward ma Kologi ma bende nitiere jahera mar ODM moro manodok pacho kod lwete kochot. Ka ionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod mbaka oromo okinyi ma kawuono. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, itwa kodgi e yo makare. Agonyi mano mar mondo mi idhi irang chenro mamoko e kaunti mano ma Kisumu. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa Millicent Adhiambo achiel kachiel kentiere kar chung' od bura mano ma Kisumu Central. Iwinjo kanyo kaka jokanyo mago mag ODM oloso kotenre kod bago iwacho ni yiero mabende nobagi odiochieng' manyoro. Kata kamano Nyasuna, nikech aneno ka sa bende ringo mapiyo, kata kamano inyisa mar mondo wakaw yo matin, agoni mos. Nyakwar Mgajwang' wakaw yo matin waduogi mathoth. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discount. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2 pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2 pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2 pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial star 487 star 5 hash. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi ringe hemba chaka duogo kendo ayo Golo mitena chaka duogo. Amosa ute jokanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi iyud wenda mar waparie manene kaka Skiza Tune mari, idiyo mana star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakwar Gajwang' machiegni ma en okang' mogik. Kata kamano kapok aketho sa, ote mage abiro bedo kasomo kwadhi nyime gi twak makama. Wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek gi twak. Nyasuna ng'eni asebedo kaluongi kinde ka kinde mar mondo mi awinj pachi kotenore kod chenro mopogore opogore. Akia ni wachake gi ote mana japiny ooro. Nitiere japiny moro ma bende nowacho ni ODM owinjo gilok pattern machielo mano mar tayo yiero mar gwenge. Jal machielo bende nowacho ni lokruok gi otim lokruok gi yiero giwacho ni nitiere listi ma samoro ODM bedo ga godo mosechan e kinde mamoko. Adwa ni mondo awach ni ODM osegrow kaka ne wawacho in terms of kaka osebedo kotimo yiero mare. Kendo mar ariyo ne wachako wawacho ni jo party ong'ere. Emomiyo elections board encourage gimiluongo ni consensus. Consensus tiende ni en winjruok. Wacho ni ng'ane ng'ane nyocha owewa. Koro in kaw kare. Ng'ane in isebedo e party ni higni mang'eny, kaw kar ng'ane. Gimomiyo itimo kama en mondo kik yiene jomamoko maa oko mondo okel odonje e chama kata mondo odhir jochama the real party members dhiro idhiro oko to joma ok jochama ema bet e chama. Ing'e ni chama kae bende ng'ato nyalo timo gimiluongo ni coup mokawo party modhigo. Nikech ang'o? Ogolo jochama oko oketo jogene kaka jachung' for example. Ma koro gima dwache ema chama timo kama entiere. Iwinjo? Omiyo consensus no endo miyo jochama thuolo. Mana kaka ne wasewacho ni gimomiyo nyaka bende tim consensus en nikech jochama emong'e jowetegi ma gisebedo ka gitiyogo ma gisebedo ka giwuothogo moyie chandore ne chama mondo ji oginene. Nikech king'iyo wach mar yiero to party mar ODM onge gi capacity enough mar timo a proper election. Nikech yiero dwaro pesa mang'eny. Kiwinjo kata IEBC pesa ma gitiyogo e yiero en pesa mang'eny kabisa. Emomiyo i encourage loso ji owuo, ji owinjre. Mano e kama koro iwinjo ka jomoko wacho ni list nitie. List nitie nikech ji osego mbaka mowachi kendo kuonde mang'eny ne onge wach mar lweny. Ji nosebedo, jochama obet piny to wacho ni ng'ane in koro kaw kom, in kaw deputy, itimo balancing mondo jochama te yudo kama gidonje kendo gibede. Kendo kaka wadhi mbele to mano mwadhi encourage. Kaeto kendo adwa mondo anwo gima ne mheshimiwa owacho ni telo manyien mar ODM manyocha oyier bende chal ka gima nitiere formula moro ma gitiyogo mamiyo kwe bedo. Kendo king'iyo tineno ka koro largely the election was peaceful nikech telo maber mokwongo. Mar ariyo, the concept of consensus manoketi no endo winjruok manobedo. Kendo mana kaka ne wasewacho ni jakom osetiyo matek ne chamani. Kendo kaka chamani chalo, obedo ni entie, obedo ni oonge, ka waluwo chenro mar chama kata mpangilio mar chama kadhi mbele, chama mar ODM pod biro bedo very strong. Nikech chama mamoko king'iyo to gin chama miloso mana mondo okaw telo. Iloso chama irido sama yiero chiegni. Iride ma ji miel kalas lich. To bang' mano ok ichak ine kala mar chama no endo. Makoto nwach ni ODM une trailblazer. Yes, wan e trail to nikech ang'o? Nikech jakom Raila Amolo Odinga ong'e gima iluongo ni political party en. Kendo ok en mana mar kawo telo kata mitiyogo mana election. To party nyalo timo gik mang'eny. Kendo party is an organization ma unite ji. Chala awach kata ni chama moro mar gweng' ma ji konyore. Omiyo consensus no is very important kendo nyaka wa encourage be mokonyowa largely emokonyo chama mineno ka koko ok ng'eny ahinya. Nikech dhano nobedo abeda piny to wacho ni waduto te wan jochama. Koro wawinjre uru awinja ng'ane in kaw chairman. Koro kama kelo tulo en ni ng'ato wacho ni no, an bende adwa ng'ata. To mana gima ne jaloso moro nowacho e Kisumo kacha ni jochama ok onego bed ng'at ng'ato. Jochama winjo mana laini mar chama kende. Kendo sani jochama ok oungana gi ng'ato. Jochama biro ungana kodi kosemiyi tiket mar ODM. Bas, mano koro kata noheri, kata nok oheri, to koro nyaka wach ni party mar ODM wago 6 piece, kata wago whatever pieces ma waketo kanyo. Ema watimo nade? Ema wagoyo. Mano koro ochuno ni nyaka gibi gitim kamano. Lakini sani jachama ok onego bed ni onindo kuom ng'ato. Okay, ok onego Piny bed ni ochiewo. jachung' ni en jachung' mo ni en ni wan wanindo gi jachung' ni kata wanindo gi jachung' ni. Hapana. Nikech jochung' ibiro yudo ka koro for example e kom kaka koro Mamuoroni for example jochung' ng'eny. Koro wang' nunind kuom ng'ato wang' nuwe ng'a. Jogi jochama te jomochung' be jochama. Koro un uling' aling'a urito nyaka tim gimiluongo ni primaries matim yiero. Kosetim yiero koro mbele kanyo koro ng'at ma chama omiyo otiko as koro mano ng'atu. Koro uluwe koro support. Erokamano ahinya. Bill bende ne nitiere ote moro ma bende Elijah Odongo nooro. Nowacho ni ok omor gi gima notimore Nyakach. Ang'o manotimore Nyakach Bill? Sharon, yiero ma Nyakach otimore maber kendo norumo maber. Nitiere kuonde moko mane chapni obedo kaka ne nitie shida moro matin polling center ma Nyamaroka kama nitimo yiero mar South East Nyakach. Nitiere jomoko mane dwaro notime kama chielo to nitiere bona fide party members ma gin jochama ma oyier delegates mowuok e every polling station noloso kama ne gitime yiero, kama ne presiding officer omiyogi. Koro kane giseloso kargi kama ne gitime yiero, to another team be ochako dhi kama chielo. Team manodhi kama chielo ne en team ma gin ok gin joma nowuok e polling station, gin joma ne oloso alosa gimoro ma gichalo ne gidwa timo gimoro miluongo ni coup e chama. So gima ber ni notimore, orumo maber and koko ne ok obedo ne differences moko obedo matin nikech chama nyaka chapni moro bedi matin. So ne nitie push and pull moro matin, but at the end of it all, yiero norumo manotime maber ma ji nowuok maber, onge ng'ama kata nowito ngimane e wechego. Ne nitie mana push and pull matin e yiero mar South East Nyakach, but norumo maber. So onge lweny moro amora mane nitiere and ka nitiere kaka be nochwany jomoko gi kaka ne samoro party otemo conduct and ne temo tiyo gi delegates, so members moko ne ok obiro, the general public ne ok oyienegi mondo ogo kura. Mano wadwa manyiso jowa ni mano e rule mar chama manitiere. Kik waywagi ni ne ok omiwa thuolo mar goyo ombulu. Jopiny te ne nigi thuolo mar goyo ombulu sama nitimo yiero e polling stations. Sama koro nosekalo e polling stations, koro nitime gi delegates. Mane confusion mane nitiere South East Nyamaroka kanyo. Ji ne dwa go ombulu nyaka joma are not delegates, but notieke maber ma delegates ema nogo ombulu Sharon. Erokamano ahinya kuom leronwa mano Bill. Ang'e ni ka naduogo iri, wabiro bedo kwa duogo gi ote mari mogik. Kata kamano Jera, in bende niwacho ni kaunti ma Nairobi nitiere ng'ikruok ma bende nowuoke. Kinyiso ni ng'ikruok nowuok e polling stations mage, bang'e inyiso ni jomage manok oluto ombulu, nikech iwacho ni nitiere jok mana nego bed ni luto ombulu manok oluto e kind mamoko. Gi yiero manochor nyime. Erokamano Sharon. Report ma an go mani gona sim across Nairobi. Achak gi Kibra. Report ma an go ni Kibra ji nyodhi e yiero to nye ji olawore ma jomoko bende ogo. Ma yiero ok nyotimre kanyo. Woodley, Jamhuri. Sarang'ombe be an gi report mare ni ji nyobudho kanyo to PO ok nobiro. Nang'o? Ok nobiro nikech nyo jogo moko threaten ngimane. Koro kanye ji osewuok Jamhuri to ji oringo dhi Sarang'ombe. Mano be en issue ma an go report mare kae. And across Nairobi nitie wards ama constituencies moko ma chama nochungo yiero ni kik dhi mbele. Nikech kane ji otimo yiero mar polling station mokalo cha, nonego bed ni gitimo consensus to pok ne gitimo. Omiyo nitie constituencies moko madhi 4, 5 mane ok otimie yiero. Koro an gima akwayo ni yiero manyoro ni Kadipo ni nitie kamoro amora mane yiero otimore marach, to adwaro ni jok man kod issues go okaw evidence ma gin go te gitere Elections Tribunal Committee, gichiw negi kod evidence ma gin go, to kik giting'o panga. Gitim mano nikech chik mar chama omigi teko mar tero report ma gin kodo to chama kawo hatua mapiyo piyo. Chon kane watimo yiero mag chama, ne wadhi e yiero to bang' yiero ng'ama oyombo gi jomoko oyudo, ji ne miel ka wer Amolo Tinga ka ji luoro kamoro achiel nikech ji te dak bed e kom chairman en ng'at achiel kende, jagoro be ng'at achiel kende. Koro ji kosetimo yiero ma yiero bedo maber, to koro ji wuok kamoro achiel ka wer Amolo mondo ji oger go chama. Chama ni en gi wuon go mosethagre ne en Amolo. Ma in kiwuok oko gi pesa mame nyithindo ikel koka e yiero to kama idhi onge chama ni. Awacho ka chon niya, e chama setup mar chama jakom puonjowa pile pile ni yudhe nyaka bed e chama. Nikech yudhe go e teko mar chama. Gin ma ginyalo ringo koni kod kocha ka gigero chama. To mine be nyaka bed e chama. Gin e maua mar chama. Sani ne ka koro maua mar chama neno mamit, chama koro yom nikech wang' otelo mbele. En maua mar chama. Ka gionge to chama ne en chama motho. To jodongo kaka jatelo ma Kisumu ne wacho ni gin e rieko mar chama, gin seche ma koro weche tek to ginyalo hoyo vijana ka ni doguru mos. Mine ka kapo ne okalre matin, keluru kwe nikech giting'o experience mar chama ni kuom ndalo mathoth. Omiyo nyaka wati kamoro achiel ma ok wayware. Gima duong' nyaka wager chama ni mondo kabinde moko moluoro koko ka neno ka joma beyo magero chama mariwo ji, ok chama ma ji gore. Kidhi Machakos, ne nitie yiero. Kidhi go ji kuno, iparo ni jo area ka dibi e chama no? Ok ginyal biro. Omiyo nyaka formula ma watemo wach ni wamanyo ni, imanye mana mos mos kaka wadhi mbele. But namba achiel en ma chama ok dwar en koko. Ka dhawo owuok e polling station, ka dhawo owuok e ward, joma hinyre gin mine. To mine ma hinyre go samoro en minu ama en dau. Omiyo vijana nyaka ti matek e yiero moro amora mondo gigeng' mine kik ng'ato mul. To be nyaka gigeng' jodongo ka kik ng'ato mulgi nikech mago wegegi ema go kura kanyogo. Omiyo an akwayo ng'ato penjo kae kisetong'o bad ng'ato to koro kura mabiro midwa nodhi go kura cha odhi go gang'o? To be nyithinde gi jaode gi famili mare dhi go ombulu no? Nikech isetong'o itong'o watgi. Nikech mano koro kelo sigu mang'eny e kindwa. Omiyo generally gima hinyo chama ka kabisa kendo mwadhi e yiero ni nigori gi adui manie chama to parties mamoko man oko mar ODM bende dwaro ni o take over chama. Un upango kelo jou kama kama to gidhi ginyiewo jok maonge e chama mondo mi chama obed weak e area moro. Koro ineno ka koro example e Nairobi ama e Kibra jomoket kanyo kata bed ni Embakasi kucho ng'ama ok jachama kata ka koro sani Homa Bay jomoko biro mang'eny mancho biro kaka ringa ringa balabala ginyalo biro to keto jogi everywhere to gimi pesa to take over chama. Koro mor nuung jo ODM kara jomotelo ni chama gin jo chama machielo adui ma oko ma ok ni iye. Ema nyaka chama bed gi wang'e to nyaka girang disputes mobiro e mesa gi ni to ma to be makare koso ok makare. To in mikawo chairman ni isebedo e ODM higni adi? Kose in eka nyibiro nyoro donjo chama? Ema ka chama nyaka bed motegno king'iyo gigo duto. Jera kata mana kwatieko gi wachni mogik, jok ma bende iwacho ni samoro ngimagi nobuogi, jok mane obedo threatened kaka iwacho PO ma bende nokochopo buore Nairobi kae. En bende onyalo kata mana chwalo ng'ur mare ne dispute committee, koso mana jok mohinyore kende machwalo? Seche ma jo ranyisi mar Sarang'ombe to gi wards moko ma Nairobi man gi report mag gi owacho ni ok otim yiero e ward marwa. Gin ma gidhi tero report margi e dispute resolution committee ni karwa nyaka otim yiero. Ng'ama dhi chiwo evidence en PO ni nya dhi kacha to nyaka otim yiero nikech ji nye riembre ama ji nye lawre ama ne onge winjruok mar yiero. Koro PO no ama RO no en modhi chiwo evidence ni adhi to kotim yiero mondo mi kamati cha oyud teko mar timo ang'owa mar kawo action. Yes. Erokamano ahinya Nyasuna, in bende paro mintiere godo ka watieko twak ma kama, wadong' gi matin e dakika 3. Kapo nono ni Bill be nyalo yudo, onyalo yudo. Koro kitieko be sawa. Adwa mana mondo awach ni Gimoro kendo machielo makelo tulo ma jarang'ini biro yie koda en jowa motelo ne yiero. Iyudo ka jowa motelo ne yiero kawo nindo komoro achiel. Samoro iyudo ka gikawo pesa to ginindo e mrengo achiel nikech ing'e ni samoro yiero mrengo bedo. Koro iyudo ka PO, returning officer, jowa kata mantiere at the county level iyudo ka ginindo komoro achiel. Koro gi frustrate yiero. Ginyalo frustrate iyudo ni koro PO ok obiro. En odhi obet abeta kamoro to nikech en gi teko mar submit result, ondiko result ne to mane motero. Mane makelo koko namba achiel. Iyudo ka RO olando alanda gigene nono. Ineno ka kata kaka yiero ne ok otimore, nonyiewe modhi ogine. Koro kanyo be the National Elections Board mar ODM nyaka ng'i ni jok ma gi deploy mondo odhi o manage election gin jok ma transparent, gin jok ma joratiro, gin jok ma ok ohero mibadhi. Mano gima nyaka ng'i kabisa. To ng'eyo yiero mwatimo mar party ni be manyisowa kaka yiero mar grassroot dhi bedo. Kendo miyo wa test systems magwa ka be nyalo tiyo. Wa test system mar the National Elections Board. Omiyo kanyo integrity nyaka bede mamalo kabisa. Nikech gima kelo lweny ma ineno koro ng'ato wuodho panga en nikech koro iyiero joma ok jocham kata koro ng'acha cha landa landa gigene nono. Omiyo nyaka wati gi opportunity mane wabedo go kawuono mar grassroots election ni mondo wang'igo ni to bende National Elections Board jok ma gioro be gin joma joratiro, be gin jok ma oluwo sheria, be gin jok ma tiyo kaka dwarore. Nikech most of the time iyudo ka koro ginindo kamoro achiel. Ka gisenindo kamoro achiel nikech cases go ne wasebedo kata mana Muhoroni kuchocho Kisumu County. Gik ma samoro ne kelo tulo mamiyo kata ne nyoro ni odhi mo Ofafa Hall kama ne idwoke gini. Nodhi molaw ji kanyo kabisa. Nikech ang'o? Nikech jopiny, jochama neno ni ok gin partial. Ineno, ok ging'i ok gilos e duol achiel. Ok gilos e duol achiel to be ok gin jok ma mobet abeta marito gin jok mosenindo kamoro achiel. Omiyo mano gima nyaka wakwed e okang' mabor kabisa. Nyaka gibed ni ginyalo winjo parties duto to gineno ni mae kaka to seche ma jochama biro fwenyo ni ginindo kamoro achiel, mano e sama tulo timore kendo mano e sama koro yiero no kethore. Omiyo National Elections Board nyaka make sure ni jok ma gideploy gin jok ma joratiro kendo jok ma oluoro sheria kendo joma luwo sheria jomoko nindo ne jochung' kanyo tuo kanyo tuo nitiere kabisa kendo nyaka ng'i. En mana geno marwa ni yiero mag branches biro bedo ka dhi e yo makare nikech yiero mag branches te en odiochieng' ma kiny. Sub branch to nwaneno chochni ma koni kod kocha. Bill, in bende amiyi nyiriri 30 bende kitieko. An gima daher kwayo nikech gimoro amora wasewacho, aneno ka Mheshimiwa Jera to kod Mheshimiwa Jadolo owacho maber weche madwa wacho te. Gima daher kwayo oganda Luo en ni chama mar ODM e chama marwa. Koro gima dwaher kwayo ni mondo warit uru chamwa ni. Ineno ka ji mang'eny manyo gari ma ginyalo tiyogo. Uneno ka osiepwa ma deputy governor, deputy president machon ne ywago party. Wach party no emowacho ni emomiyo nogole kata mana e kom mane en go no. Ka wadwa dhi kaka joluo, ka wadwa dhi mbele kaka onagi, wadwa dhi mbele kata ni wadwa wuoyo goganda moko, nyaka wabed gi gachwa mwadhi wawuoyogo gi joka. Gari mwadhigo ma wan go sani kaka oganda Luo en mar ODM. Koro wakwayo oganda Luo ni elections matimore mwa strengthen go party structures e grassroots mondo watigo maber, wakete obed mar kwe, mondo jomoko be kaneno to gomb chama marwa mar ODM ni mondo wayud members mang'eny mondo kata ka joluo dhi e mesa kamoro 2027 ni wadhi e bargaining ka wadhi bargain gimoro ka waloso osiepe to wadhi ka wa bargain from a position of strength to ka wadhi ni waonge chama motegno kaka ODM osebedo kotegno to joluo kidekre obarore kaka pinje moko kata mana jowa ma jotok odera mosebedo for a very long time kiyudo ka gionge jatelo achiel mamiyogi direction ineno kata ka parties ng'eny kanyo. Mana kitieko Bill nikech koro chal ka gima ng'ikruok bende koro nitiere Bill. Aparo ni Bill bende odhi mana kamano. Onagi joluo ni wabed e chama ma kendo waketuru grass. Mana ni mondo giket yiero obed e yo makare kendo mondo jomolocho ema mondo oland. Ero uru kamano ahinya Somi. Erokamano ahinya Bill, wawinjo e yo makare. Ogoni erokamano ahinya Ochieng' Jera, Robert Nyasuna, kanyakla kod Bill mano mar yudo thuolo mar mondo mi watwagie kotenre kod yiero mago mag ODM. Odiochieng' ma kiny nyakwar Mgajwang' ma en chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 4 gidhi bedo koda branch elections. Branch elections gima ne wacho ni gin mag constituency koro. Mana mag constituency. Yes. Koro mano, koro constituencies be chako romo yiero county kama wantie. To duto te ibiro bed mana kitimo e dwe mar 4 ni. No, dong nyaka koro party bang' neno ni mo odhi nade, kendo gikawo time kendo gichak giikre yiero mabiro mar counties. Yeah. Erokamano ahinya, wabiro bedo kwa luwo gi machiegni. Kata kamano nyakwar Mgajwang' yiena mar mondo mi atieke gi kanyo. Jesu duor nitiere yueyo matin, antiere ka gi Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar. Kaka kamano nyakwar Mgajwang' gi kanyo bende makelowa e giko mano mar chenro mag okinyi ma kawuono. Chenro no chako saa 12 mar okinyi gi sani odong' mana dakika 6 kende mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Oriti uru masani bende director mar okinyi ma kawuono nyinge Stafford. Stafford be en mana ja Siaya kocha. Oriti uru masani. Nyinga Sharon Ong'aw. In SA, people are big on balance. And I remember the first few months, at 6 p.m., I'd be the only person in the office. And it's a massive office, there's hundreds of desks, and you look up and you're alone. I also learned there to question whether the long hours we're used to over here, are they really productive? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe.